Yes. We want you to give us the funds. Yeah? We want you to give us. I'm giving you the opportunity. Because Kenyans are listening. They want to see their cabinet secretary for health telling them that when you are in this, we are going to categorize you based on this means testing. Yes. We also want to know that all the people involved do not have any link with either providers of insurance or providers of healthcare in this country, because those have been in the papers. You have not given us information to dispute them. So in deep inside our hearts, we still believe it is there until we get information from you. Barasa owacho ni nyaka sani oganda jokenya maromo milion ariyo osendikore okumba mar thiethno ma koro igeno ni biro miyo jokenya thuolo mar yudo thieth mowinjore. We are happy to report that as of 29 September 2024, more than 2 million Kenyans have successfully registered into SHA. That is 2,019,588 registrations. Jotije mag NHIF osingnegi ni ok gibi riembgi e tich kata obedo ni kit okumba manyienno biro chako tiyo e pacho ka e kinde ma piny owacho osechako pogo gigo ma koro ibiro tiyo godo e chenrono osiptende ma pacho ka kokalo kuom bad migawo mar KEMSA. And the master trainer of trainers for the Social Health Authority staff who are 80 and the county TOTs who are 600 have been trained on the provider portal. We are happy to report that 5,000 tablets have been distributed to the county offices. SIM cards activation has also been conducted with a data present. Migawo mar thieth oyango ni oganda ma osendikore biro yudo thieth manono ne jotuo e osiptende mag level 2 e pacho ka mangima. Ka bende migawo no oyango chiwo ser mag masinde ndikruok e osiptende mantiere kod ng'ikruok e teko mar stima. Penjo mathoth ma oganda jokenya koro penjore ni to ang'o mabiro timore ne jokenya ma koro biro bedo ni pok ondikore chakre kiny. Riwruok mar jochiw thieth bade ma Kisumu obwogo dhi e ng'anyo kapo ni ok ochulgi osara maggi ma oselewo kuom dweche ariyo. Jochiw thieth go bende ywak ni okumba manyien mar thieth ma omigi onge kod teko moromo resogi e kinde ma gimanyo thieth. Ne gimedo siemo sirikal ma Kisumu kuom koso rito jotijegi maber kendo rem rango ratiro margi. Solidarity forever. Opposite Social Hall, Temudo School. Assault. Akuje kuja hapa ni Counties mamoko osechudo to Kisumu odagi chulo ji. Wabiro chulo uto ndale madhi. Ochopo kama koro wachiwo juma achiel. Mako osara ok wanyal yudo to biro chuno ni koro jo health te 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 ma Kisumu biro wuok oko mondo gidhi gimany osara kuom employer. Kisumu County nyocha okelo insurance moro miluongo ni Madison. Madison ni ok wang'eyo kaka noyiere nikech insurances ng'eny. To kata wan union leaders, representatives mag members, ne ok oketwa piny, be ok omiwa option, ok omi kata members option ni to yiere ma gi ma gi ma mondo wane ni to dong insurance moro wacho ni an achiwo ma to moro chiwo ma to koro iyiero the best. Ok mane kaka idwaro. The county government obed piny kodwa as representatives mag jo health mondo wa discuss mondo wayier a suitable insurance ma ma the best mabiro offer best services ne jowa te. Onge gima lit ka in ithiedho ng'ato tito ok nya thiedhi nikech ionge pesa, koro nyaka iti gi pesa kendo chak mondo eka iyud thieth. Koro wamedo mana jiwo ne jotendwa mar Kisumu County kochakore gi gavana wa moluor, ka giyie to gichulwa, to kok ginya chulowa mar dweche ariyo mwasetiyogi to chuno ni kochopo wuok tich to wan te wabo wuok oko mondo wawe tich wamany kaka dwayud kaka dwapidh jowa. Doho mamalo otamore kwayo mar chungo chenro mar chwalo twak mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e od bura. Jayal buche Bahati Mwamunye kata kamano okoni burano ibiro yal tarik 7 dwe manyien. Matimore ka od bura ikore mar biro winjo paro mar twak mar thicho Gachagua e apisi odiochieng' ma kawuono. Gachagua owuon nyotwak kod ute fwambo malendo gi dho oganda jo Mount Kenya ka ote mare en ni jatend piny William Ruto ni kod thuolo mar loso kinde kod oganda jo Central. Luoro kod ong'weng'o medo kwako apisi mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua kodong' seche to twak mar thiche ok e apisi pedho e od bura. Mani kaluwore kod doho mamalo motamore chungo kwayo mar chenro mar chwalo twak mar thicho jalup jatend piny Rigathi Gachagua e ng'eto mogol kod jayalo buche Bahati Mwamuye moko ni burano ibiro mul kendo tarik 7 dwe manyien. Bura madwaro ni mondo chungi chenro mar od bura thicho oko Gachagua nyochwalie doho gi mane en jagoro mar UDA Cleophas Malala. Mimi ninatafutiwa makosa lakini e twak mare kod ute fwambo mag oganda mawuok Mount Kenya, jalup jatend piny Rigathi Gachagua okone jatend piny William Ruto ni thuolo nitiere matin mar loso kama osekethore kendo duoko ng'iyo e kinde kod jolut ombulu ma Mount Kenya. Rais angali yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri na ni watu wako na shukurani na ni watu ambaye wanaheshimu viongozi. Rigathi masani neno mudho ochikore gi chien ni en ne ok okwayo omenda maromo bilion 8 kaka pok mar siro jatend piny William Ruto kuom kwan ombulu mane oyudo Mount Kenya kopo ni riembe lep lep e sirikal. Ketho moried ne Rigathi kendo umo ye piny ni ihangone. Hata niliona watu wengine jana, ni leo niliona gazeti ikiandika mambo ya upuzi. Ati niligonga pesa ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8. Mimi sina haja. Mimi sina haja na pesa. Kama ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa, ningekuwa huko siku ile. Lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Jalup jatend piny kata kamano koni William Ruto dudore gi wach kendo medo wito jo Kenya e wi wach riwruok mar Ford Foundation. Rigathi okoni ne itude kod ng'anyo mag Gen Z pacho ka to nyadichiel Ford Foundation bende ne ilwero gi koni to kendo William Ruto nogo bende nochako romo kod Ford Foundation e piny Ingeresa. Rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga Amerika. Ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation. Rais ndio mwenye kusema, ndio wako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, na kile ametamka kila mtu anaamini iko namna hiyo. Rais mwenyewe alisema, si mko na hiyo habari ya kwamba wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Sasa wafanyikazi wa ofisi yangu wanafanya Ford Foundation. Rigathi omnono kendo kwedo ng'eyo weche mag kambi mag Adani machano kawo alap mar ndeke mar JKIA. Rigathi okone pache chal mar jopiny kendo en jal machiko ite ne jopiny. Mambo ya Adani sijui lolote kuhusu lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma, na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui. E wi mano bende owacho ni dibed gima ok ni kare ni kweth mar ODM odonje sirikal kendo rocho kwe. Ile tu itatushangaza ni kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, kwa sababu itakuwa pia amekuja kwa serikali kuchangia kuleta shida kwa serikali. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jaleg kweth jood bura manok e od bura Millie Odhiambo onyiso jood bura mag ODM ni osir paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi. Millie wacho ni odhi lego kweth jood bura manok mondo osir lwedo parono ma igeno ni idhi chwal e od bura odiochieng' ma kawuono. En owuon oyango ni ne oseketo sei ei paro motelo ne chwelo mare e od bura. Ne osire kod Women Rep ma Homa Bay mano Joyce Osogo. Teachers are seated and your parents are seated. All of you to Gembe War. Wan kaka jo ODM ok wan ei sirikal. Wan jo ODM. Nyocha okwawa ni mondo wakony sirikand cha wamigi expert. Omiyo nywa miyo jowuotwa madongo kaka Mbadi gi Wandai gi jo Ogede go Paranya. Koro konyo sirikal. To ok wach ni mano wan sirikal, wan ODM kata gin nyocha uneno ka gitimo their party meeting. ODM ne onge, ne gin mana kendgi kendo nyocha girwako ratong'. Wan be kwabiro to wan ma ODM to warwako mana orange. Omiyo gima adwa wacho ni ok wadonj e od ng'ato, bok wadwa ng'eyo lwenjgi, bok wadwa makore gi weche lwenjgi. Omiyo osiepewa gi wetewa gi jo Kenya wa ma Central nyocha okwawa ni kik wamul got. Ma wan kaka jo ODM ma be chunygi ler mok ohero lweny. Nyocha wawacho ni wan ok wamul got. To nyoro kawinjo to asewinjo wabunge ariyo. Ma sani ka piny koro odhiero wang'gi to koro igwe Raila. Wadagi. Omiyo an awacho kaka chief whip ni kigwe Raila Amolo Odinga to koro agonyo ji kaka party marwa ni koro ndikuru gino mondo koro gole nikech ka koro uyawo kodwa lweny wan be koro nyaka wagore. Kaparonu ung'e maber ni ombuchwa ne waywak kaka jo ODM ni nokwal. To gima okwal ok dhi maber, kamoro e goruok maneno ni. Pacha nyisa ni kamoro e goruok ni. Omiyo gik moko ruogore, tudore to tuomore Kenya Kwanza, manifesto botamore otuo tek tuoya, to wan kaka leaders nyaka wa fulfill our mandate. Omiyo goruok gino to gilosi, mano advice mara, ma is very honest. To, ka leaders nyalo divert taxpayers money, ni koro gigo siasa ok giti, to okang' makende nyaka koro kaw. Omiyo sama obiro e floor of the house, we shall be well guided. Mane en gavana ma Kiambu Ferdinand Waititu nonindo e tesend obila ma Pangani bang' obila make odiochieng' manyoro. Waititu nomaki ka iseye kuom golo weche manyalo siayo oganda e gwenge mag Ruiru otieno mar Jumapil. Ka motelo ne mano, ywaruok ne oneno e log tich mar obila mag okwach kich DCI e kinde mane otam kweth mag Azimio kotelnegi kod Kalonzo Musyoka donjo mar ng'eyo gimomiyo ne omak Waititu. Kopogore kod golo weche manyalo siayo oganda, Waititu bende ikoni osebedo ka nyayo timbe moko ma chik ok opuodho kokalo e mbui. Can you communicate what? I'm asking. What? Any unexplained arrest like that of grabbing Mheshimiwa Waititu and shepherding him to DCI headquarters is nothing short of an abduction, because we don't think it follows due process. They could have gone to court, obtained orders, look for him, right? But we have come to say no. These abductions must stop. Told that he was arrested pursuant to some remarks that were made yesterday in a function in Ruiru, and they were therefore attributing those sentiments to our client. They of course confiscated his phone forcibly, and they disclosed that they also saw it from the internet. Jal ma osebedo ka soko wang' piny owacho kaluwore kod chenro mane piny owacho osingo to nyaka sani ochung' Morara Kebaso omaki kod obila mag okwach kicha. Kaluwore kod jal mane ni kod Kebaso, ji moko auchiel ne ochopo e apisi mare kendo bang' yangore ni gin obila ne gimako Morara kendo rwake e nyamburko. Okil mage kata kamano okoni obila ne otamogi wuoyo kod Morara. Morara osebedo ka soko wang' piny owacho kuom chiwo singo ma gikone ok chopi. Wanda umeka siren? Haya. Ameka hivi. Alikuwa anauliza nyinyi ni wakina nani? Hawakumwallow, wakamshika, kumpendua hivi, kujaribu kujitoa, akawekwa pingo. So mi jaribu kualiza kusukuma kidogo au pia wakanitolea. Huyu mmoja alitoa bunduki. So ikabidi tu ninyamazie kwanza bado. So wakateremka naye kwa gate, wakamuingiza kwa gari, hao wengine wakabaki nyuma. Wote ni wakora and they should be called out. As it is right now, Morara anashikwa, hana wakili, hajaambiwa mbona ameshikwa, hatujui nani amemshika, lakini hao majambazi wanajiita polisi. At the point of arrest, if it is the police, they are supposed to identify themselves and they are supposed to state the reason for the arrest. None of those happened. Walikuja tu, wakamchukua na wakatoka na yeye. Up to this point in time, we have tried to access him so that we can understand what is happening, but no one has been allowed to go in. So we can confirm that Morara Kebaso is being held incommunicado. We are giving the government 24 hours. 24 hours. In fact, 1 hour. To release Morara Kebaso. Gikone to koro gavana ma kaunti ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ne owuok oko mar kwedo weche matude gi rocho ratich rawera moro e kaunti ma Mombasa. Nasir ne oloso e kinde machuok bang' obila weyo thuolo achiel kuom jotend migepe e kaunti ma Mombasa mane omaki chieng' Jumapil kitude gi wach ketho makamano. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. En ng'anyo mane obagi gi jodak ma Mombasa ka gidwa ni obila okaw okang' ne jogo mikoni ne orocho ratich rawera ma jahigni 25 midendo ni Bruce John. Nawashika mpaka mguu, nawaambia jamaa, kama kunipiga mshanipiga, bora mlidhulumu na nyinyi watu walijua, naumia, nisaidieni. But hawasikii, wanacheka. Walipomaliza wakakata, wakaniambia ukienda ukiongea haya mambo kwa mitandao tutaposti hizi video zako. Gikone to koro gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ne owuok oko mar loso bang' jopiny tude gi tim ma kamano. Hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Nasikitisha, wala si msimamo wetu sisi. Nasir koni ne ging'ado mar ling' kata bang' yudo video mane rawerano odiro e yor mbui kapuso weche moko dhi kare ne familia mare. Mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike, mimi nimeandikiwa summons nifike. Anashindwa kwa wale wenye kumjua mama Nasimu. Ne oloso mana kinde machuok bang' obila weyo thuolo jatend migawo mar lope kod gedo mar udi Mombasa Mohamed Hussein ma bende ne itudo kod nyayo tim makochno. Jatend migawono mane omaki chieng' Jumapil ne oriko tere e doho ma Shanzu, to kata kamano ne oduogo weye thuolo kapok osomne ketho mare nimar ne nitiere chik machielo mane ogol ne obila mondo mi kik make kapok ochopo tarik 2 dwe mar 10. Kwa wale wenye kusema ya kuwa sina nia ya kuhakikisha nimeandika statement, hamna la ukweli. Niliitwa, tumeandikiwa tena kuambiwa kwa la, hautakikani. Mamangu aliyenizaa, mama miaka 74, hata nashindwa. Nyaka gie sani, achije 4 mitudo kod wach rocho ratich rawerano ne osemaki kendo buchgi dhi nyime. Leo yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri. Asanteni sana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Japuonjre moro ma jahigni 17 mil polo ochwado ma onego e gwenge ma Anduro mane Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Emmanuel Otieno ma en japuonjre mar skund sekondari ma Ambira Boys, mil polo nyo onego odhiambo manyoro kanyo rik oriembo apiko. Yangore ni nyo oting'o nyithindo mamoko e apiko no e sach masirano. Jalup ruoth ma Nyandiwa sub-location Joseph Otieno Alo olero ni nyithindogo to ne otony e masirano. Kwa konvia Jalda Mara, nitie incident moro motimore kamoro Nanduro village. Nitie nyathi moro somo Ambira iluongo ni Emmanuel Otieno. Nyo giale munyoro kaka pile gidhi kanisa e dalagi. Emmanuel Otieno no nyocha oriembgi ni wach fee on Friday. So nyoro ka giale munyo gibudho e dala ka kwargi kanyo nyaka wuon-gi nyaka owadgi babagi. Owadgi babagi tapen nodaga yo Siaya town. Koro nyoro request wuon nyathi monindo nonokowne nyithindo moko e town. Koro sama nyodhi ot rwakre oneno wuodi manyo pologoyoni to koni nokowne nyithindo. Koro koni recho koni baba kowa aduogo piyo. Koro en bi okawo nyithindogo e pikipiki mondo drop gi town bas oduog. Koringo en gimoro 400 meters koa e dalagi mondo odonj e lam pologo gi kanyo ma gipodho. Kuma maber nyithindo manyo ting'ogo gin adek ne ok ohinyre to en manyo podho bedo unconscious. Koro wasamaria me manyo ting'e botere e osiptal. Upon reaching osiptal to bedo pronounced dead. Body nyo gitero e mortuary, one of the mortuaries e town ka, but the matter gi report ka police of the same matter gi se report ka police. En ja form 3 Ambira. Piny owacho e bwo migawo mar arita koni gidhi nyime kod twak ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche kaachiel kod rochruok mag arita mosebedo kadhi nyime e nam Lolwe kod alwora mage. Jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo koni romono mokelo kanyakla apisas mawuok e pinje mokiewo gi nam Lolwe magin Kenya, Uganda kod Tanzania bende geto bero yore mag ohala e kindgi. Nam Lolwe ikoni osebed kitiyo godo gi jomibadhi magolo dhano kowuok e pinje mamoko kitero e pinje mamoko e tok chik kaachiel kod nyayo wuodh mwandu ma ok opuodhi kaachiel kod yedhe mamero ji. We are looking at how to coordinate better, how to build capacities, how to have a common understanding with the communities around the lake and also who benefit from the use of the lake on how to better manage those resources while at the same time trying to minimize or eradicate crime that we know is common in the lake. Now, from this workshop, which will take the next 3 days, the teams are going to take stock of some of the developments that have happened over the 3 years when this program has been running, and also to look into how to take forward the positive lessons, as well as to also have an opportunity to visit parts of Mombasa County that are involved in similar activities. Nyakwara Mogejo kanyo ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono, to kaka pile chenro marwa ok rum gi kanyo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu niko nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawimbi. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check. Yes. Of Jipange Ushinde na Viusasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Hey, end month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,000 4,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na uenjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got a 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabik Imenisot. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. En ok oyudre kata e simbe sani. Koro ka Madam Didi biro gochona to an abiro wacho ne ang'o? Mayie, an koro arumo. Hello? Rajvir ni kanye? Madam Didi. Ng'ani bende wiye ber adier? En osechung' e koth kanyo kuom seche marom nade? Dil mar puodho nokethore. An nanyiewo puodhono nikech nyaminwa ma Seher. Rabondo, nera machwe rabondo. Magi gin weche mage? Jatelo anatimo mos ahinya. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Mogi Ajwang' asingo nini wakawo mana yueyo madundo kaeto abiro bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Raymond Jowi mano jafwambo wadwa mar mondo mi walidhni gazet mana mapiyo piyo wang'isi weche ma gazet omenyo. Mak mana ni wamenyo ni mana wiye wiye matut inyalo dhi somo e gazet iwuon. Oyawre Jowi, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawre Joyce, achiewo maber. Nyasaye tek kuoma. Machiegni e nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Gazet okinyi ma kawuono aneno ka omenyo mana weche. Wanyalo wacho ni gin midhiero ma koro okwako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kaneno ka Daily Nation okete kanyo ni Gachagua on trial. The Standard to koro okete kae ni case against Gachagua. Wang'eno odiochieng' ma kawuono ema od bura biro bedo ka chako twak achiel kachiel mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Adwaro achak kod gazet mano mar Daily Nation. Wang'i ane moko kuom weche ma gazet mar Daily Nation bende omenyo okinyi ma kawuono. Malo kanyo nitiere jaked ne ratiro mar oganda mano Kebaso Morara ma liekore no odiochieng' manyoro nomake kosemake to kinde mage bende nochwalo ng'ur nok oyienegi loso kode. Wabo bedo kwaneno mana it gazet mar auchiel. Bende nitiere wach moro kanyo ma okete gazet ni mana it gazet ma iye kama koro okete kae ni enemy within. Koro liekore ni nitiere jobodaboda moko mane onego jabodaboda wadgi. Mano wach manitiere it gazet ma iye ondike kanyo ni enemy within. Weche mamoko ma gazedni mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono wantiere kanyo kod gigo ma iseyo godo gavana e kaunti mano ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir ka koro itude kod mano tim makocha mar Bembo mane otimore e kaunti ma Mombasa. Wantiere kod weche mag thieth kaachiel kod weche mamoko ma bende gazedni mar Daily Nation omenyo. Nitiere nyadendi moro kanyo mane riembo taxi mano e kaunti ma Mombasa ne olal apoya nono kaeto okwanye e kaunti ma Migori. Kata kamano, thuon wach gino ma jo-Kenya duto rito mar winjo odiochieng' ma kawuono en midhiero ma koro okwako mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka koro iwachore ni odiochieng' ma kawuono mano spika mar od bura mamalo Moses Wetangula obiro bedo ka o notify jood bura ni koro oseyudo motion madwaro mar mondo mi othich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jowi. Yes. Mokwongo wach mar jalup ker mano migosi Gachagua ng'e nochakore marach rach ma ji otemo wacho ni ma mana yo ma ker gi jalupne temo gologo pach jo Kenya e weche mag mibadhi kaachiel koda ng'anyo ma bende notim koda rawere mag Gen Z e temo menyo moko kuom achiedh nade kata weche mane kwako piny Kenya. Ne otem se ker kabisa kiwacho ni ma mana yo ma gitemo gologo pach jo Kenya kuom weche mamoko. Lakini nyaka sani kama koro wachope ni kizungu luongo ni koro it is turning to a reality. Koro adiera koro gore kuom jopiny kendo koro en gima adier. Gima nomako dhoga en koro giko dira mane wakadho ni ka koro nyaka spika mar od bura nowuok awuoka apia e moko kuom romo manotim ka en be koro wacho ni kama nini naende. Ing'e ni ka spika osegolo chung'ne aina cha to mondo mi nikech ing'e ni gin e jok ma chiwo direction e od bura mano mamalo mar senate to iyudo ka migosi Wetangula be nosewuok apia mowacho ni kama mtu amekuwa mkorofi aende. Matiende nyiso ni en be chung' mare osenyiso ayanga. Kawuono odhi tayo twak e od bura. Mano nyiso nang'o? Nyaka gie sani iwacho ni historia nuore. Ma gik manochako timore kinde Jaramogi Oginga Odinga gi mano ker mokwongo pacho kaendi Jomo Kenyatta. Wachak wanene kinde Mwai Kibaki. Wachak wanene kinde George Saitoti. Sani ende kendo bende koro chopo. Tiyudo ka gima timore ni kinde duto ma jogi igologa e kom kata kane igolo Karanja niyudo ka jok mane dhiro twakni ne gin jok mawuok mana kode e alwora achiel. Nyaka gie sani ineno ka gitimo mariek gikelo joma dhi kelo twagni e od bura ok gin joma wuok e masawa mar piny Kenya. But iyudo ka gin ema ne gichako gini ma gidhire ma gidhire. Nyaka gie sani koro jo Kenya koro oseyie nang'owa adier twak nitiere mar golo jalup ker. To gima ne ji osebedo ka nyise ni kochopo kama koro chopeni mane en jalup ker mokwongo mano migosi Jaramogi Oginga Odinga kanoneno ka weche tek en okawo akawa thuolo apia to wacho nang'owa an maendi koro ok anyal bet kama ok omiya luor kama ok miya tije ma barupa mar gwe tawo. Ji mang'eny osebedo ka temo temo advice jalup ker ni ka tek to gwe tawo to nyaka gie sani en ok osetemo membo chung' kar tiende weche ma osebed ka iketone ma osebed ka iseye godo en bo owuok odhi e ute fwambo kotemo kwedo. But gima koro nyaka koro ng'e ni twagni ochwal e od bura gi jood bura manie sirikal ma bende entiere. To ka jood bura manie sirikal ma bende entiere moseyie gi twagni ka gidhi gikwa kony kuom jo opposition kata jo kweth makwedo nyiso nang'o kok onyal rally namba moromo to en adier ni twagni odhi e od bura kaka iwache no to tek ahinya mondo survive. Nikech nonyalo mana survive gi chances ariyo either kane en gi numbers e od bura kata kane onyalo goyo agoya tawo motelo ne weche gi duto mondo mi owuogi mos. To nyaka gie sani apani gimosetemo kata kodhi dala kawuono to gimosetemo mosekete ofuku en temo lombo joge mawuok masawa kata e Murima nikech kata kodhi to odok ywak negi ka wuodgi. Wagombo neno kata warito neno ni to kodhi to odhi duogo nang'o e paw siasa koso ma dhi bedo bure mogik moike. To bende nyaka sani wang'e ni od bura odiochieng' manyoro ne odagi mano chungo chenro mar twaka ewi thicho oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To mana kaka isewacho ni kwan ema dwarore ka aneno ka gazedni mano mar Daily Nation bende oketo moko kuom kwan kae nikech wang'eyo ni kapok ne oterne spika mano twak ma kamano achiel kachiel mar mondo mi koro jood bura ochak twake. Jood bura nochako chenro mano mar choko sei. Sani koro liekore ni jood bura mago maderom 300 Ne oketo kokgi mano e petition mano mar golo oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kamano notimore mano tich ang'wen juma mokalo. Nyaka sani ka idwaro mar mondo mi othich oko jalup jatend piny Kenya, idwaro ni at least 2/3 mano mar jood bura. Wang'e ni nitiere jood bura 349 mano moting'o jood bura moyier kaachiel kod jood bura mag county kata women rep. Idwaro 117 mar mondo mi osira mano twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To bende kopogore kod mano, bende idwaro 2/3 majority mano mar MPs ma wang'e ni gin 233 kaachiel kod senators 45 madwarore mar mondo mi osir twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To mana kaka isewacho, entiere kama tek. Nyalo bedo ni jogi biro bedo kod kwan mar thiche oko. Penjo en ni kosethiche oko, what next? What next? Kosethiche oko, what next? Wanyalo dok e historia mondo wang'i ani to ndalo mane Karanja kata kane Jaramogi resign, ang'o manotimore next? Kane Karanja othich oko, ang'o manotimore next? Kane Saitoti othich oko, ang'o manotimore next? Apani nyaka gie sani en kwano moro manosego, nikech kineno motelo ne weche mag thicho oko gi, nochak gisidho jatend migao mar weche arita kwe ma iye pacho kaendi, mano migosi Kithure Kindiki. Jodongo sidhe, osidhe gi MCAs, osidhe gi senators, osidhe gi MPs. To inyalo paro motelo kane riwruog siasa mano mar UDA ne manyo jalup ker. Ywaruok ne nitiere kind jatend migao mar weche arita kwe ma iye pacho kaendi gi jalup ker masani makoro midhiero okwako ni. Koro en gima mondo mi kata jolony e weche mag siasa wacho ni mondo mi ker succeed kata mondo mi o manage pogo mulima, nyaka okaw akawa ng'ama wuok. Gineno ka pogruok mar joma wuok koni gi joma wuok koni osechako. Ka dipo ni ogol jalup ker mi oketi jatend migao mar weche arita kwe ma iye pacho kaendi, idhi yudo ka a section mar masawa mar piny Kenya dhi mor gi gwelo mare, komachielo bende igi dhi wang' gi thicho oko mar jalup ker masani. To mano at the end of the day dhi nyiso ang'o? Odhi manage pogo mulima e diere mondo mi owe ka koro nyaka chieng' ok gibi wacho dhok achiel e weche mag siasa. To mano e gima iwacho ni jatend piny masani mano migosi William Ruto osebedo ka timo wach mar divide and rule. Opogo koni to oriwo koni, opogo koni to oriwo koni mondo manage siasa mayot mar mulima motame riwo. Apani mano e gima otimo, nikech iyudo ka jalup ker en dwaro mare maduong' en mondo mi oriw mulima. To ker masani bende lidho aching' chieng' to dwaro mare maduong' en pogo mulima. Yes. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang', wach ma kamano inyalo somo matut e it gazet mar 7, mano mar gazedni mar Daily Nation. Adwa ni wadhi e it gazet mar 3, kaluwore ni nitiere sigana moro kanyo, mano mar nyadendi moro mane iwacho ni noriembo taxi, kata kamano ne olal. Bang' koselal to nokwanye kohinyore kendo ne nitiere kod hinyruok e county mano ma Migori. Iwacho kae ni relief as missing Mombasa taxi driver found alive. Kata kamano oyude kongima to ne nitiere kod hinyruok moro. Liekore ni nyadendi ma kamae ma oyang nyinge kaka Victoria Mumbua Muloki osebedo ka oriembo taxi mane county ma Mombasa kuom thuolo malach ahinya. To kendo koro liekore ni nonene mogik ka koro ne nitiere customer moro mane otero mane gwengego mag Kwale mano juma mokalo. Kanye mano nene mogik kama bang'e to nolal apoya nono. Nyaka sani kaluwore kod report matin ma obila osetimo, iwacho ni nyamburko mare ne one Kisumu kendo tracking device mare bende noneno ni ne nitiere Siaya. Kata kamano okwanye Migori. Nyalo bedo ni ang'o manotimore kata ang'o manotimo makoro ne seche moko teke kendo dhi bohinye kasto ojwang'e kumoro. Joe. Apani wachni dwaher mar wacho ni samoro bende mbui bende konyo. Nikech iyudo kama ne nyadendi ni olal alala ni i, to wachne nodhi malach ahinya e mbui ma ng'ato ka ng'ato koro ne temo share, ng'ato ka ng'ato temo iwacho sechego ni piny Kenya be asefwenyo ni jotim nonro kata bad obila gi rely ga on pressure mar social media. Gimobedo highlighted too much gikawo ga ondamo motegno ahinya. Tiyudo ka koro maendi ng'at molal to within few days oseyude. Tiyudo ka samoro ma ok meny kata ma ji ok highlight, iyudo ka kawo thuolo malach be ma be ok luw kata mang'eny. But apani gima be nokonyo nyadendi ni nokwongo o raise alarm piyo, nikech iyudo ni en e tudruok nyaka gi mama gi. Nyaka sama koro simbe odhi off ema min gi bende koro timo ang'owa ochako bede gi wasiwasi. To apani nyaka gie sani bende jo Kenya be nyaka wapuo nikech wachni nokaw matek e mbui, ji ne share kabisa kabisa. Then apani nyamburko ma bende noriembo bende ne nigi lony ahinya ma nyasani. Emomiyo apani bende ber ka wanyiso drepe gi gik moko kaka speed governor, gik moko kaka tracker ok onego wagol e nyamburko sana sana sama wanyiewo nyamburko. Wang'e gi to gin gik mantie nikech iyudo ka koro kata gari ni nimanye gi tracker oyude. En mani koro gima wanyalo penjore ni to koro gari onene Kisumu, dakika matin onene Kakamega, to nyadene ni iduogo iyudo iduogo iyudo Migori to wuok to wuok Mombasa. Mano bende nyiso security mag jogi ahinya to ne nyiwa nikech iyudo ka tinde nyaka jowa ma mine bende odonje ohala mar riembo ni. To security gi mokwongo en ang'o? Nikech ng'ama miyo kadwa riembo gari kende kowuok Mombasa nyaka koni to jomoidho gari ni bende ok gin jok maler gi yogi. Apani bende kembe mag geche gi onego bed ni kawo details mag jogi. Samoro amora ma ng'ato obiro tikawo details ge, ID number ne gimoro amora mondo mi ging'e ni nyadende ni kowuok gi gari Mombasa jomoting'o oting'o ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. To apani bende samoro kata kogol nyamburko Joyce monyisi ni ting' ng'ato achiel kata ting' ji ariyo to wabedo bende gi miluma mar kawo pesa mang'eny ni kichopo kata Mtito Andei tiwacho ni wachak wakaw ji ariyo moko. Ichako iyudo ka samoro magi mana deal ginyiso kawe akawa samoro kare mane mana ng'ate. Kichako ichopo kata Nairobi ichako imedo ng'ato achiel. By the time ichopo Kisumu in gi ji aboro e gari mane ok iwuogo Mombasa. Sama koro gari cha ibedo tracked tipenji ni iting'o ji adi e gari iyudo ni iwuok Mombasa gi ji ariyo gari mano obedo hired. Kare iting'o ji adek nang'o. Iyudo ka koro nitiere simple errors ma samoro wa avoid to ema kelo ngima joriembo gi e andaki. Nyaka sani koro iwacho kae ni achich ma koro itudo kod lal apoya nono mar nyadendi Veronica iwacho ni ne omake mano chieng' Jumapil ka entiere county mano ma Nakuru. Iwacho ni achijno moyang nyinge kaka Edwin Ngetich Kipkemoi ne oyud ka riembo nyamburko mano mar registration number ne en KDQ 182F mane en mar nyadendi no. Mano momiyo seche moko ne okelo chich ma koro omake. Kata kamano en gino makare ahinya ni noyude kongima. Adwaro wetenge weche ma kamago wadhi it gazet mar ang'wen mano mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar ang'wen kanyo kaachiel kod it gazet mar abich. Wang'e ni kochakore odiochieng' ma kawuono Jowi, okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund biro bedo ka chako tiyo ayanga e pacho kae. Nyaka sani koro jo Kenya osebedo ka chwalo midhiero mopogore opogore ma gikale ahinya ahinya kotudore kod wach ndikruok mano mar Social Health Insurance Fund. Aneno kondike kae ni state turns to forced SHIF registration to boost subscriptions. Nyalo bedo ni nitiere kaka ichuno ji mar mondo mi ondikre mano e okumba manyien mar thieth mano mar SHIF. Kata kamano jo Kenya mathoth pok ong'eyo makare ni SHIF ni to bobedo kotiyo nang'o. Nikech wang'e ni ma en dar kowuok e NHIF kidhi e SHIF. Odiochieng' manyoro ema ne en deadline. Sirikal bende pok oyango ni kapok indikori ka deadline orumo bende pod ibiro yudo thuolo mar ndikruok kose mari koro oserumo kamano. Ng'e ni jogo manitiere mondiki ma ichulo osara dwe ka dwe ibiro bed king'ado atamalo 2.75 mar osara margi kaluwore kod kiwango mar osara ma ichamo. In manyocha watimo kodi nonro ni kama okwongo ne jood bura ne otemo lombo mondo mi kik notem lombo od bura mondo mi kik ne puodh gini kiwacho ni moko kuom lony manyasani mane bende osebed kiketo e tim e gwenge machalo kaka Marsabit ne pod ok nyalre ka otenore gi nonro mane otim. Apani nyaka gie sani kata kisomo sigana ni iyudo ka malo kanyo ondik ni state turns to a forced ma en gima ochun. Ae kichako iyudo to ibiro ka iwacho ni goal margi en to generate 148 billion. Lengo gi mokwongo ka ne en SHIF mar bero ngima to nonego bed ni obiro gi infrastructure madhi konyo. To mokwongo iyudo ka lengo gi mokwongo Joyce en to generate. Matiende ni in emidwa ni mondo ikuong igol pesa madhi stabilize system. Mar ariyo iyudo ka en gima koro wach ni en forced. Chuni ni nyaka i-register nikech kok i-register to machielo machon mar NHIF cha bedo scrap tigole oko. Aya kosegole manyiso nang'o wadhi dong' gi lai mar thieth achiel ma en SHIF ni. Koro kionge e SHIF to matiende ni kata kambi mitiye ok nya miyi okumba moro amora mar thieth kapod ionge maendi. Kata mana kidhi tiyudo ka mokwongo motelo tik tik mar sirikal manyalo cater for ji mang'eny en SHIF ni. Gima penjora mokwongo ne ago mbaka gi achiel kuom jafwambo wa mano ma Kisii, Crispin. Iyudo ka nyocha ng'ato ywak ni adier o register SHIF ni. To immediately mo register SHIF to oyudo ka osemiye nyathi moro kanyo endo e list ne e system. Osemiye nyathi kendo omiye nyathi ma nigi nying mawuok Lang'o, en nyathi ma jalang'o. Mano ok nyathine. Ok nyathine, oyude system. To gima koro nodhiero ng'ane niya, onge delete button. Onge kaka inyalo golo ng'ani. Nikech sama i register to gimoro amora inyisi, ah, press ma ti press. Register ka ti register. To kitieko atika mitieko atika minyisi ni koro your registration is successful. To koro detail moro amora mo appear next to koro ionge control over. Koro otieko atika ni to oseyudo koseketne nyathi ma jalang'o. To koro kaka ogol, nyocha wawuoyo gi Crispin. Koro Crispin nyisa niya, gimokwongo tik tik ma miyo laini be bende bedo doubted ni ok o attract public confidence. Ji mang'eny oshukwe kabisa, ji mang'eny ok oyie kode. Koro gima sirikal onego bed ni timo, glaring mistakes matindo tindo mawuok gi, ema onego bed ni gikuongo gidino fuok moro amora manyalo kelo doubt. Tiyudo ka sani koro nyieno ywak, omede nyathi. Pesa midhi register godo omedi. Kaka gini dhi tiyo ji mang'eny ok ong'eyo. Target mar sirikal en to raise funds. Matiende nang'o? Nyaka in migol, iso lweti ofuku madip eka igol. Ji ok ong'e ni gini nikech iyudo ka NHIF samoro ne ok oketa for weche mag bero. Iyudo ka koro ok ginyisowa ni to ka NHIF ne ok cater for weche bero, SHIF ni dhi konyowa nang'o? To bing'e ni magi duto timore to wang'e kata ni ute thieth ma pacho kae bende pok olosi. Kopogore kod ywak ma jopiny nitiere godo e chenro mag registration, wang'e ni ute thieth podi gin mana maka maka. Facilities kata equipments moseter e ute thieth bende sirikal pok olero. Gino ma podi medo miyo jopiny nitiere kod to kotudore kod wachni mar SHIF. Ae penjo bende ma wanyalo penjore ni to nyaka sama ne wadhiye ma koro ne gi scrap the whole system ma gikelo SHIF ni. Iyudo ka nitiere osiptende ma bende ne NHIF pod ne nigi gopegi. Sama koro gigole te ni, ng'ama dhi chulogi tidhi chulgi e yo mane? Nikech osiptende be nitiere manochiwo weche mag thieth kapod ne rito chudo kowuok kuom NHIF. Koro apani ni gima bende anyalo wacho ni ne en a rash decision to overturn the whole working system. Lai matiyo te obed abeda to gol dichiel to chodh oko to kel manyien kapok oketi okenge ma bende owinjore tigo. Apani bende nyaka gie sani gima koro jo Kenya kuomgi omoko e rot ni nyaka tidonje e laini ma kok idonjo to bende koro in ma bende idhi bedo gi hinyruok. Yes. Aya, kopogore kod mano nyakwar Ramogi Ajwang', mano bende ema wabo bedo godo e twak e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Wabo bedo kae kod wendo mawuok e migawo mar thieth mar mondo mi omeda leronwa matut kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Adwa ni wadhi it gazet mar auchiel mano mar gazetni mar Daily Nation. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro mano jaked ne ratiro mar oganda ma kinde mang'eny jamenyo singo mane sirikal omiyo jopiny to singo ma kamago podi ogore e lwanda pok ochopo kare. Mano Morara Kebaso. Odiochieng' manyoro ne omake mano e apise mage mayudore e kaunti ma Nairobi kae. Nyaka sani koro nitiere jotelo mopogore opogore mano moriwo nyaka seneta e kaunti ma Kisii mano Richard Onyonka. Nowuok oko ka koro wacho kae ni weche gi mag lal apoya nono kod ji gin gigo ma nyaka sani pod waneno ka dhi mbele pacho kae. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi ogol mano Morara ma omaki. Okinde mage bende nowacho ni nomake kata kamano ok oyiene mar mondo mi olos kod okil moro amora. Mano ema koro kelowa e penjo ni nyalo bedo ni sirikal nitiere kod agenda mane ka koro gimako jal mosebedo ka owuok oko. En very vocal. Kong'iyo project ma sirikal nowacho ni biro bedo katimo kopok otimo, osebedo ko enlighten ji kotudore kod weche ma kamago. Joe. Apani wasebedo gi activists mang'eny kata joked ne ratich oganda mang'eny kabisa. But apani yo ma Kebaso osebedo katime godo en achiel kuom yo ma bende osepogore mokadho gi kaka jomamoko osebedo katime. Nikech en achiel ochopo e gwenge mane weche mag dongruok onego bed ni timore. Ae ka onge to ochako gi odiochieng' mane project no obedo launched. Omenda manoket tenge ne project no. Kama project no osetunde. Apani osebedo kotime kata odoko ni koro osebedo kotime ka okopo kaka jatend piny wuoyo ma samoro ema apani koro ok dhi maber gi arita kwe. Lakini an anyalo paro ni gik mosebedo kotimo kata gik mosebedo kowacho ng'eny gi kata tamalo maduong' kabisa gin adier. Nikech iyudo kata kanodhi Kabonyo Kanyagwal, irrigation project mane onego bed ni itimo Kaluo, nonyiso, naneno kata kodhi Kakamega, odhi nyiso project mane jatend migawo mar weche wuoth machon mano Kipchumba Murkomen no launch airstrip. Nyaka gie sani iyudo ka onge gimoro amora madhi mbele. White elephant projects kaka iluongo gi kizungu ng'eny ahinya. To mano ema apani Kebaso nokawo that route mar nyiso ji. Yes, maendi no singni biro tim. To nyaka gie sani omenda marom kama kama noket tenge ne wachni. Omenda ni ni kanye nikech gima osetimo e ground to onge. Apani nyaka gie sani kata kane nitiere ketho mamoko manotimo to ber mondo mi koro mi okindege thuolo mondo odhi owuo e loye kata embe miye thuolo mar tudore gi okindege nikech ndhicho ma kamaendi to pod biro meda mana nyayo ich wang' ahinya to kotenore koda ndhicho mokadho ma sirikal osebedo ka timo ma onge ler e igi tiduogo iyudo ka jogo maybe gibet oko kapok ong'e kuma gintiere ma bende jimbo mirima ahinya. Kebaso nyaka gie sani an apani ok aneno gima rach kuome mosebedo kotimo nikech adier osebedo mana komenyo gi e yono ma bende jo Kenya dwa ni owinji. Koro ka sirikal bende ni gadier ni ok gisebedo ka gitimo to ginyiswa projects ma bende mosebedo komenyo moseriambe nikech nyaka gie sani duto mosemenyo adier pok otimgi to omenda to nogol mondo otim godo. To mana kaka iwacho onego bed ni iweye thuolo kaluwore ni komake to kinde mage bende ok wuo kode. Magi gin mana moko kuom weche manyalo medo nyayo ich wang' kowuok kuom jopiny. Adwaro nadhi it gazet mar aboro mano mar gazedni mar Daily Nation. Nitiere wach moro momako wang'a kanyo. Mano ma koro ipenjore ka jatend okwach kich mano Mohamed Amin biro bedo ka wuok e apisi ayanga kaluwore ni odiochieng' ma kawuono tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024 ochopo kata onyono higni 60. Mano tok kanonyuole higa mar 1964. To wang'eyo ni kaluwore kod chike manyien mane oket e pacho kae, ng'ato kochopo higni 60 to onego bed ni dhi e retire kata e rutaya ayanga. Bende wang'eyo ni jatend jotije mano Felix Koskei en bende tarik 8 dwe mar 9 higani nowacho kata ne ochiwo mano statement mare kowacho ni jatij piny owacho ok bi yie mar mondo mi odhi mbele kod tiyo kosechopo higni 60. Wang'eyo ni Mohamed Amin osebedo jatend okwach kich kata jatend DCI kuom thuolo mar higni 2. Penje en ni be obo bedo kowuok koso ang'o mabiro bedo katimore? Jo. Ing'eyo wachni nowach gi Migosi Kosgei. Ae kosewache gi Migosi Kosgei to ker ma pacho kaendi bende ochako ojiwe duonde. Koro iyudo ka gima ker owacho gi gima jatend jotije pacho kaendi owacho. Kata ka noonge chik to wacho gigo kane giwacho gi in the public already it becomes a law. Kata obedo wach man gi pek. Koro iyudo ka tok mosewache to ng'ama olowo okuongo mako en jatend DCI. Koro apani jo Kenya bende kata ng'ama ondiko sigana ni temo keto aketa e nyong'ong' ni to weche ma ker osebedo ka wacho ahinya to kane ochung' e kinde mane ogolo twak mare tok ng'anyo mar Gen Z nowacho ni en be oyie mondo ng'ato ang'ata mosechopo higni 60 mondo odhi dala onge medo thuolo. To apani nyaka gie sani apani onge chik motamo sirikal medo thuolo ka dipo ni nitiere kaka ginyalo golo sababu momiyo gimedo. We wariti ni to weche mane giwachogi gin gi pek manade kata pek mane ma gidhi kelo nikech ker owuon nowacho gi dhoge, Migosi Kosgei owuon nowacho gi dhoge. Warit neno ni to weche gigi bende gidhi ketogi e tim koso gin agina weche mane iwacho mondo mi nokwe mirima mane nitiere ndalono kane Gen Z dhi e ng'anyo. Yeah. Aya, wawe weche ma kamago tenge, waketo wang'wa maneno ka Mohamed, mano Mohamed Amin jatend okwach kich biro bedo ka wuok e apisi ayanga mano tok chopo higni mag retirement kose oyo. It gazet mar 10 bende nitiere wach moro mane gazetni mar Daily Nation omenyo odiochieng' ma kawuono. Mano kotudore kod mano wanyalo wacho ni en case kata ketho ma itudo godo mano ichich ni itudo godo governor e county mano ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir. Ka nyaka sani koro iwacho ni oseluonge en kaachiel kod min mare mar mondo mi gin bende gilerane kotudore kod gigo ma koro mienogi kotudore kod mano chocho ratiro mar jago moro ma iyango ni en blogger mane lieko ni seche moko nyalo bedo ni ne ondiko gino ma ok ne en kare ne Nasir kaachiel kod mago johera mage. Gino mano miyo iwacho kae ni en gino malit ahinya. Iwacho kae ni rape case against county staff fails to take off as governor summoned. Nyaka sani koro wang'e ni nitiere jatend migawo mochung' ne wechego mag lope e county ma Mombasa mane odiochieng' manyoro mano jomin wach e doho ne ok nyal donjone kaluwore kod kaka koro governor e county ma Mombasa kaachiel kod min mare bende koro ne wacho ni obila oseluongogi mondo gi record statement mare kotudore kod ketho ma koro itudo gi godo. Naneno kowuoyo kendo notemo wuoyo ka en gi mirima ahinya e weche ma bende nowacho ni jago ni noyanyo min mare, oyanyo min ode mochuno magibet piny kaka familia magiwuoyo magineno ni ber mondo mi ng'wonne. Lakini Joyce kane neno tipo mar jago mane bende koro omonji kotenore koda weche mosebedo kowacho ewi gavana. Jogo mane omonje ne osieme kendo ne giwacho ni gipenje penjo, in ema koro in jatelo ka, in ema iwuoyo, in ema iwacho. Apani ok ginyal wuok awuoka from elsewhere nikech gihero gavana. Koro gidhi mana attack ng'acha ka onge chik moro manogol e bwo pi matin. Nyaka bed gi lwedo moro mane odhirogi ni ng'ani osebedo ka koro dhi alanda koro tim ang'owa siemeuru kata goyeuru break matin. Gigi eki ok timre ga atima ka onge lwedo moro e ng'eye. Koro apani gavana be in as much as o plead innocent kata ka wachni nochuoye, en be nitiere kaka ber kogolo ler nikech adier wach ma ne mako blogger ni en osebedo ko oseyo tende kuom thuolo malach. But gima koro nochopo ne jatelo ni marach ne ni koro nomul anyuola mare, oyany min mare, oyany nyaka nyithinde ma bende koro nodonjore gi ahinya. Apani nyaka gie sani bende koro wawene obila mondo otim nonro margi e yango adier e kinde ma bende koro watemo jiwo kata jogo mosebedo ka criticize bende sirkal mopogore opogore mondo watime e yo ma bende ok nyal keto ngimawa e andaki. Haya, nyakwara Mugejwang' wang'e ni mano bura ma bende pod wabo medo luwonu machiegni mar mondo mi wane ane ka jagono ma koro nochoch ratiro mare biro bedo ka yudo ratiro kose oyo to adiera mar wach nitiere kanye. Adwa ni wadhi e machinglo manitiere it gazet mar 19 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Katun makamano kawuono akia ni katun makamano nyiso nang'o. Kaluwore ni adwa ni nyakwara Mugejwang' bende onene ane achiel kachiel opong' gi wiye ni en onyalo interpret machinglo makamano e yo machalo nade. Kwang'iye ochalo akia na awach ni en nam kose nang'o. Kata kamano ang'e ni ma en od bura en to pi onime to joma nitiere malo go joma koro chalo ka gima gin bende gichiegni nimo kose nang'o matimore jo. Maendi od bura. Od bura koth chwe, aneno ma koth. Matin koth nochako go od bura ni. To goye, ogoye, ogoye ma koro chopo kama koro ang'o oula koro kata oula koro nimo od bura. Nyaka gie sani ineno ka ji ariyo modong' gi maendi ker gi jalupne. Achiel kuomgi to wiye osedonjo e pi, matiende en osechako nimo already. Kendo iyudo ka koro kata ngai mare bende onini to machielo modong' odong' kapod nie wiye malo en ong'iyo od bura kaka nimo. Matiende ni samoro ker en ong'iyo od bura kaka nimo matiende ni weche matudo jalup ker en osechako nimo already. Kendo odwa ni odonj e od bura to od bura already nie pi e iye. Koro kawuono ineno ka koro impeachment ne otere e od bura ma already osenimo. Ker koro odong' gi chien en koro orango aranga kaka jalupne ang' ne dhi. To kodonjo ka dipo ni odonjo e od bura ma kawuono to odhi donjo kama already osenimo e pi. Matiende ni kodonjo to kata en pi dhi dhi kode. Yes. Haya, nyakwara Mugejwang' in bende inyalo ng'iyo ane machinglo ma kamano tipong' gi wiyi ni in korka kori inyalo interpret e yo machalo nade. Mita nitiere wach momako wang'i e gazet ni mar Daily Nation ka wakete tenge wadhi e The Standard mana mapiyo piyo Jowi. Weche to ng'eny kaendi. Weche momako wang'a pod ng'eny kata mago mag tuke bende wasebedo gi a very long weekend kaka jo Manchester United. Wadhi adhi e gazet mar Standard matin Aya, nikech nyakwara Mugejwang' gazet mar Daily Nation kawuono nitiere kod weche mathoth. Entiere nyaka kod it gazet ma iye mano mar Healthy Nation makoro omenyo kae ni scars of abortion. Inyalo nyiewo to isome e yo makare. Bende aneno ka koro giketo report moro kanyo kotudore kod gino ma jolony wacho ni nyalo bedo ni kelo tho mago mag rech mayudore e nam Lolwe. Ne waneno ka e giko dira mokalo nitiere jogo manitiere kod rech e fish cages mano oyudo lal maduong' ahinya kaluwore ni rech mag gi ne otho e nam Lolwe. Mago duto inyalo somo e gazet mano mar Daily Nation. Gazet mar The Standard kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo mano mar The Standard okinyi ma kawuono wang'e ane case against Gachagua. Wanyiso nyakwara Ramogi Ajwang' ni weche mantiere e gazet okinyi ma kawuono bet chal Bet chal. nikech Daily Nation bende omenyo mana weche mag thicho oko jalup jatend piny. The Standard bende raneno ka oketo mana weche mago mag thicho oko jalup jatend piny. Mak mana ni nitiere wach moro ma gazet mar Daily Nation ok omenyo to aneno ka The Standard omenye kae. Okete kae ni white as snows MPs MPs say of Ndii Farm in mano Social Health Insurance Fund saga. Nyaka sani koro wang'e ni weche gi mag SHIF podi ok ong'ere, ler podi onge. Bende nitiere jogo manitiere machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto ma koro niseyo ni tudruok ma gintiere godo e wachni mar SHIF nyalo bedo ni nitiere kaka gidwa yute e wach ma kamae. Jowi mana Ne mapiyo. waneno kindeno ka oboke cha nomenyo ka Ndii gi min ode kaachiel koda jatelo moro e kambi mar tudruok pacho kaendi. Apani nyaka gie sani Joiso yiena mondo awach ni samoro lwedo nitie kaka ogwenyore e gini. Nikech mokwongo ne gin gi chung' matek ni gini kik uyie kadh mondi. Ae bang'e to sani koro is clean, oseluoke, ose approve kendo kawuono ni ochako tich. Aparo nyaka gie sani nitiere kaka jok mane bende wamiyo mandate mondo mi ochung'nwa e wechegi. Nitie kaka lwedo ogwenyore. Mano mana pacha nikech onge kaka juma achiel chung' margi nopogore to kawuono kendo koro oler kendo koro ndii gi kambine. Tiyudo ka seche nomeny ndi gi min ode kaachiel koda jatelo cha. Ne ni e riwruogni kendo kambigi ema ne dhi yudo orakni. Taparo nyaka gie sani mondo mi ne puodhe nitiere kaka dhano ogwenyo lwetgi e gini. Mondo ne yiene odhi nyime. Aya, Nyakwar Ramogi Ajwang', mano bende inyalo somo it gazet mano mar The Standard okinyi ma kawuono aneno kokete kanyo it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7. Bende aneno ka gazetni mar The Standard bende koro wacho kae ni UN mano koro medo thuolo mago mag jokenya, obila mag jokenya mano wuok e pacho kae kadhi konyo e keto kwe e pinyno mar Haiti. Owach kae ni the UN Security Council nyaka sani koro omedo thuolo. Wang'e ni ne en thuolo mar higa achiel kende. To higa achiel ma kamano noserumo. Kaluwore ni higa achiel no bende notin ahinya kaluwore kod buche mopogore opogore manochwal e doho mane tamo obila mag Kenya dhi Haiti. E kinde mane koro opuodhgi mondo gidhi noyudo ka thuolo oserumo. Matiende ni higa achiel no norumo piyo. Sani koro chako med gi higa achiel. Wakwayo negi mana hawi maber e kinde mag koro gikonyo pinyno mar Haiti e keto kwe kuro. Wachni mogik ka watieko Jowi. Wachna mogik Joyce en kotenore koda wach motimore Mombasa ni. Waneno tipono to yiena mana katieko mapiyo awach ni nitiere tim moro Joyce ma bende timore pacho kaendi ahinya to jogo matinde obatisore ni bloggers nikech iyudo ka gidwa ni gimbe gitim tich machal gi jofwambo to jofwambo ing'e ni wan watime kwaluwo chike monego timego. Joyce gimoro nitiere kaendi ma itimoga e kor gwenge kucho. Iyudo ka ng'ato wacho ni king'iyo pacho kaendi to iyudo ka mondo mi gimoro marach timre ikuongo ikeloga a soft term moro, wach moro maume mayot. Iyudo ka ndalo moko mane wach rwakruok lewni moko machieko chieko gi nobiro, iyudo ka ne gikelo term moro ni my dress my choice mondo mi ket gicho obed comfortable. Iyudo ka sani bende nitiere wach moro ni alawe 1 hour. Alawe 1 hour ni osebiro mo omiyo bloggers courage moro. Iyudo ka ng'ato nyisi Joyce iseketo. Aya. Iyudo kochako niya, moro naneno ndalo moko Kisumu kucho. Adwa lawe 1 hour to adwa wacho fact. Koro ichiko iti mondo iwinj fact. Fact mokwongo wacho niya, ni lawo women rep moro, ilawo jaod bura moro ma miyo. To wacho ni mokwongo ne wayieri mondo idhi itine jopiny. Mano fact. Imbe kidwa winjo video no tiyie ni mano fact. Aya riti mondo koro iwinj fact mar ariyo. Ka waseyieri to in koro idhi mielo Prince Indah. Kotieko tiwinjo kowacho niya, alawe 1 hour. Koro iyudo ka wach mar lepo 1 hour ni osemiyo jowa koro donje wach moro mar yanya yanya jotelo in the name of fact. Wawacho fact. Wach fact, yes, wacho fact no wayiere fact. Lakini koro wach moro mar kia idhi mielo anda, kia timo ang'o, kia timo ang'o. Ng'ano osebedo ka yanyo jaod bura ni, tiyudo ka koro mae gima bloggers ochako bedo ka timo. Koro Joyce, in as much as wakwedo tim manotimore cha, wach moro mar lepo 1 hour kionge fact ma in idwa yenya yenya in the name of ilepo 1 hour ni. Ji owerego. Ji owerego nikech ok inyal wuok to ni isemako Joyce iseketo video no. Aya. Awuoyo kodi buyu, adwa lawi 1 hour. Then iwinjo ka tieko ni to wacho weche moko ma so personal. Modhi ma kata ni jotelo gi ber gi mana gi emotions, gimbe gin gi family to protect, reputation, then gin at the end of the day gimbe gin gi personal life. Apart from bedo jatelo, embe samoro odwa ni odhi e kamoro oywe, otime maber. Koro wawe ponde wach mar lepo 1 hour to wa end up ni wayenyo maketo ngimawa e hatari. Erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walidhne Nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet. Gazet momori Nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza ambia nini watu home kulingana na hii draw ya Jipange ushinde na Viusasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Shinda mamilioni. Nyasaye majalimbe, Nyasaye majalimbe, Nyasaye majalimbe. Mondo iyud wenda mar Nyasaye ma Jalimbe kaka skiza tune mari, di star 860 star 419 hash. Par niya, Ramogi TV e od jowende duto. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to ok okawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, migawo mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar ochiko higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Mondo ing'e mathoth, ywa tol e namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Citizen Duka, the home of discount. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe moja ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga star 487 star 5 hash star hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Brother, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada eh? Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki ya Vieta. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Minadai wote twende hivi ai. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokalo e gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupiny. Kama wamiyi nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwito tich ka tidhi yudo tich kacha. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi ripota marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kaachiel koda ka jolony e weche mopogore opogore. Nowamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' en dakika 18 tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama wadwa twak otudore kod chal mar Kenya. Mano weche mopogore opogore matimore e Kenya kae gi sani ka wang'eyo ni odiochieng' manyoro mano doho mamalo ne ochungo kata ne odagi chungo chenro mano mar thicho oko e apisi kata twak ewi thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mano koro nyiso ni odiochieng' ma kawuono od bura kata jood bura biro bedo ka chako ayanga twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To wang'eyo ni mae biro tok ka jood bura nosechoko sei to kaluwore kod jood bura gichoko sei mano mohewo kata maderom 300 manyiso ni gichopo kwan mar pedho twak makamano achiel kachiel e nyim od bura mar mondo mi gitwagi kapo ni onego bed ni thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kose oyo. Odiochieng' ma kawuono bende spika mano mar od bura mamalo mano Moses Wetangula obiro bedo ka o notify jood bura ni oseyudo mano twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kendo obiro bedo ka otayo twak makamano achiel kachiel. Warito neno kapo ni bobed ka ithiche oko kose oyo. Mago kaachiel kod weche mathoth ma bende podi medo timore e pacho kae. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jal mosebedo e ong'ala manyime e nyiso sirikal gigo ma sirikal ok osebedo ka timo e yo makare mano Morara Kebaso. Odiochieng' manyoro obila nomake to nyaka sani pok ong'e kuma entiere. Okinde mage bende notam ni kik los kode. Ang'o momiyo magi podi timore e pacho kae kata obedo ni sirikal osebedo kawacho ni mako ji e yo ma ok opuodhi ok bi bedo ka timore e pacho ka kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni abductions ok bi bedo ka timore. Mago duto pod waneno ka timore e pacho kae. Wabo bedo ka watwake achiel kachiel e twak marwa mokwongo e chal mar Kenya. To kan kenda nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi abed kod twak maket kod mae, antiere kod welo ariyo, jonon siasa ariyo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Antiere kod Tom Nduku kaachiel kod Victor Oindo. Achak kodi Victor, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Achiew maber Joyce, erokamano ahinya kuom thuoloni kendo daher mar moso ji te noyawre uru. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Tom Nduku oyawre, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber kendo aparo ni odiochieng' bende ber. Aya, machiegni ure twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, mago e welo mantiere godo. In bende kumoro amora ma itudri kodwa, inyalo chwalonwa paro, penjo, ote moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00. Kaka pile, mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel, Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kachako kodi Victor, odiochieng' manyoro ne waneno ka doho mamalo notamre kwayo mano mar chungo chenro mano mar, mano, mar chwalo twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, ka bende wach ma kamano nong'ad kod jayal buche mano Bahati Mwamunye. Ka koro odiochieng' ma kawuono iwacho ni od bura biro bedo ka twak kotudore kod thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To wang'eyo ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka miene. Ka wang'iyo bende oromo mar mondo mi othiche oko. Erokamano ahinya kendo Joyce. Adieri mar wach en ni nyo Rigathi Gachagua through jomoko nodhi e doho mondo ochung wach madhi mbele mar nodwa bedo impeached. To doho ne ok odhi kaka noparo. Nikech ing'e ni ok onego ochung the process. Gima onego bed ni o challenge, gima onego bed ni ne gidhigo e court en ni mondo gichung the outcome. To doho noneno in its reason nikech maendi en another arm of government, en sirikal machielo. Onge kaka ne doho nyalo donjo e wachne no. To aneno adier kaluwore gi weche mosewachi, nikech wasebedo ka wawinjo gik madhi mbele, kata obedo ni warito mondo motion cha okel e bunge mondo eka wang'e ni to allegations ka gin mage, lakini osebedo ka wachore ni nitiere weche moko mamiyo onego gole. Achiel kuom wach ma wachore ni dhi idwa ni mondo ogole en weche maluwore gi kaka ong'ama golo siri. To nyocha ochamo muma kane obedo jalup ker. Kiwacho ni ng'ama golo siri, ng'ato nyalo penjore ni gin siri mage ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osegolo ma koro jood bura obedo piny kata jogo mantiere e telo obedo piny owacho ni a ng'ani to nyalo njawowa mbele kawe koro wathiche oko e apis. Achiel kuom siri manowacho en ni nyocha wacho ni gimomiyo pesa ma Kenya ne dok chien en ni nogol bilion 2 moketo kendo kata sani ni iwinjo kowuoyo e weche mag Adani. Nitie kaka ka ji osebedo piny kaka sirikal mowinjore nowacho ni ka nying'ise ni mondo ochung' mondo osir ginene G2G matimore kind Adani gi sirikal mar Kenya to nyotamore nikech owacho nowinjo gima jopiny wacho. Tigeni mago nyiso no odhi ataro mar kaka nyocha gitimore kaka nocha, muma manochamo. Wach mar ariyo mawachore ni idwa golene en ni iwacho ni weche mag mibadhi moko nitie kaka miene. Iwacho ni e higa 2 mosebedo kaka ker, mosebedo kaka jalup ker, msache e higa en gimoro bilion 5. Koro wechegi be miene gi yore mag mibadhi. Wach mar adek en wach mar keto pogo dhoudi. Ing'e ni koseketie kiwango mar bedo jalup ker, onego bed ni iriwo oganda. To wanwang'o ka osiepwa ma Gachagua to pod neno ni en jalup ker, lakini onego bed no ong'iyo jodhoodgi moloyo jodhot moko ma Kenya ka. Kenya ka wan gi kabila mang'eny kabisa. Koro ka dipo ni weche mosebedo ka liekore gi e weche ma joka dhi bedogo ma gidhi kelo kaka motion e bunge, to adieri mar wach en ni gin mana en mana ni Gachagua either tijni ok oromo kode kata ok ong'e gima onego tim kata paro lalne kamoro. Yes, kamano. Tom Nduku karwaki e twak okinyi ma kawuono wang'e ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en jal ma adiera adiera wasebedo kwaneno gigo mowacho. Gino ma okwongo ma wang'e ni seye godo matut en siko ka gimoro amora mowacho to ok onyal koso mok owacho jo masawa mar piny Kenya kata jo Mount Kenya. Kata kamano wang'e ni en e presidency to wang'e ni presidency en symbol of unity, onego bed ni oriwo wi jo Kenya duto kanyakla. Kata kamano gigo ma iseye godo korka kori Tom Nduku kaka janon weche mag siasa, bed iparo ni koro romo mar mondo mi koro jood bura nochok sei kendo chak twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua? Ing'e ni Joyce, kaluwore gi gik matimore gi, an koro kaneno ni Kenya ochimo kama ber. Ochimo kama ber nang'o? Gima ywago en mana ni ok ang'eyo ni bang' gini kipok asekawo time kapok awuoyo gi jakom. Akia nodhi kawe nang'o. Nikech ang'e Gachagua dhi wuoyo mbele ka. To Gachagua nyalo wuoyo mbele kae ma gik ma ji parogi unyalo nwang'o kata ni Kenya ni ma kara legitimacy mare onge in leadership. Omiyo gimineno ni odwaro a lot of wisdom. To charges awinjo kaka nyawadu wuoyo. Charges moko ni kae ma nyonego kal i national cohesion. I don't know whether that body has worked. Gin charges kaka mage ma ifeel ni onego bed ni kale Ok national ine ka cohesion gik mano ma duol mariwo wi oganda ka gik ma kanyachiel. giwacho mag ukabila gi, ni onego gikal through a certain process. Nikech ka giwacho mano, to sani kiwuotho e ofise sirikal gi duto te, tibiro nwang' ka oganda ma wuod gitiyo kanyo ema gin ema ging'eny kanyo. Iwinjo, kwadwa konyo Kenya, to ji owinjre ni wadwa konyo Kenya. To ka en Kenya migogo koko ni ng'ani ogol oko, to emomiyo iwinjo ka ng'isi ni ang'eyo ni kora ka Gachagua biro wuoyo. To ang'eyo ni wabiro Kodhi winjo wuoyo to odhi wacho ang'o koro? Obiro wacho gik moko, ing'e ni sani en ng'ama koro tho. To ok obi tho kende. Nyiwinjo kowuoyo bowacho ni noyierwa gi president. Omiyo wewauru wati or wabiro dhi waduto dala. Iwinjo? Ok en gima ikawo mayot. Yo maneno ji kawe ni. And I'm really sympathizing ni joma advise government. Gitimo ang'o? Ing'e ni MPs to mor. Kiwacho koro wach mar kuo. Ka koro wadonjo e bunge kanyo wachako dwaro jogo, bwanwang'o pesa ma gin go. They are all victims. They will also go home. En an koro thuondi manyalo move motion ni ema onge. Kenya ka onge ng'ama oso, ka ji owinjore ni wadwa move forward, to ji owinjore ni wadwa move forward. To bedo petty gi gik maonge tiendgi ma nyora ka jogi nyodonjo e government. Ka sirikal nie bagi, bugi luongo yo, bugi wuoyo kod jakom, jakom bende oyie bwadwa konyogi. Pogi gichopo kamoro malong'o, to wanwang'o ni kara sirikal ni nye gisogajre kabisa. Ma gini ok odwa lweny ma gineno ni. Gini dwaro mondo ji odhi obed piny, contracts manyicho otim maricho ok obed cancelled, process oket manyien, nikech nitie principle, Joyce, iwinjo, nitie gimo miluongo ni pi, stima, mago gik moko bed ga expensive e piny. That's why sirikal kawo giga. To ok nyal bedo ni ka sirikal okawo gi mondo osave go jopiny, nikech gin ema gigero economy. To kendo sirikal no bende dwa loko kodgi ohala. Ma koro kendo keto burden ne jopiny. Then we have no country. Iwinja. So the truth of the matter is, ni Gachagua to nigi excesses. To mae the right time, kose ok the right time. Mano gima jobunge go onego penjre. To joma wuoyo, nikech awinjo kundiko ka ondik ka mang'eny ni Gachagua nigi mwandu machal mach. To bende jo Purple ka un be nyowacho ni nyocha dhi demand 8 pesa moro billion mogwodho mondo miye mondo onwang' kaka handshake odhi dala. Dibed ni magi e pesa mane otigo e yiero. To ka noti kodgi e yiero, then joma nochamo gi ng'eny. Which means no waonge the country. Nikech kopo no spill gigi, to seche moko joma ibiro nwang'o ni joma ne cases gi okalo e lwetgi, obed jo IEBC, obed jo court, obed ng'ano, ibiro nwang'o ka victims ng'eny. Mwadhi bedo maonge the country. Omiyo bunge ni onego sober up. And mae gima iwinjo kawacho ni pok awuoyo gi jakom, to akia jakom biro receive this thing how. Nikech gima ang'eyo na unfolding madhi wuok nyalo miyo piny ni banyong matin. Omiyo ok en gima tin. Kaka ji nene no, ne en Gachagua. Gachagua problem en ng'a? Nikech adier Gachagua osebedo gi excesses. To be bodies ma deal gi the cases gi osedeal go. Iwinja? Nikech Gachagua bende wacho Ni en yara aneno kondik ka weche lowo ang'o to lowo gi nyokawo ka en i government to sama nyokawo ka en i government ofisa ma nyotimo ni gino to ng'a iwinja to ofisa no to ang'o momiyo pod owe. You understand? Nikech gigi kidwa tim gi titimo gi e yo moro ma malong'o ma ji neno ni ng'ato is not a victim. Malong'o bende kaluwore ni kapok otim gi e yo malong'o jood bura kawuono biro bedo kachako twak mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Bende gibiro ng'iyo ni gigo luwe yo malong'o kose gin bende gibo mana ng'iye generally ni ero koro osepedhnwa twak wathich oko jalup jatend piny Kenya. Ka sirikal onge order, because you see, like right now nitie issues kae ma onego dhi ne Attorney General mondo Attorney General openj jo NSIS ni gik mokel ka gi un to uso investigate gi bugi kodgi nade, jo CID nitie criminal action ka un to uso investigate gi bugi kodgi kanye. Nitie issues ma touch on excesses in terms of political functions kaka Gachagua wuoyo and what have you. Un jok ma monitor presidential ginene presidential joma ni e presidential intelligence un to uneno ka gini dhi kodwa nade koro kobet piny to chiwo opinion e sirikal mantie order offices go kobedo created for the sake of it. Ing'eyo jo also reduce office Attorney General in a manner moro ma en oketega ne nonyalo na advice kudhi court ka sirikal obedo sued to tij Attorney General duong' nikech nitie issues ma en emonego rang the forecast ni gini ka ng'ani otimo ma bo gik ka Kenya dhi bedo nang'o. To ang'o momiyo Attorney General pok owuok oko bowacho mano? Nyalo bedo ni onindo e tich koso ang'o matimore ma pok wawuok mwaneno kochwalo Ing'e ni duonde. Offices must be action. Ng'ama onego bed ni timo gini kabisa en chief of staff. Iwinjo? Nikech en e wang' president. To en ema oyiene wuoyo gi anybody. En ema onego bed ni otimo consultations mang'eny. Bonwa ni gini is it worth it? To jopiny to wacho ang'o? You understand? Jopiny to wacho ang'o? Nikech jopiny go bende are big. Jopiny go nyalo wuok michako yawni ka nene jo Gen Z obiro. How are we going to control them? Temo miwinjo kawacho ni pok abedo gi jakom for some time. To gima ang'eyo nikech jakom has been busy in campaign. To gima ang'eyo ni gini kobedo dealt with wrongly, tiwinjo ka nene doubt nitie kaka kura nokwan. Gachagua may talk. To kowuoyo, be wadhi bedo go Kenya? Omiyo gigi biro depend kaka jakom wuon is going to argue out. Mak mana parono gi kanyo waduoka ne Victor twak okinyi ma kawuono. E kinde ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka loso, bende nyando wawinjo koloso, ka koro nong'iso jatend piny Kenya William Ruto ni entiere kod thuolo mar loso weche e kinde kod jomasawa. Jomasawa ni gang'o? Ma Rigathi Gachagua feel ni kowuok e sirikal to jomasawa bro weyo jatend piny Kenya William Ruto. Nikech osebedo kowacho ni jomasawa ero noluto ne Ruto ombulu to nyalo bedo ni Ruto pok oduoko lwedo kaka dwarore ne jomasawa. Koso ang'o matimore? Kinde ka kinde mana kaka iwacho ni siasa ma masawa ema osebedo kogoyo. Jomasawa gi nitiere kod ang'o? Ma Gachagua feel ni en ema oting'o masawa ma kowite oko to obo dhi gi jomasawa kendo jomasawa moro amora ok bi siro ng'ato ang'ata ma dwaro telo e kinde mabiro mbele. Erokamano Joyce. Jomasawa nigi numbers. Kwang'iyo chien kama ne jakom Raila Odinga piem gi Kibaki, inyalo paro maber ni ne en kabila 41 against 1. To ne wadhi yombo Kibaki matin gi kura machiegni 300,000 ka kata 500,000 kaendi. Ng'ise ni numbers mar jomasawa ok en numbers ma jasiasa moro amora madwaro ker Kenya ka nyalo koso moko kawo ma serious. To makosa mantie, ayie gi gima osiepa owacho kaendi ni wajumbe to timo gini to aneno ni gitime kisiasa. Ok time nikech makosa hie ma Rigathi otimo. To nikech nitiere political scores ma be nyaka bed kae. Nitiere jomoko ma be geto kom ma Gachagua obete no ero. Nitiere moko ma be neno ni weche moko manobedo mag Gen Z kande. Gachagua ema notimore nade? Ema ne dhiro weche kande. Ting'eni ing'eni kang'iye e yo matut kaka ng'ama somo siasa, taneno ka weche moketi gi gin agina manyo makosa mondo mi nwang' kaka igolo Gachagua oko, lakini chunye mahie tidwaro en siasa. Nitiere siasa moro migo kanyo. Nikech Jatend piny Mheshimiwa William Ruto oseneno ni jomasawa gi bodwa bedo gi entitlement ahinya. Koro mondo mi weche obed maber, chuno ni nyaka koro ong'i komachielo. Ineno? Ong'i komachielo, ma komachielo en koro nong'i kuonde mane jakom Raila Odinga onwang'e kura ka. Mano kuonde machalo Luo Nyanza, nyocha ineno ka His Excellency Ruto biro Luo Nyanza kendo kelonwa dongruok mang'eny. Nyocha odhi Western, Mombasa be ni kacha. Tiende ni siasa change. Joma pod paro ni His Excellency President Ruto onego bed ni ng'iyo mana masawa pod ninde class nikech sani an kaka nene aneno kosechako ng'iyo yo mopogore nikech jomasawa gi odwa bedo gi some sense of enter ginyalo bedo ni ging'eny to ok de gibed mang'eny ma koro nyalo bedo ni gin gidwaro ni gikaw gimoro amora nikech kata e familia ka untiere ok ibed jamaito ok ibed ng'ano madwaro ni mondo en ema imiye gik moko te. Sani e sirikal kane pok oketh cabinet ne gin gi ministers 8 out of 22. Ng'isi ang'isa ni adieri ere kaka inyalo mi dhot achiel ministers 8 to wan gi dhoudi molo 42. Sani kane President Ruto ochako duoko joka, ochako migi 7. King'iyo gini adier to ng'isi ni nitiere tabu kamoro. Onego bed ni gini kipogo, tipogo maber. To kata kosetim mae, pod inwang'o ka Gachagua ma en namba 2 e Kenya ka, pod dhi mbele kendo wacho ni jomasawa ok one e yo maber. Emomiyo an kaka jasiasa awacho ni komno ok oromo kode. Aneno ni weche ma jogi wachogi kata gibed adieri kata gibed miriambo to it is time mondo gole mondo oket ng'ama ka wuoyo to wacho weche mag Kenya. Mana kaka ni wache ni deputy president is in the presidency. Nyiso ni en symbol mar national unity. Onego bed ni gik mowacho te owacho weche mabiro riwo ji to ok weche mapogo ji. Koro emomiyo an asiro ni kata bed ni weche ma jogi allegations mane nikech ondik ka ni National Assembly Deputy Leader of Majority Owen Baya will sponsor the motion. Nyiso ni already waseng'e ng'ama dhi kelo the motion. It's the government side. Ing'e ni chien kacha nyocha gitemo gowa kaka jo ODM ni yo jowagi kanobiro e sirikal emomiyo koro sani wan gi tabu. Nyocha gitemo wacho kata ni joma machalo Junet Mohamed gini gi Kaluma e joma ne dhi kelo motion. Lakini koro ber na aneno niya motion ni idhi dhi bedo sponsored gi Owen Baya ma en National Assembly Deputy Majority Leader, which is a good thing. Tiende ni gi, msik gi no giting' to wan kaka chama ka giketho to wakonyo gi ketho nikech ing'e ni jogi nyobiewonwa ahinya. Jogi nong'isowa madharau of all sorts kendo wan ne waling' jowa nyithindwa boneg mang'eny. To sani ka dwa donjo e sirikal ng'ama koro dwa biro irwa ma dwa se jakom ni jakom odonjo e sirikal ok ong'e gima timo. Wan wadonjo e sirikal ka ber to ber, ka rach to rach, ka giketho to waketho kodgi nikech mano e kaka koro wadwaro ni mondo wati. To ok ni wan ema wabiro bedo mbele mondo wakony mondo wakethi wan wa, sama gitelo maketho to wan waluwogi wakonyogi ketho. To nyaka sani bende kaduoki e twak Tom Nduku, wawinjo ka odiochieng' manyoro ne wawinjo ka jalega kweth manok e od bura mano Millie Odhiambo nowacho ni obobedo ka olego mano jo ODM mar mondo mi osir paro mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To wang'e ni e kinde motelo nwaneno kata ka jogo masiro Rigathi Gachagua ne giwacho ni numbers ok bi yudore e od bura kacha mano madwarore mar thicho oko jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Bende nwaneno ka Kalonzo Musyoka kaachiel kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa ne giwacho ni gin ok gisir paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono twak ma kamano biro bedo kachakore e od bura. Bende numbers biro bedo mano mar thicho oko jalup jatend piny kose kaka nosechok sei mano 300 mano mohewo 300 e kaka jood bura bende biro winjore kigin mar mondo mi githiche oko kose kochopo sa twak to pogruok e paro nyalo bedo ma seche moko Gachagua inyalo resi. Ing'e ni the manner ma wa manage go our parliamentary proceedings ema is too low. Nikech ibiro nwang'o ka banda kama tin subject gino e vote. Koro value content mar gima bedo discussed dhi bedo wished away. Nikech nitie jok moko manie bunge kanyo ma gineno oyaye gin jogo kura. But gimo ma gino dhi wenwa for future reference. Tibo nwang' ka onge. Gima kiny dwa tigo kiny. Kata ma kiny omi ng'ama kiny onwang' ofis Gachagua no. Mondo ong'e na ok onego akal ma, ok onego akal ma, ok onego akal ma. Dhi bedo maonge. Mangeche ni deputy president manyalo biro nyalo biro ng'ama oluor ma koro onge ma koro kendo kar onego okelnu motion machielo mar impeachment. That's why nyaka waber gi system of governance. Iwinja? The truth of the matter is, ma adiera mantie Joyce ma ji owe wuondore, ni akia kama Nyasaye dhi kete Kenya. Me, that's what I can tell you. Kich ang'e ni Gachagua dhi wuoyo. And that's why I'm much concerned gi gima chuny Jakom biro wacho. Nikech anyisi gimoro Joyce, in this country, political issues ibiro tiyo gi jopiny wako ka. Akia ni jo National Intelligence ose gather information marom nade kuom joma ni oko ka bowinjo. Namba mane ma dwaro ni Gachagua owuog, namba mane ma dwaro ni Gachagua odong'. To joma wuoyo gi, mindset margi en ng'a? Gin ji mamoko miwacho ni Mungiki ka. Gin jomoko miwacho ni Chingororo ka. That one ema inego inform piny bung'e ni after this piny nyalo nwang'o nyalo gik kama kama. Iwinja? Mano emomiyo iwinjo kawacho ni wadwa govern Kenya in a wrong way. Ok wadwa govern Kenya on a structured manner. Kenya en piny wan gi joma chamo msara. Ing'eyo joma ineno gi wachulo almost 1 million plus and privileges mwamiyo nyaka mtokni. AG ni ka as a legal advisor mar government. Kaka da president dwaro ni tije odhi malong'o. Gimobilo kanyo obiro, wan gi speakers mar lawyers. Kata kopo nitie a political issue ma is burning, to nyaka gimany kaka gi consult bi ji winjre. Emomiyo ka nyisi nitie ka e gini en meaningful. Ta e donjo wan gi report mosodhi bunge ma jo CID ogolo. Ma member moro biro chung' wacho. Ae wan gi report ma jo National Intelligence osegolo ma jo bunge gologo. Koro bedo motion moro mwaneno growth mar piny. To gi sani to in iwachonwa mano to jogi aka nyoro Gen Z odwa thicho ki ofis ka ma bende sani aka gi awacho ni mindset giduogo. Wagore kodgi kae kwawacho ni ukwalo kochwa bwawegi. Ka nyoro Gen Z donjo ma pod wayweyo ma ka wadwa dhi kodgi e phase 2. To Gen Z odonjo machiegni ni piny koro dhi kethore. Koro chunowa mondo jakom obed ng'ama duong' mondo save the country. Emomiyo ne wawacho na where is the problem? Kara watemie na government of national unity. Ero government of national unity ni giketo mwa bende wamigi jowa moko as experts. Jowa gi be pok otiyo to kendo gichako ma. Ka koro gichako ma to gini odhi owuok jopiny owuokie. What is the fate of the country? Mano emomiyo awacho ni to me ineno kata court ni court ni behave very wisely. Court ok inyal dhi ire with gik musogo koko kucha tidwa To doho dongo wacho ni gibiro bedo ka giyalo burano kendo tarik 7 mano dwe manyien. Emomiyo nye gitame. Nyok gitame on the basis ni gik mikelo gi are still rumors. Pok wawinjo gi malong'o, pok gikale structured process. Ma gima wadwa winjo kuomi ka gima idwa ni wachung ni wakia. That's why giwacho ni serve both institutions. Mondo uduog kae. Koro ka ginyalo penjo joka gik ma jogi wacho gin adieru gin mriambo. You understand? Mano ayie gi wisdom ma court otiyogo. But gini be nye pod gin gurusa nye pod ginyalo petition the speaker. To gin jopiny. To giwacho ni wabende ne wago ni jogi kura, joma go koko ka giwan ema ne wago nigi kura. To gima gidwaga timo ni wabende ado winjowa. They are still have a chance. Ing'e ni Kenya gik mobila ni kobiro to wagero gimiluongo ni jurisprudence. Ji ososomi Kenya ka. We cannot just be relying on regulations mag parliament. To ka jogi bende sharp, kata ka Gachagua ni ok en gi joma sharp. Ka en gi joma sharp to nye gi engage parliament on a petition forum. To giwacho ni no, gimudwa timo ni wan ema ne wayiero. To joma wuoyo ga gi ng'eny gi bende ne kwa pok obiro bokawo pachwa on gik ma giwacho gi. To gin bende gin kod mago problem. Nikech sani ing'e ni Joyce bunge kanyo nyocha iwinjo kata kiyiero kwa dwa yiero ministers ka. None of them was talking of less than of about 100 million. None. To 100 million to ng'ani nyano ni pok notiyo anywhere. En oyudo kune pesa ni. Ka ok en deals gi moko be ne gin wajumbe ma wami pes CDF kato lalgo. Odhi ogerego. Koro who is good and who is bad. Omiyo the spirit of the country. And this is why I always say Kenya nolal mana at the time mane jakom gi Kibaki. Joma ne onge in the table mane Kibaki gi jakom winjore nochako kelo nonsense. And that is how we lost the country. Ne beda beda nwadhi gi spirit mane jakom gi Kibaki nigo cha. Donyo wan mabor. Nikech sani in ara koro iwacho. Ndechni nitie kama jakom noyawo. Ma ka jakom ogolo ni list mar joma ne benefit ndechego. None of the people here can be leaders. None. Omiyo gima winjre uru. An I don't know because an the way ma Kenya bunge operate I don't know. And I don't like it. Nikech wadwa bedo jok moko ma sycophants. Wakia gima onego wawachi at what time and when. Gik ma an aparo ma are important now en ni nyoro pinyni odwa lal. Mwakelo a new thinking in the leadership. Thinking ni be kwakelo to wanwang'o ni nitie another problem. There is one animal mosenwang'o all tenders everywhere. Wakia nene ma en go pesa di in the whole world. To mana ka wantiere jogo moseyudo tenders kanyo, adwa ni aduok Victor twak okinyi ma kawuono. Nikech ne waneno ka jadolo mano mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit. Nyaka sani koro en bende nolieko ni ywaruok mar siasa ma sani dhi nyime pacho kae. En mano mar temo umo wang' jo-Kenya. Mar mondo mi jo-Kenya kik penj penjo ma koni kod kocha kotudore kod gigo ma sirikal pok otimo e yo makare. Sani wang'e ni nitiere kambino mano mar Adani ma dwa kawo paw ndeke ma JKIA. Mano en gino ma osebed ka iwache ahinya. Kata kamano sani koro weche mamoko chier idwa thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyalo bedo ni magi gin tugo ma josiasa tugo mondo jo-Kenya wigi owil gi gige dongruok kaachiel kod gigo maricho mitimo ma jo-Kenya onego bed ni kwedo koso ang'o matimore, Victor? Erokamano. Nitiere quarters mosewacho ni wach mar golo Rigathi Gachagua e ofis en mana mondo sirikal oum wang' jopiny kaluwore gi weche madhi mbele e Kenya ka. Nikech adieri mantie ni weche mane dhi mbele e Kenya ka ne gin weche madongo, ne wawuoyo about Adani, kaka ne Adani dwa kawo airport marwa mar JKIA. To wach mar Adani no ineno ka ne en wach mapek kendo anyalo paro ka nyocha wan e station ka ema nyocha wawacho. Ineno ka ere kaka Adani within one day nyalo bedo ni ose show interest, mose deliver barua koa India mobiro ka, mosenwang'o reply koa Kenya ka, kendo koro dwa kawo airport. Nyisi ang'isa ni sirikal nyocha nigi haraka kabisa. Nyocha gin gi haraka mondo mi gichok gima ginyalo choko, joma chiemo chieme mondo gius airport no. To kendo kichang'iyo wach mar SHA, Social Health Authority, inwang'o ka en wach ma hinyo jo Kenya ahinya nikech sani ji ywak ni system manyien mar thieth ni mawuok e NHIF obiro e SHIF, en ok ober ahinya, oduoko gik moko chien. Inwang'o ka joma nigi tuo mar sukari sani dhi bedo ka tiyo gi pesa omigi pesa matin. Kata kapok wadonjo e wechego mag SHA kaachiel kod SHIF, mano bende wabo bedo kwatwake mana matin. Kata kamano, in korka koro iparo ni adiera adiera gin weche mag temo golo wi jo-Kenya e wi wachni mar weche mopogore opogore, wach thicho Gachagua oko. Anyalo ng'iye on both sides. Anyalo ng'iye on both sides. Side mokwongo en ni Gachagua to onego owuogi kaluwore gi gik mantiere. Gik allegations moket kuome nyiso ni onego owuogi. Mano side machielo. Side machielo en ni adieri weche mane nitiere manomako wa kaka jo-Kenya sani. Be weche madongo kabisa mane ber ka wadeal go kapok otimore nade. Ok ine ka sama koro wang'iyo weche wach mar Gachagua kaka Kenya ka siasa komako piny to make matek. Wang'iyo wach mar Gachagua sani chalo gima wi ji osewil. Kata ni nyo wan gi Adani, chalo gima wi ji osewil ni nye wan gi wach mar SHA ni endi. Okay? Koro e quarters moko gin gineno ni wach mar Gachagua ni en mar umo wang' jopiny. To an kaka nene, kaka ng'ama jasiasa, aneno ni nitiere weche ma serious allegations mowach against Gachagua gi. They are too serious to ignore. Nikech ok nyal bedo ni higa ariyo in isemedo mwandu ni mokalo kiwango, Ok nyal bedo ni e higa ariyo ni in isebedo ni in inyalo mabedo ni represent area achiel mar Masawa. Koro issues go to dongo. Koro jo Kenya onego ikre aika ong'i weche gi te. Sama wang'iyo wach mar Gachagua, kik wiwa wil gi wach mar Adani, kik wiwa wil gi wach mar SHA, kik wiwa wil gi weche te momakowa kaka jo Kenya. Wawe bedo one band ni kwachomo kama to wachomo chomo wiwa wang' achiel ma wiwa wil gi weche moko. Mano e kaka anene. Nduku korka kori paro ni ma en mana gino ma itemo wuon godo jo Kenya, diversion moro mar mondo mi jo Kenya oling', kik wawinj weche joma koro penjo ni wach Adani cha to nochopo kanye, kata okumba manyien mar thieth mano mar SHIF mochako tiyo kawuono. Iparo ni en gino ma umo wang' jo Kenya kose adiera adiera kaluwore kod gigo ma Gachagua osebedo katimo, wuoyo e yo ma ok ni kare, bedo kod siasa mar akweda mag dhoudi, gin gigo ma ochuno mar mondo mi othiche oko. To ng'ato nyalo bedo ni penjore nang'o momiyo sani ema koro romo nonego bed ni thiche oko. Ok emomiyo iwinjo ka ywak ni political management and leadership mar pinyni ok en gima nigo kore. Emomiyo iwinjo ka nyisi ni pinyni nyocha olal bobedo saved after consultation. And I wish ni dhano ng'ega makiny. Iwinja? I wish, kama Nyasaye otamowa en ng'eyo makiny. I wish ni dhano ng'ega makiny. Nikech ne be nwang'eyo ni magi e gik mabiro biro. Kara ne ok onego wadhi wakony jogi. Nyado wawegi bu gichopo ka dwa rock gi kabisa bidwa wito gi oko. Nikech koro gidwa waste our time. That is the truth of the matter. Ne be ni ng'ato ng'ega makiny, mano e kama Nyasaye otame ji. Nikech kirango gini, Joyce, the truth of the matter, an mawacho ni, Gachagua may have acted wrongly. Ke gik mwawinjo gi, why are we hearing for them for the first time? Joma nyicha timo gi Gachagua dong' entie. Kata politicians mang'eny gi ka koro chak wacho, kuom gi onge ng'ama oseyudo favor kuom Gachagua ni. En ema winjo ka wacho ni Gachagua must speak. To an ang'e ni odhi kodhi wuoyo bong'amo dhoge bowuoyo, Kenya will never be the same again. Nitiere siri monyalo wacho ma ok onego bed ni wacho. Yes, anyisou. Nitie gik ma Gachagua biro wacho mbele ka. Joyce, amine, Joyce ing'e kata paka kiriembo. Kata paka kiriembo be ko biloro dhoodni. Sama koro biro, to ng'ur ma in imiyawo dhoodno. And that's why kama ji ochike Gachagua. He will also speak. Matiende ni koro mar mondo mi kik olos onego bed ni irucho oko wach No, thiche oko koso thiche athicha ing'e oko ni mondo olos. ing'e ni leadership, people being, people nyaka bed ga gentle. Iwinja? And that's what government means. Government ji nyaka bed joma chunygi tut. Nitie issues mukwongo udeal go in sections. Sani wasodongo. Ma ok en ndalo Karanja gi Mwenje. Ma en piny ma sani osodongo. Ma we have the constitution, wan go constitution offices, te emomiyo iwinjo ka penjo. Motion ni sama odhi bunge, legal adviser mar sirkal to wacho ang'o? Because she sits in parliament. Ento o advise jogi nang'o? To kapata kopo ni o advise, be o consult ye joma nigi wisdom. Dak odhi onene Archbishop ma ACK. Dak odhi onene Cardinal ginene, Cardinal Njueka. Dak odhi onene jaduong' Raila Amolo Odinga. Bujoka bende owacho negi. Bujoka wacho no, wadhi wabedie piny go president. Is it worth it? Bende en gima nigi process. To bende onyalo gero piny. To kopo ni wakete ma, sama jopiny wacho wach Adani, to gi young people manyocha ma sani bende onge tich gi. Gu school mwamedo fees ni. Kopo ni ka gir kra gini omuoch out of context, be wadhi sustain it. Magi e gik mirango ga. And that's why I'm saying ni our political process seche moko wadwa manage in a youthful thinking ma is not good. Ing'e ni jok moko sani ing'e gima thago ji Joyce, ni ndalo mane wagore gi Moi 1992, jomoko ne ni in their offices ne otiyo. Sani koro kaka gineno ni gichiek ma wuoyo, ka waseloso piny ma koro inyalo wacho cha anything. Koro kaka sani gidwa wuondore ni gin thuondi. To sama ne wadwaro gi ndara mane thuondi imako ga jakom gini, they were not there. Koro penjo nyalo bedo ni kapo ni othich oko jalup jatend piny Kenya e apis Rigathi Gachagua, ng'ama dhi kawo kare? Tidhi kawo kare e yo machalo nade? Nikech en to osebedo kowacho ni kothiche oko, odhi gi joma sawage. To king'eyo, ing'eyo ni mano to bende ok onyal lingo nikech he doesn't control them. Sama isebedo weak, to you'll just go. An adwa nyisi, in 19, kane Jaramogi omove motion mar ginene, ka koro gipogore gi Kenyatta, ma KPU biro pek e bunge properly. KPU ne en gi ideology ma koro KANU ongo go. Buji mang'eny no buy in the house. ma members of parliament ne bed ni decide through parliament to jaduong' Jaramogi ne bedo president. To kane motion ni odhi bunge to Mboya nokwayo an adjournment. To Mboya being Mboya ng'ama consult mang'eny, I think no consult friends ne from the US. To kodok saa aboro to wacho ni okay, wan waduto wayie no mondo sirkal ni opogre kendo wayie ni multiparty nyaka donj to wadwaro ni kapok i cross the floor koro idhi dwaro new mandate from jopiny manoyieri mondo giduoki bunge ka. Little did they know ma joma no resign gi Jaramogi ne nitie nyaka Kagia daktar ng'ama lich ahinya ng'ama riek kidwa ng'e ni Jaramogi ne en ga na ideology ma Kenya nobaye e piny Kikuyu kanyo ne en gi jok ma noluwe ma he was taking over the government but what happened ka Mbuya noduogo saa aboro bowacho ni new mandate ji no oling to jowa manodhi ji kaka okelo dongo giri doctor joma ne riek ne DC wacho ni oremo kisungu and now they could not run mane ma no mess cream marwa ma joluo mane ni parliament ma were very bright iwinja so gimineno emowinjo kawacho ni ni gini people must work with jurisprudence jowa gima rach kodgi ni jowa that bunge nigi archive maduong' malich tinde wachulo nigi nyaka researchers tinde wachulo nigi nyaka clerks wachulo nigi everything to pod ok ginyal think Gachagua in his excess kwadwa lo it's not about Gachagua and also the institution of presidency nikech sama iwuoyo ni Joyce early after election jogi nyicha wacho gang'o hii serikali ni ya sisi na msinitishe iwinja Ne giwacho ni nyaka en mar shareholder. yes jok mane mago gik orito macha bunge. giwacho it was their policy kata joma dhi ga go kura e bunge gi it was their policy to nyalo bedo ni Gachagua nye pod odak e gini there was need for them to sit down as government to giwacho now ung'e ni piny osegadiyowa bu jo opposition biro bobedo part of the government ung'e ni piny osodiyowa bu jopiny bende sani oketowa oko now we must change a new thinking ok uchak umok mach moro but anyisi ni anta an anyalo advice from my expertise to let them push Gachagua Gachagua will speak gima akia en pach Jakom out of that nikech gima Jakom dhi winjo he may not be able to contain it and if he can contain it supporters mage ok nyal contain it that is where the problem is nikech ang'e ni something is going to come out election was doubted pesa bende iwinjo mobedo claimed ni 8 billion bwana ok en pesa mang'eny kata kigo population marwa ni ok en pesa ma joma nogo kura kende ma nya chamo ji nyaka bed nochame mang'eny to kopo no come out are we going to have a country country nyaka bed gi secret to nyaka wayiere ni excesses be nyaka bedi messes be nyaka bedi part mar ngima dhano but how do you manage them Haya, adwa ni wadhi e yweyo marwa mokwongo kendo ka waduogo wabobedo kwaketo tenge mano twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mibobed ka itwak e odiochieng' ma kawuono e nyim od bura. Wabobedo ka waluwonu matut kotudore kod chenro ma kamano. Nyakoro Ramogi Ojwang', yiena mar mondo mi akaw yweyo mar dundo gi sani kaduogo to wabobedo ka watwak kotudore kod weche mamoko ma podi medo timore e pacho kae. Kik idhi mabor. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu, yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Tuguk tugul ko kimi komie ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptong'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nikakokochi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kung'arisha nyumba mwezi mzima na only 1371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco Cream Bar Soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight Powder Detergent Yellow 1 kg, 360 down to 279. Dabar Herbal Toothpaste Charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice Premium Tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol Soap Original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1371, meaning utasave 472 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na uenjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. E chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Mae chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. En ok oyudre kata e simbe sani. Koro ka Madam Didi biro gochona to an abiro wacho ne ang'o? Mayie, an koro arumo. Ah, hello? Rajvir ni kanye? Madam Didi. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, Tom Nduku, janon weche mag siasa, kaachiel kod Victor Oindo ma bende en janon weche mag siasa. Watwak kotudore kod weche mopogore opogore matimore e Kenya kae gi sani. Kapok wadhi mbele kod twak marwa, yiena mar mondo mi asom ane moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Shadi Pudisto wacho ni wan wadwa fwenyo ni to en ang'o makelo ywaruok e kind jatend piny kod jalupne. Engineer Raj Otoyo Ngau Jakagwa bende wacho ni an ok apar ni golo Gachagua biro konyowa wan kaka common wananchi. Those are their political interest and it won't help us. It's their political drama. Let's focus on development but not removal of Deputy President Gachagua. It won't take us anywhere. Mano paro maliw ahinya kanyo ma janeno marwa nochwalonwa. Ote machielo ma bende joneno magwa podi chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Iwacho kae ni mosnwa wadwa Tom, an Odhiambo Jairo, piny Kenya dwaro lamo mar piny mangima. Bende iwacho kae ni kata kamano penjo penjo mar ok otudore kod weche mag SHIF, mago pod wabobedo ka watwak. Iwacho kae ni Joyce wawinjo twak to nyisa wacho kae ni kila mtu winjo gik ma jalup ker wacho, waweuru wabunge oti tijgi, wan raia kata ka wawuoyo to mano ok nyal chungo wachno. En Odhiambo ka en Nairobi Eastleigh. Giwacho kae ni wawe jood bura otim tijgi. Warito neno gino ma gibobedo ka gitimo kotudore kod twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Adwa ni wawe tenge weche motudore kod thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya. Wang'i ane weche mamoko ma bende pod timore e pacho kae. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jal mosebedo ka soko wang' piny owacho ahinya ahinya kotudore kod gigo ma piny owacho ok osebedo ka timo kata singo ma sirikal osebedo ka miyo jopiny to sirikal ok chop kare singo ma kamago. Odiochieng' ma nyoro jalno ma oyang nyinge kaka Morara Kebaso. Odiochieng' manyoro liekore ni obila ne omake ka entiere apise mage mano e kaunti ma Nairobi kae. Okinde mage kata kamano noywak ni ok oyienegi loso kode. Mano nyiso nang'o? Tang'o matimore ma ji pod imako amaka kata obedo ni ng'ato onge kod ketho moro amora. Wawinj ane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro eka wadhi mbele kod twak marwa. Alikuwa anauliza nyinyi ni wakina nani? Hawakumwallow, wakamshika, kumpendua hivi, kujaribu kujitoa, akawekwa pingo. So mi jaribu kuuliza kusukuma kidogo, au pia wakanitolea. Huyu mmoja alitoa bunduki, so ikabidi tu ninyamazie kwanza bado. So wakateremka naye kwa gate, wakamwingiza kwa gari, hao wengine wakabaki nyuma. Wote ni wakora and they should be called out. As it is right now, Morara anashikwa, hana wakili, hajaambiwa mbona ameshikwa, hatujui nani amemshika, lakini hao majambazi wanajiita polisi. At the point of arrest, if it is the police, they're supposed to identify themselves and they're supposed to state the reason for the arrest. None of those happened. Walikuja tu, wakamchukua na wakatoka na yeye. Up to this point in time, we have tried to access him so that we can understand what is happening, but no one has been allowed to go in. So we can confirm that Morara Kebaso is being held incommunicado. We are giving the government 24 hours. 24 hours, in fact 1 hour, to release Morara Kebaso. Ya, rowere igi nowang' kanyo ka koro gidwaro mar mondo mi owe thuolo mano Kerara, mano Morara Kebaso mosebedo ka keto sirikal tesre ahinya ahinya kotudore kod gigo ma sirikal ok osebedo ka keto kare kotudore kod singo mopogore opogore mosebed ka ichiwo ne jokenya. Victor, kachako kodi, eri winjo kanyo ka jogo loso ni ero omake. Jogo manomake ok onyise ketho mare, ok oyiene mar mondo mi obed kod okil. Mano nyiso nang'o? Kata obedo ni wang'e ni kaluwore kod chik ma pacho kae, e kinde ma kata obila onego bed ni obiro maki, to onego bed ni oyangore ni anto an ng'ane ng'ane, an obila kowuok e tesen ma kama kama, amaki nikech ketho 1 2 3. To mago duto nokowachi. Pod waneno ka wach mar mako ji apoya nono kendo keto gi kumoko oyangore pod timore e pacho kae. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni wach mar mak mar Morara Kebaso en wach malit ahinya nikech joma omake gi pod odak e higni machon before the 2010 constitution. Ing'e ni bang' ka wasebedo gi katiba manyien 2010, gimoro achiel ma katiba ni notimonwa maber en Bill of Rights. To mano ema wacho ni constitution ma Kenya is one of the best constitutions in the world. To tabu ma wan go en ni nitiere joma pod odak gi paro machon cha manyalo biro iri to maki amaka tisoyi e boot tidhi kodi kata kama ok ong'e kama nitie. Chik wacho ni ka ng'ato nigi makosa, sama polis obiro iri, mokwongo nyaka obed gi tag, nyaka obed gi badge moulre ni an an Victor Oindo, an an polis moa e station ma kama kama, tabiro maki ne ketho ma kama kama, kiyie to wadhi mbele station. Mano kaka chik dwaro. To chik dwaro kendo ni in kaka ng'ama imako ni nyaka miyi thuolo mar mondo ilos gi wakili mari. To inwang'o ka magi ne ok otimore. Yo mano mag go kijana matin ni ne ok ber. Temomiyo wawuoyo about police reforms. Commission mano otelne gi retired Justice Maraga nyogolo a lot of issues. Negi wacho ni we have a long way to go. Nikech mentality ma ibedo go sama i recruit police miyo kata sama onego bed ni wa make progress, we make one step ahead, we make several steps backward. Gimomiyo issues machalo kata corruption ok wanyal tieko e weche mag polise gi en nikech sama indiko police ji tiyo gi pesa mang'eny. Ne giwacho ni tiyo gi almost 600,000 mondo ndik police. Koro an kaka nene en ni sirikal onego wuog oko mondo oyiene Morara Kebaso obed gi wakil mare, olos kode, to bende onego bed ni kawuono itere court. Kik bed ni idwa kane kacha cha, mana kaka winjo osiepa nowacho ni is held incommunicado. Being held incommunicado gin gik mane timo ndalo machon, ok en in a modern democracy. Koro en makosa kabisa. In fact, onego bed ni IPOA wuok oko sani mondo mi open charges. IPOA onego open charges ne polise manodhi omako ng'ani, moko lerore, moko miye thuolo, kaluwore kaka katiba mare Kenya wacho ni onego bed ni miye thuolo no ero. Kamano. To nyalo bedo nang'o ma sirikal oluoro momiyo sani koro mak rawera mano ma Morara? Nikech wang'e ni Morara gino mosebedo kotimo en mana akia nawach ni en pedho gigo ma sirikal ok osebedo katimo maber e lela. Nikech wasebedo kwaneno kowuotho kata e counties mopogore opogore to wacho ni project ma kama nochake ndalo ma kama, omenda manokete ne en kama kama, to kumochope en ka onge gima dhi mbele. Ing'e ni ji oluoro adier, onge ng'ama ohero adier. Muma ema wacho ni wach adier mondo ibed thuolo. To kata in ema sani ng'ato we ni dwa luwi mana gadier tir, to nitie kaka ibiro kwere ni odwa donjo asika ahinya. Taparo ni sirikal ma wan go oluoro adier. Adieri mantiere en ni wan gi ghost projects mang'eny, both at national and county government. Wan gi projects ma kaka yore moko nitie mang'eyo kata naluo Nyanza kacha mosebedo launch didek. Inwang'o ko Uhuru Kibaki nolonche mogol mochiw pesa ne, Uhuru bochako duogo lonche mochiw pesa ne, sani be koro President Ruto timo nade be lonche. Koro magi gik mane wuoyi matin ni endi owuok oko mondo mi omeny ne jopiny, nikech wadhi mbele, wadongore kaka jo Kenya. To sama wadongore, tiende ni onego bed ni everybody has their right to express themselves and they have right to information. Ng'ani ne miyo jo Kenya information mar ni kaka aneno kodhi Green Stadium ma Kericho, gweng' koma Kerae kocha cho. Mo kacha cha kendo osetiye gi over 300 million to pap en mana gimoro nono. Maybe king'iyo gima osetiyo kacha to is less than 10 million. To an aneno ni gima sirikal onego bedgo kong'eyo en ni nitiere Morara Kebaso gi mang'eny. To ka ne ber, ka in a progressive society, to onego bed ni gimiyo jogi thuolo. Joma ineno mabedo, nikech sirikal bonego ibed gi joma ng'iyo ng'eyi, joma ng'isi kuonde ma, kuonde ma ok idhiye maber. To ka giketo ni kiomo ni iwuoyo matin ni, to oseding'uti. Kiomo ni iwuoyo matin ni, to oseding'uti. Kendo iwinjo ka jomoko wacho ni diye kabisa, pod oyueyo, nyon ng'ute kabisa. Ineno, nyiso ni ok wabi dhi mbele, nyiso ni ji biro tamore wuoyo, to sama ji tamore wuoyo to wan kaka jo Kenya ok wabi dongore. Kamano. Tom Nduku karwaki e twak okinyi ma kawuono, wachni mar Morara Kebaso en wach ma bende omako ji gi buok kaluwore ni kiwinjo kata kaka okinde mage ne loso, onge ng'at moro amora mong'eyo ni jomage manomake, ok oyiene loso kod okel. To wang'e gino ma chik wacho kotudore kod rights mag ng'ama omak kod obila. To mago duto kwasebedo kwaneno ka timore, ahinya ahinya te sirikal ni mar Kenya Kwanza. Wasebedo kwaneno ka ji imako ero kerara ero, iwinjo kanyo ka rowere nomiyo sirikal ndalo seche 24 ma seche moko oserumo, to pok wawinjo milome moro amora nogole oko. Seche moko en bende ibiro lal kode kuom thuolo, to mano koro keto Kenya kuma chalo nang'o? Nduku. Ng'ene Joyce, akia ni go siasa obende to akia ni owacho gima adier. Owacho ni okia kama entie to en ka polis. Kata ka en ka polis, en polis ema en ka polis, polis nomake, polis ok oyiene mar mondo mi okil mare olos kode. Mano koro ka wawuoyo, polis omake to an aparo ni nitie kuonde mokinde osebedo kokose. And okinde koso dhi, gidhi ga dhi court to giyalo ng'ato to gigolo. To giwegi ok giluw ga to ng'ama nogolo order momiyo ng'ani omak. And that is where we have the problem. To mane gintiere godo bende giwacho ni ok ging'eyo gino momiyo make. Nikech seche moko unyawe ne en president. To seche moko en ng'at matiyo e office president emotimo gino. Uwinja. Koro an gima aparo mokinde onego yawo, giyawo jurisprudence reasoning margi. Wan kik gidhi adhi court nu wadwa ng'eyo. Gidhi e court no okay, order ni ka nowuok nowuok kanye. There has to be somebody more ignite this. Nyaka bed nitie complainant momiyo koro dhi mak Morara. Koro akidi we complained, tiwacho ni Morara complain momiyo wamaki en mago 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 ma, to ng'ani wacho ni gik miwacho gi en osetimo mago mago ma. Now this is your complain chance. Onego bed ni miyo ng'ato e kinde mimake kose make otere e tesend obila. Ing'e ni mako to aparo ni lawyers gi ema nyaka otimo, ema nyaka exhaust machinery margi. Nikech koso maki, miwinjo ni police osemako ng'ato. The best thing to do, ipimo mood mar the station. Kata kama omake. So you press for a bail. Ok giwacho kanyo gitemo mondo gikwa bail, botamgi. So nindo Morara puts experts kaka wan in a different way. Mak mana ni gima adwa na advice president manyalo chiwo kaka ja Kenya. En Morara no konye mondo ong'e ka jogi tiyo. Onyaga wene ne obedo blamed nono to kare obedo blamed kare. Nikech nitie pesa modhi boketo mondo otigo to jomoko kwalo kata okia. Koro ng'ani en ng'ama ka ber to en ema oromo kode wachne ni dwar na gigi kena e black and white. Koro kodhi cabinet to penjo the minister concerned. Gini nyocha obiro na ka in tang' miwache. Kopo nodwari e piny. Sani ochopo kama president owe ting'o msigo ma ng'ato. Owe jogi kila ng'ato ting' msigo ni. Otherwise, gini obede bra affect mbele ka. Nyocha oneno ka piny odwa dhi marach. Oa e gik ma sani nodwa block ji. Moko bende ko listen to okwayo mana evidence to odhigo mana ni cabinet. Ka diere moro mane owacho ni un ministers uchanda kabisa. Nikech ang'eyo gik moko i ministries u, i line ministries mau ma un ukia. To anto awinjo gi. Nikech mane uwinja kawacho gima Joyce ne nitie president moro e Amerika. Ma ne owacho, chiege nowacho ni ne en ga dhok achiel gi it ariyo, gwange ariyo, gwange mang'eny. Nikech ni joma ne wuoyo kode ka president ng'eny. Weche mane owinjo ng'eny, but ne en ga dhok achiel. He could only speak when it is necessary. President marwa ni should adopt that. Mako Morara inyalo nwang'o kata ka en excess mana ma police. Nikech koro expose tich ma police onego bed. Ing'e ni gini urange aranga politically. Kata police nyalo mako Morara. Nikech polis bende koro bedo exposed no ogimaga jokuoye makwalowa emomiyo ogidwa ni wachno ochop ne president. Gini is either way. Koro gima duong' ma lawyers onego rang en nego giyaw their thinking. Ni ka gidhi court to giwacho ni okay, gini notim, wadwa ng'e ka kesi nobiro and who actioned it. So that it becomes an argument. Kwadwa loso piny koro nyaka wabed joma ong'ado rieko. Ma ka wabiro dino rode mineno machandowa ma ng'ato okwany ka, ng'ato okwany ka, ng'ato okwany ka. Nyocha ineno ka Law Society otiyo matek malich. Bochopo kama koro jok mane mane bed ni Law Society ok oketo their foot down. Probably jadek dak wang'e dak waneno. Their family would have not seen them. To nyocha giketo their foot down bu gineno ka gima thuon gi otimo. Let now them open up on this case. Gitigo as an example. To president bende gini puonje ne en gi polis mochalo musara, en gi cabinet mochulo musara. To ibiro nwang'o seche moko none of this project mosechopo ne president no pesa manigolo cha pok otiyo kare. President oyawo chunye. Emomiyo iwinjo kawacho ni chief of staff mar Kenya kae obedie ng'ama ber. Owe bed ng'ama rango gik ma please president. Seche moko bende odhi owach ne president gima president ok odwa winjo. He will not get sacked. Obo bedo ni otimo tije. Eh, obiro bedo ni otimo tije. To be kata koriembe, so what? Does it have a life? Ji osoriemb mang'eny. Mane omiyo ineno ka ji kaka Jeremia Keini gini. Ne gin chief secretaries in this country who worked well. Iwinja. And I remember kana asomo one of the literatures. Kane JM otho, there was a lot of fear in this country, Joyce. Bu nonwang'o ka ng'ama iluongo ni Karugu nene ji. To Jeremiah Kreini ne en chief of staff. To gidhir Kenyatta ni bura nokel mana Kiambu. Nikech joka ne feel ni bura koter Kiambu, people will feel intimidated. To Kenyatta wacho ni adwaro bura State House. And he went with one agenda to penjo, are you in cabinet? To odwoke ni yes, are you in cabinet? Kane ji odwoke ma otieko to wacho ni bura orumo, en odok Kiambu. Iwinjo? You must have political management. Omiyo gik ma president winjo kuom Morara gi kayo ng'ama ber. Morara ni should be his friend. En ema tang'o jomaricho tiende through people like Morara. Omiyo an anyalo wacho ni obed a fatherly figure. Ineno kaka uywago ni Gachagua nyocha en jakabila ni. En bende koro ma bende challenge ne obende obed a fatherly, ochiw a fatherly figure. Omiyo an I would want ni as we leave this show, onego order jogo mondo owe Morara, orom go Morara, let him listen to him. Morara bende ogo chunje piny, obed ka president oluonge, to odhi. Gima rach gi Morara ma aneno kuome, en ni when you get a privilege phone, you don't need to expose it. You understand? Nyaka ibed gi gima self-discipline. Kata ki disagree, even us, jotelo moko gochonwa, and we differ with them. We don't come and say ni wagocho ne ng'ane. That is wrong. Kanyo to naneno ka no mess matin. Iwinja. Koro bedo ng'at moro ma kata president nyalo luoro kaka onyalo miyi information. Ke president nyaka miyi information. That is the truth of the matter. President nyaka miyi information. Tinyalo miyi information kana ng'at ka nitie president minyalo nitie jok ing'e ni kaka Moi ne romo kata gi jok moko miwe ni chokora. To kara gin joma wigi ler malich. Some of them had briefcases in this town ma onge gimoting'o. To en gi gaset ariyo pile. To en ambassador to en kune. I can remember kane idwa makwa manene wago no reform no election. Within a minute, Moi nowuoyo Nyeri. To within 1 hour, 30 Luos were in Kilimani. Young people. To mano ne nikech ang'o ne en ga proper coordination. Ke ne nitie kaka joka ne romo kodwa to kara giwinjowa to girekodwa kata wakia. So the best thing mar akwayo president, Morara ni onego romgo. To ng'e ni adier kara ji oweya duka ma Morara gima dwaro apar mondo okonya rie jogi. En go 2 terms. Joma onde gi pod biro chung' e bunge pod ibiro yiere. En to en gi higni 10 kende kaber. Bende karae to jo Kenya riembe gi 5. Koro kodwa protect this another five another gine 5 year term. To ochak winjo Morara gi. Oa kuom jobunge gi. Eka obiro nyalo jobunge gi. Kech kochako geng'o ni Morara to orwako miriambo kuome. He is going to listen to a lot of lies. Omiyo gichande an kaka nene president okawe mayot nikech kata Onego odhaw ne polisi to gik ma Morara wacho gi un tachulo pesa miu mtoka miu petrol. Un dak wachna ga gi. To gigi are happening in jurisdiction ma un emurito. To un e intelligence maga, un emonego umak ne jokwe, un emonego utim nang'o. Why is it that this thing has not through me, through your department? So these are things ma nyaka wayiere. Ing'e ni bottom up analysis mane Ruto biro go, kama kaka wan joma timo intelligence to that is a very good system because it makes you listen up to the ground. Ngeche ni gimoro amora mitimo you are informed from the cell kapok idho malo. Ia from you work from whole to piece. Piece ema inform whole. Koro whole discharge authorities magi kosewinjo from piece. That is a very good governance. But the president looks not to be doing it. Omiyo owe listen to ji mang'eny, odwar Morara gi apar. To winj. So to me, I would call for the president to be a fatherly figure. Let him order the release of the young man, oluong the young man, to because the young man is funny, or make sure that the young man kabiro bute onge sime. Koro giga mbaka kaka joka ng'ato, kaka jo Kenya. Gi move away forward. Onyis obendo onyis ng'acha ni gimomiyo ma pok otimore abro nono mata kia. Mata ng'eyo to nyalo bedo pesa nochung' nikech ma. Mata kia. Sama iwuoyo gi jopiny to inform gi. You understand? You need people who also can talk positively about your governance. Omiyo kanyo to an akwayo president ni ang'e ni seche moko jogi biro dwaro ne charges matere e court. Are they charges madhi stand? Waweuru miyo court ting' moko maonge tich. Kata wawe miyo ng'at itweyo ma Nyasaye kumougo. Ing'e ni sama kitwe ng'ato ma very innocent. Iwinja? And that's why ajanyisi gimoro kae. And I read Orengo ne owachona ni kane gin gi Raila e jela ne nitie ng'ama iluongo ni Okumoteyo. Ne ng'ama thuon kabisa. Nikech ka nodhi ga lemo koromo sa 9 motieno to lemo. Owacho ni ji ni weuru fulore. Wan mosonwang'wa kae ni wan ema wan ka. Koro un gima utim, kama wadhiye ne bende wayud gini dwachamo. Kama wadhiye be pod ber. You understand? We need such kind of a person. To mane Morara gini. So the president should open up. To mana kaka iwacho e yo makare ni Morara bende kapo ni jatend piny Kenya William Ruto temo ywane tol to bende ng'ano manyalo ling' gi wach kik owuog awuoga oko kowache apoya kowache e lela kalo ni magi weche ma bende pod inyalo medo kelo ajema ne en. Adwa ni wawe tenge kata waket tenge mano meko mar Morara Kebaso odiochieng' manyoro ka bende ne waneno kama ne en gavana e kaunti ma Kiambu mano Ferdinand Waititu. Bende otieno ma piny oru godo kawuono ne onindo e tesend obila tok kane omake kitude kod wechego mag siayo oganda. Gino miwacho ni seche moko nyalo nyayo wechego mag tule pacho kae. Nonindo e od ang'ech e kinde ma bende ne nitiere kuro, ne waneno ka jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka ma bende gin moko kuom jogo mochung'ne nochopo kanyo kendo gino ne okelo tungni moro matin. Kata kamano iwacho ni ne owacho weche ma iseye ni nyalo kelo siayo oganda e yo ma ok ni kare. Mano weche manowacho chieng' Jumapil, kata kamano nomake odiochieng' manyoro. Wawinjane gigo manotimore kuro odiochieng' manyoro mondi. Any unexplained arrest like that of grabbing Mheshimiwa Waititu and shepherding him to DCI headquarters is nothing short of an abduction, because we don't think it follows due process. They could have gone to court, obtained orders, looked for him, right? But we have come to say no. These abductions must stop. Told that he was arrested pursuant to some remarks that were made yesterday in a function in Ruiru, and they were therefore attributing those sentiments to our client. They of course confiscated his phone forcibly, and they disclosed that they also saw it from the internet. Victor Chakodi, wang'e ni Waititu nonindo e od ang'ech odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' manyoro inyalo tere e doho odiochieng' ma kawuono kitude kod weche moko mane owacho mane kanisa chieng' Jumapil e gwenge mag Ruiru. Kowinjo weche mane Waititu owacho, iwacho ni itude kod wechego mag siayo oganda kaachiel ni osebedo ka otimo timbe moko ma chik ok oyango. Erokamano Joyce, ineno Kenya is a multi-ethnic community. Kendo nyiso ni wan very delicate. Onego bed ni wan jotelo ka wawuoyo kata jatelo moro amora ka wuoyo to owuoyo ka en sensitive nikech gima owachono nyalo moko mach ma samoro nyalo bedo matek mondo onegi. Wan gi history mar communities gore over the years from 1992 nyaka recently nyocha ineno ka wan gi post election violence. Kata kanyo Gen Zs obiro, ineno ka lweny owuok Githurai, iwacho ni polise ema nyocha nego joka kande, lakini inwang'o ka samoro lweny gi yot mondo odonje e dhoudi. Koro ka jatelo mane level mar Waititu mosebedo governor of a county nyalo wacho wach moro machalo gima nyalo incite jopiny, an kipacha ng'ama kamano onego bed ni imako kendo bedo answerable to gik motimogo. En mana ni onego bed ni imake kiratiro, mana kaka iwinjo Kalonzo Musyoka wachono. Kiwacho ni kiratiro onego bed ni imake Onego bed ni nade ka? jogi bedo gi court order. Mana kaka mar Kibaso cha be onego court order, onego bed ni gibiro gi arrest, warrant of arrest. Teno taoni ni an ng'ane ng'ane, police officer, an gi arrest warrant. Then ing'isi gimomiyo itimi nade, imaki. Gimomiyo ineno kata Kalonzo, nikech Kalonzo en high ranking advocate, right? Gimomiyo ineno ka gigo koko en nikech yo momak go Waititu ema ok ber. Makosa miwacho ni Waititu otimo, to en makosa ma kata an kama bete ka, awacho ni ok onego wa encourage, especially a country man gi dhoudi mang'eny machalo marwa ni, which is also highly political. Ok onego wa encourage ng'ato manyalo wuoyo wuoya helu helu. Onego bed ni king'ama jatelo mosechopo e level moro, to iwacho weche manyalo riwo ji. To kata ka dipo ni ok i-agree kodgi, ni disagree, to onego bed ni pod inwang'o yo miwachogo wach mok kiny, to wawinjo ni jalang'o moro noneg Ruiru. Nikech weche manyicho wacho kaka nichiko iti maber, to gin weche mano ochwanyo ji. To chal gin mana weche maluwore gi weche ma namba 2 ka wacho. Nyiso ni kata ka impeachment motion cha odhi through kawuono, to wanyalo neno ka nitiere ng'wech moko maringo mana kaka iwinjo osiepa ni ne wacho. Nyalo kelo tulo e iye kuonde gi. Sama okelo tulo to nyiso ni dhoudi man e iye kacha, ma jogi nogo kura kopogore kaka giparo, nyalo neno matek. To wadwaro ni mago gik ma koro ok onego timre e Kenya masani. Mago gik mane timore Kenya machon. Kenya masani, wadwaro ni leaders take responsibility. Jotelo bedo ng'ama kata ka dipo ni i disagree, ni ipogori gi paro gi paro ma jomoko nigo, to you can swallow your pride. Tinyalo wache e yo moro makelo riwruok ne oganda. Koro wageno ni Waititu dhi tere court, kendo ka wechego eko owache e court, to wageno ni onego court o pronounce itself properly on this matter. To be inyalo paro maber, Joyce, ni ma ok e meko mokwongo mar Waititu e weche machal kamagi eki. Waititu en ng'ama osetimo weche mang'eny Eastlands, Nairobi kuonde gi eki. Ose incite ji, nitie kata ndalo moko mane picha omake e wang' jowi ka en achiel kuom joma ng'anyo mokawo kidi mobayo. Nyiso ni en be nitiere level, to mano tells you ni kata wan wawegi kaka jo Kenya, aparo ni there's a bare minimum or, requirement for leadership monego wabedgo. Kidwa yiera kaka jatelo, to nitiere gik monego ng'i mokwongo. To jo Kenya thothgi ok ng'i gik ma kamago. Ging'iyo ni to ng'awa mobiro man gi pesa, ging'iyo ni to ng'awa man gi deep pockets, ging'iyo ni to ng'awa man gi connection, kato gimiyo telo. To ka ber, to onego bed ni wabedo gi bare minimum. Chapter 6 of the Constitution, Ethics, I mean, Ethics Act, mawacho ni onego bed ni ibedo gi standard moro mar ngima ma kata ka ji oneno to in in ranyisi maber. Gik miwacho gi timbegi beyo. Man kaka nene to Waititu ok meet that threshold. Kamano. Nduku korka kori, Waititu nonindo e od ang'ech mano otieno ma piny orugodo kawuono, kawuono igeno ni obro bedo ka odhi e doho kata itere e doho mar mondo mi kotude gi ketho mano mar siayo oganda. To wang'e ni wechego mag siayo oganda kinde mang'eny wang'e ni NCIC monego bed ni ng'iyoga weche manyalo kelo athuwa e kind oganda. Kata kamano, meko ma kamano ema koro nyalo miyo NCIC bende koro timo tijgi mar ng'iyo kapo nono notimo gigo manyalo kelo pogruok e kind oganda, kose onego bed ni make titere e doho kendo seche moko oyudo gi ketho to tuwe kaluwore kod ketho mar siayo oganda kendo gino manyalo kelo kata pogruok kata nyayo tule pacho kae. Nduku. Ing'eyo ni seche moko police nyalo biro ga intelligence report. Maybe sama nyoso owacho onwang' kata group moro ka organize itself. Koro mondo gisend, mondo gichor luoro kuom ji, nyaka gimak ng'ama nyowacho wachno. To gida dhoge. To ka gineno ka da dhoge bedo matek, to chuno gin seche moko ginya tere e court. Gima adwa nawachi en ni jowa madongo nyaka ne nyaka ng'e kaka gideal. Ok ine ka Kalonzo kodhi kanyo to iwacho ni jo Azimio odhi. To apani sama nyo odhi kanyo ok consult kata gi jakom. Ok consult gi other partners. Mangeche ne en gima nye nyalo non kata piny nyaka leadership mar piny ni why this? To mondo kik wadhi nyime kwa consult, wamiur bond kiny omiye day moro oduog mondo otiek statement ne mondo odhi court. Iwinja? To sama isodhi kama cha to koro Kalonzo gi chal be gin gi provoke ga sirkal. You understand? And ing'e ni gima rach jo Kenjwa ni wahero publicize even gimoro matin bedo maduong' maonge gima omiyo. Gini ok nyal chopo kama Kalonzo dhi e station to kanyo odwa dhi ok ogochni DCI to ng'ise ni adwa biro neni on a separate on a separate consultation to odhi kacha tiyawo ne gate. Ing'e nitie seche moko ma you lose credit kaka i behave. Sama osodhi kacha ma koro dine oko it does not add many ok omiye value kata matin. Ma ng'ama osebedo vice president mar piny. Seche moko bomiye sympathy e wang' jopiny. E wang' jopiny. Jopiny neno ni koro isande. An gima nyisi Joyce, nitie joma dwaro president in this country ma ok nyal yudo unless okalo mana through other people. Iwinjo? Kendo lak ma ng'ato, hap ng'ato be ok mari. Mano be wapuonjre uru. In be nega mari. Hap ng'ato ok mari. Ng'ato nyalo kalo kamoro ibungu moro to en jakuo ok goye. To in ikalo kanyo to ideyi. So hap ng'ato ok mari. So gima wawinjre uru en bedo gi discipline. I think ni Kalonzo kae of late nyas chako neno nyaka nye siasa mar DP donji Kalonzo behave as if en a savior mar jogi. No, he cannot. Gima ji dwaro ka en a solution. Gima wadwaro ka en a solution to nyaka obed purposed well. Kata na Eugene is a lawyer and he has been a defense minister. Gima nyo timo nye giweyo lawyer cha dhi to gimiye advice to gin ginyalo kwayo. Lawyer cha ema kodhi to kwayo ni miyeuru ane deputy an ga message from Kalonzo owacho ni odwa neno DCI. Seche moko ng'acha nigi something deeper ma Kalonzo as a lawyer ka gibedo go piny they will talk and agree. Nyaka wapuonjre kaka wa consult at a certain level. Onge gima ohinda kata Kalonzo from wuoyo gi president. Kofeel ni nitie gimoro to onyalo wuoyo gi president mondo openj president to gima timore ni dong aneno kobiro timonwa kama to onyalo witowa kama kama. To gi consult to president be wacho hey, Kalonzo chogocho now there is a new thinking. Why don't we decide this way? There is a way on how leaders consult. Ing'e gimomiyo awuoyo ni kama Joyce, en nyocha wadwa bedo careless bu piny odwa dhi. And you see, when you see younger people talking the way they are talking, you don't know what they are doing. Ting'e ni younger people gi sani ok wanyaga blame nikech gin kaka gin kang. Ging'e tugo gi simbe aina ma e lwetagi ma giyudo go pesa to an akia. Neno ane manyiew ni sim to en oyudo pesa kata an to akia kaka iyudo pesa no. So these things why uru? Me, I'm calling sobriety my leaders. And I think ni jowa bende mawuoyo e mbele ji nyaka ing'e audience mi address ni chal nade. Ing'e ni gini ka koro wan jomosomo intelligence wabed piny Joyce to nitie kaka warange. Ineno ga sama ukelo picha wi jo wang' jowi cha. To waneno warango to crowd ma ng'ane ni wuoyo go ni en crowd ma machua. En crowd ma kowuogo to nyalo dhi tong'o ng'ato. You understand? There is a way on how we do this thing at the back room. Ok en ni muomruok tichajo ng'ato. Good countries mong'eyo ma dwa lead their country well. Nitie ng'at moro mabende ga ga koko mabe onge gima onyalo timo. It's just an entertainer. Koro gik iranga nyaka audience. So I would say ni it's a deterrence. Onya bedo a deterrence. Kata sani Waititu pod inyalo we. Free of charge. Iwinjo en mobiro dhi go koko. No waweya nang'o. But I think ni leadership ma piny jomar preparing ka giwacho ni gin alternative government. That is not the best way to approach issues. Pok wachopo kanyo, let them consult. Aya. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya kendo adwa ni wakaw yueyo mar ariyo e twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi, abobedo kasomogi bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Mae chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo gold. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakeloni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. To Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny. Asingo ne nabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago adwa nasomgi achiel kachiel kapok watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Wadong' mana gi dakika matin kende to waloro twak marwa. Alaide Prince wacho ni oyawre Joyce, aneno Ramogi TV makare kabisa. An gima anyalo wacho en ni DP Gachagua should just humble himself before the people of Kenya and the president so that this issue surrounding him to cease. Wach mowacho ni odwa dhi gi jomasawa to mano owerego. Mano medo keto kete e orindi maliet. But if he continues with this overwhelmed behavior, all shall not be well with him. Then adier mar wach en ni Kenya onego ong'i kaka uchumi marwa berore. Injinia Lazaro Kanyambok, wan mano koro, koro lwenjgi. Wabiro mana donje kaka jothek orwelo. Gini sani luoro Gachagua kendo en ema en magi omefwa. Inyalo biro dhi e bang'e bang' impeachment, otherwise kodwa ni wakonye to owe tudo Raila AUC bid kod his tribulations in UDA. Mar gini en purely party internal affairs. AU en continental body dak donje UDA party wrangles. Erokamano ahinya Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi. Josephine Peru bende wacho ni koro gidwa keto ng'a e nafas mar DP no. Anto weche DP ok chand chunya ahinya nikech en be nokodwar baba ndalo campaign. Donge joparo noneno mbele. Kara nokia ni mbele ema ne nene. Koro ochura chura gi msalape kende. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni jothurwa wathicho Gachagua oko ni kik wanene mayot kamano nikech masawa e Kenya jogi ng'eny. Mapo nono ni othich Gachagua oko Odhi mbele kowacho ni nyalo kelo tulo matamra gi nono to kanyo ne wasewuoke. Ok wadwar doke. Aparo ni joma ne nitiere e yiero ma 2017 noneno. Dohe mowinjo res piny to gin bende gilogo e lwetgi to onyalo tek mbele ka. Odhi mbele kowacho ni Raila owinjo opar wachni diriyo. Lweny ne en mar owacho kanyo ni ne en mar okuche gi jolang'o to kaka koro jog Raila moko osedonje telo, jomasawa dhi neno ni baba ema thuo ji ariyogo to wach nyalo miyo kata Raila koso kom ma omanyono. Odhi mbele kowacho ni wabunge bende oyaw pachgi. Kik pesa din wang'gi. Gitim kesno e yor siasa. Wang'eyo maber ni sirikal ema sponsor wach impeachment no kendo ginyalo tiyo gi pesa ba gino kal. Mogik, owacho ni akwayo jogi oter wachni mos. Jogi noyier kanyakla ka ok gidwar Gachagua to girit yiero mano ma 2027 giduog dala te. Aluwo twak ka an Umoja. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng. Bernard Obonyo wacho ni following from Sibuor Jaringa Okeyo. I don't support the impeachment. ODM must not be first in supporting. Vitalis Ochieng wuod Gem Karari wacho ni Joyce Oduor koro adonjo live okinyi ma jaber ni kan kodi e chenro. Gachagua osarenda. Oneno ka weche mowachogo use. Ne ochako awinjo kowacho ni thiche oko dhi miyo Raila ok yud kom mar AU. Penjona mapenjo ni thiche gi AU to donjore nade? Mae gini koro weche mowacho jo, mae gin weche mowacho joga. To jogi kaka nenogi dibedo ni itudowa kod itudo kodwa e wach moro mopondo ei Kenya kae. Sama magi timore to tam margi pok orumo. Konchiel bende achich gi jogi koro kik wamor rwak jogi kik wamor ruoka. Jogi ong'eyo gima dhi mbele. Mogik, okumba manyien mikasogo jopiny berne akia gigi matin, gigi kendi matin. Mokelo gono SHA en marang'o to SHIF en marang'o. Jogi milore gi wek wuondowa, jopiny to doho nogolo chik mondo ochunge. Sani koro doho oyie gi wachni mogik, yien onge osuptende kata nyaka sani joma ndikoregi biro yudo yien koro. Oyuma moro nie kae ma ok kony. Mano ote mogik mar Profesa Otieno. Wacho ni Profesa Otieno koyugi mar Ndere Alego. Wacho ni sani osechopo kama jo-Kenya onego nen mariek. Golo rigi ji kende ok bi loko Kenya. Haya, mago moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. To mduku penjo ni adwa ni achwalni penjo kanyo. Iwinjo ka jomoko osebedo ka wacho bende nitiere tudruok moro amora e kind golo Gachagua e apisi gi Raila Odinga manyo kom mar AUC? Gino bor kabisa. Wan ing'e ni politics ni bende. Awinjo ka wacho ni gimoro ka ni gima Nyasaye otamwa e ng'eyo kiny. Ne wang'e ni magi biro mbele. Seche moko dak wasave jogi kama njo wasave gi cha. Kik koro adwa dwan mondo giwuog oko kara kabisa. Ke gik mwawinjo gi are not good. Gik mwawinjo kata health sector gi are not good. Gik mwawinjo ka stima ok beyo. The country is not well managed. And election no biro gi emotions. President nicho sotur bwa bedo a country. Let that thing continue. Politics mar Gachagua, as much as Gachagua lwari low, en bende kineno gigi bende onego bed piny to reflect na an kaka DP gik miwacho kuoma gi be gibeyo koso ok gibeyo? To ka gibeyo datim nang'o mondo rectify? Mano gima onyalo bedo on onyalo bedo go mbaka mogoyo go president owuon mondo giwuo maber. Omiyo an anyalo kwero jopiny kata anyalo wacho kaendi AU Wi ing'e ni wiu wil. AU ok jakom ema no apply. AU ne en bura mane obet gi joma dongo moseti Africa. Presidents. Mane otel gi president manene ma Nigeria. Ema nowacho ni ka waneno kaka politics mar Africa dhi. Ama sindo wa engage Raila Odinga for this time in this seat mondo wane to en onyalo pamper what in this desk. Mano e gima no cause application mar jakom. So ok en gir kata gir Kenya. Kenya bende odonjo adonja nikech Raila en wuodgi. There's no way out you can connect the two. Gini obiro one nikech Jakom has participated well in politics nyaka nochak donjo e politics e tin mare nyaka sani. Two, he performed during kane ne en prime minister. Three, kanyo president Uhuru no negotiate boyudo infrastructure. Nogolo agenda mane nyalo promote trade. Kendo through Jakom mineno kata gik moko miwacho ni railway line manyalo connect within Africa can be done because en ng'ama one is an engineer onyalo tiyo go experts like in survey bo girang ndara ma very cheap giranga causeway ma very cheap ma gino nyalo kale mondo pinje duto oyud profit. That's why Jakom nodhi komni. But ing'e ni ng'ama gore piny would always rango gimodwa ni opokie. Emomiyo iwinjo kari gi ji konchiel bende onyalo wacho mano nikech odwa ni mondo ing'e ni sama ing'e ni ji kaka wan Joyce, when somebody is talking to the audience to nitie message which is meant for that audience. Ok en message, ok en gima owacho ni wan jo Kenya. Macho wacho ga jopiny gi kucha mondo jopiny gi owinj. Mak mana ni sama kama koro wach DP ochopeni to odwaro everybody to help him. Odwaro jakomni, odwaro President Ruto mondo jogi konye. Iwinja nikech jogi ema nyalo wacho ni no, gini to ber ndi, but this is not the time. Ok ni ji gike motimo gi beyo, gigi to richo. But mae kia sa. Wan gi lwenje magowa, wan gi pesa molal. Nikech dak ibiro rango, ing'e ni Joyce sama idwa timo gimoro nitie gima iluongo ni audit ma katiba ni wacho. Era aneno wan ga control of audit maber malich. E nyako mibuogo to chung' ka farm. Ibuogo to chung' farm. Ing'e ni kiso somo ng'ama buogi onge because even if you die, mano e kaka Nyasaye nochanoni. But itho when you are in good office and itiyo ni jopiny yo makare. Me in itho ni to chunyi dhi polo. In ok kata ka ne nitie makosa moko Nyasaye nyaka weni. Nikech richoni mang'eny jomonegi ke modongo. That is spiritual. Koro gima duong' mana anyalo wacho. Institutions wa ema oti motegno. Wach mar Jakom with AU is a plus for the Africa, is a plus for the country. Kata gi ji ma comment no, kia ni chiemo Jakom nyalo miyi kibarua kanyo. Nikech chero fet ne to dhi marach. Seche moko Jakom ne nyalo miyi kibarua kanyo. So Wachni mogik Tom Duko, aneno ka wadong' gi dakika 7 kende to An wach manyalo wacho mogik en akwayo no president. Ideas to beyo ndi. Kendo Kenya en piny ma ji osome. Ji biro bedo gi rieko mang'eny, ji biro miye good ideas. To kapok obuy ga idea, to timie audit. Mawacho ni kane waran program ni, mae pesa mane wayudo, mae pesa mane watiyogo, mae modong'. Iwinjo, budget mar the country is a very simple thing. En ga income and expenditure only. To golo ni pesa mane otiyo gi modong'. Tinwang'o the answer. Koro the answer ema inform me. To gimudwa kelo manyien ni. Kwarango budget manyiso wan go. Gini be dhi konyowa. To kendo nyaka irang gimoro achiel Joyce, ni sama idwa golo program moro, to nyaka irang ni health mar ji chal nade. Nikech Kenya ka gima chandowa mang'eny en ni kidhi e osuptal no, manyichulo ga NHIF no, yadhno bende onge. To daktari machiedhi yani to wacho ni ng'ani yath inyalo nwang'e oko kacha. To kama osiemni gano to duke. So the problem is much bigger than even changing the line of thought mwadwa ki NHIF to wadhi safe. Safe. Iwinja. Problem pod nitie nikech pok wadeal gi the main problem. The main problem gin cartels. Mani medical sector, mani education, mani everywhere, mani agriculture. Kwadwalo deal gi cartels in this country. And mano emomiyo adwa nawe Joyce kanyisi niya. Adwa ni kawuono kiwuok adhi e gweng'u. Tirang ni ibiro nwang' ka ng'at moro en ng'ama omew kabisa. Wuode tiyo, min gi tiyo, to nyithinde because of his political connection en oyudo ga full bursary. Nyithinde gisomo full bursary. Na nyithindo go somo to university entry be ok giyudo. To kopo ni giyudo to dhi to koduogo to tich kama oyudie bende onge. Emomiyo watimo ang'o miyo chon to ne ng'ato nyalo puonjo nyathi owadgi to dhi buyud tich. Nikech en God used to give people grace when you do a good thing. Erokamano ahinya Tom Nduku. Victor Oyindo, wachni mogik ka watieko. Erokamano, an abro wacho weche ariyo kende katieko. Achiel en wach mar jakom, jakom wach mar dhi AU, AUC. En ni Gachagua onge thuolo kata matin. And with a lot of, with all due respect, in this equation, mar jakom dhi bedo AUC, Gachagua is a very, very insignificant factor here. Number two, issue mar SHA. Ing'e ni mana kaka kes mar Adani, issue mar SHA ni be obedo shrouded gi a lot of secrecy. Nitiere weche mang'eny ma motimore ka moko dhi kaluwore gi kaka iluongo ni Procurement Act dwaro. Kata ka nyocha omi Safaricom mondo deal gi the issue mar IT, procedure ma nyocha obedo go procured, nyocha ok ni kare. Koro emomiyo ineno kata ka jowa machalo Okiya Omtata gi nodhi e court mondo mi wachni ng'i e yo maler. To kata the fact ni Senate mochung' ne devolution ok obedo involved e wach mar SHA ni be nyisa nyisa ni ok onego obed maber. Kok kamano to anyalo kwayo ni sirikal obed kong'eyo ni Morara Kebaso en ng'ama ne duond jopiny. To bok wanya dwaro ni mondo join sirikal nikech jopiny ok nigi trust gi sirikal. Ko join sirikal kaka osiepa ni wacho to nyiso ni en bende nikech everybody has a price, en be nengone yo nitiere. Ibiro nwang'o ka samoro kanyo koro ok obi timo gima onego otim mane jo Kenya dwaro. Kok kamano to erokamano ahinya kuom thuoloni. Erokamano ahinya Victor Oyindo kaachiel kod in Tom Nduku kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwag otudore kod chal mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo kod twak e chenro mar Mbako Romo, kama podi wabobedo ka wamenyo ni matut kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund ma ochako tiyo ayanga odiochieng' ma kawuono. Wabobedo kod jal mawuok e migawo mar thieth mar mondo mi olernwa ane ni to obobedo kotiyo e yo machalo nade. Omiyo med mana kete e Ramogi TV. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu, yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Female genital fistula, FGF, en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to ok okawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, migawo mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar ochiko higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Mondo ing'e mathoth, ywa tol e namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650 US. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations, eh? Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata file za JK 25 kgs 5 pieces, Duracop Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation, alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapaa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada, eh? Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki ya Vieta. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag Joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero ma nigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa adek okinyi. Mana e Ramogi TV. Okinyi ma jaber nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kendo arwakni machiegni e chenro mar mbaka oromo. Kawuono kae ka wada twak achiel kachiel kochako sani nyaka giko mar chenro madhi rumo saa abich mar onyango. Kawuono en tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024. En odiochieng' mokwongo ma chenro mar sirkal manyien mar chwalo okumba mar thieth. Mano kantiere e bwo SHA dhi bedo ka chako tich ayanga kawuono. Kamano e giko mar NHIF. Nyakwar Ramogi Ajwang' tiende nang'o? Wadagoyo mbaka ni kodi ka ikonowa sigandi bende ni kinde mokalo osebedo nade. Dibed ni in gi geno moko kata matin kata mathoth ne chenro manyien mar sirkal dhi bedo godo kar ka achiel kachiel ka wantiere kae kod jal mowuok e migawo mar thieth ma bende wadabedo kwaloso godo kar ka achiel kachiel. Daktari dhi bedo ka miyowa sigana kata ng'eyo mathoth kotenore kod okumba ni mano mar thieth. Ma oganda mamoko osebedo ka penjre ka ni koro ne wachom kanye. Kawuono ka NHIF ok ti to pok indikori e okumba manyien. Tiende nang'o? Bende chenro ni mar mbaka oromo nyakwar Ramogi Ajwang' wakwayo mondo ibed kodwa nimar wada choko pachi bende koa e kor gwenge mopogore opogore e piny Kenya mangima mondo mi warang ane pach jowa onagi bende moke e piny Kenya mangima nyaka mana e pinje maoko indikonwa sani nyaka giko mar chenro nyakwar Ramogi Ajwang' nimar wantiere ka mondo mi wachok pachi kendo wakon oganda bende gino ma ineno ni chenro onego bed ni luwo achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang'. Wantiere kae kod wendo ma bende wadabedo ka watudre godo achiel kachiel e studio kar ka mondo mi en bende okonwa ni e lony mare ma bende osebedo kae ka oluwo kendo gin joma osebedo ka kedo maber ahinya mondo mi chenro ni ochak tich e yo makare. Nitie chenro ma migawo mar thieth nitie godo kawuono maneno ni adieri orang ni oke e kore duto mag piny Kenya. Kawuono antiere kae kod Daktari Ezron Omolo ma en jatend rang'iny mag lony kod jotije e bad migawo mag thieth kata mag ngima mag oganda e oa e migawo no mar thieth e pacho ka. Okinyi ma kono wantiere kode ka wadani warwake ni machiegni ka wawacho ni oriti NHIF kendo machiegni SHIF. Daktari oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Erokamano kuom gwela mondo wabi wago mbaka ka. Ang'e ni en gima wasebedo kwagano ni wabiro romo to koro ochopo. Mae koro wang'iyo wagone NHIF oriti kendo warwako okumba manyien mar Social Health Insurance. Ka wawacho ni oriti NHIF nyaka sani ma koro wadar, bende en paro mosedonjo ne oganda kaka ne ugeno ni dhi donjo kachopo tarik 1 dwe mar 10 ma wantie kawuono? Wageno ni en paro mosedonjo ne oganda kendo en paro ma pod wamedo keyo ne oganda mondo ogandawa omed yudo ng'eyo mar gima watimo gi sechegi. Kawuono ka kwa roll out ayanga chenro mar kata okumba mar thieth me waluongo ni UHC kwaluwo kwakadho kuom Social Health Authority. Watemo ahinya mondo wawuo gi ogandawa e yore mopogore opogore, yore mag gazet, e TV kata e wang' jowi kaka ma wantiere sani, e radio, kendo watemo engage kata romo gi jo community at the community level. Ma king'iyo nyocha machiegni ka nwagwelo nyaka the members mag provincial administration systems te, kwa romo kodgi Kenya School of Government, kwa wuoyo gi provincial regional commissioners, county commissioners, deputy county commissioners, kwa temo nyisogi mondo koro ka gidok e kor gwenge gimed keyo wachni mondo ochop ne jowa kamoro amora ma gintie. Koro en gima watemo mondo ji ong'e gima dhi nyime gi seche ma wantiere. Erokamano ahinya. Koro Ramogi Jwang' orwaki mondo bende ikonwa paro ma intiere godo kotenore kod chenro gi duto machako tich ayanga odiochieng' ma kawuono ka en gino mawacho ni koro osekadho kata kinde oseweyo chien mano chenro mag NHIF. Nyakwa Ramogi Jwang' ndiknwa sani nyaka giko mar chenro. SMS line oyaw en 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook wantiere live bende indiknwa kanyo ikonwa ni paro to en mane ka koro okumba manyien mar sirkal chako tich ayanga odiochieng'ni ma kawuono. Bende isendikori? Ornwa ote kanyo kaachiel koda ka paro ma intiere godo achiel kachiel. Ber mar SHIF ni e kinde ma wantiere ka sani, wantiere kinde ma oganda mathoth penjore ni idhi bed king'adowa omenda mathoth, iwacho ni mathoth kata mopogore kaluwore gi kama intiere. To ywak maduong' mantiere kae, daktari, bende odhi bedo gi thuolo mar bero chenro mag thieth pacho ka ma ng'ato koseng'adi dhi e osuptal to yudo yath, dhi e osuptal to yudo thieth makare, dhi e osuptal yudo admission e yo makare e nengo mogonyore. Kiwacho ni en universal health coverage, bende ni gimoro madhi wacho ni health care magwa ma pacho ka dhi bedo ka ing'awo e rang'iny madwarore? Erokamano kuom penjono. King'iyo chike mag Kenya, kwachako gi kar chik kuma gini oaye. King'iyo pend chik 43 kar achiel wacho ni jo Kenya duto nigi ratiro mar yudo thieth. To thiedhni ok en ena thieth, thieth okadho ka. En thieth monego bed ni iyudo e rang'iny mamalo, the highest attainable standards. Koro ka jo Kenya duto nigi ratiro mar yudo thieth, to king'iyo kaka wasebedo, en ni thieth nitie ne jogo man gi yuto manyalo chulo bill mar thiethno, kata mar chulo, manyalo chulo nengo mar thiedhno. Manyiso ni nitie jok moko mosebedo ka gibedo ni gituo to ok ginyal yudo thieth e yo makare, kata ka giyudo thieth ok e rang'iny mowinjore. To kata kopogore gi mano, iyudo ka thieth seche moko dhi malach ma koro kendo chuno gi nyaka gidogi gigo arambe, gius lowo, gius gik moko. Emomiyo giwacho ni iyudo ka ng'eny ji gin tuo achiel kende, kata ibed mana iwinjo maber machal, tuo achiel kende nyalo duoki e dhier. Koro king'iyo ratiro ni, sirikal mar 5 mar piny Kenya, mar Kenya Kwanza miluongo ne en gi manifesto. To in this manifesto waluonge ni BITA, Bottom Up Economic Transformation Agenda. Achiel kuom gik moko mane gimiyo pek ahinya en, en, en okumba mar thieth. En bedo ni ji te, jo Kenya duto nyalo bedo ni chopo ma giyud thieth e yo ma ok giwinj ka hinyogi. Manyiso ni ok ichop ni iuso giri moro kata iketho giri moro mondo iyud thieth eka ibed mangima. Koro mondo thiedhni oyudre, adwa ni achak kuma koro gini oaye. Ne wang'iyo ni ei bottom up economic transformation agenda ni, gik mage monego bed ni waketo mondo wayud okumba maber mar thieth ne ji duto ma jo Kenya kata ji duto mabiro e limbe e piny mar Kenya. Koro king'iyo kanyo ne wang'iyo gik moko adek. Wang'iyo ni sirni adek, sirni ang'wen masiro okumbawa mar thieth. Siro mokwongo en gima waluongo ni health product and technologies. Manyiso ni en yath, en mashinde, en technology mwatiyogo e karwa mar thieth. E siro mar ariyo en jotich. Jotich gin kaka nurses mwatiyogo, lakteche, jok matiyo e lab, jok matimo physiotherapy, jotich matiyo ei kar thieth. Manyiso ni inyalo bet ni in gi yeth, inyalo bet ni in gi mashinde, to kionge gi jotich to ok inyal chiwo thieth. Koro siro mar ariyo ne en mar jotich. To jotij ne en be en gima osebedo ka osethagowa kuom higni mang'eny. Nikech gin gi emotions, gin ema ginyalo dhi e court, gin ema ginyalo ng'anyo, ma health product and technologies gi, kata yeth gi yeth gi mashinde gi ok nyal timo, jotich nyalo ng'anyo. Koro en ne en siro mar ariyo mano onego bed ni wang'iyo maber. Koro king'iyo kar siro ni, emomiyo president noloso nyaka task force mang'iyo weche mag jotich ei piny Kenya, jotich matiyo e osiptende. Siro mar adek ne en gima iluongo ni digital health kata digitization, technology technology mwadhi tiyogo kata information system mwadhi tiyogo e chiwo thieth. To siro mar ang'wen ne en healthcare financing. Koro healthcare financing ka ema nyaka koro wabede, ka ema SHIF nitie, tema SHA nitie, tema primary healthcare fund nitie. Koro adwa pogo ni gigi mondo ging'ere. Mokwongo, kanwa loso chike, nwaloso chik miluongo ni Social Health Insurance Act. Ei Social Health Insurance Act ne oloso doho mang'iyo omenda mabiro e bwo Social Health Fund miluongo ni Social Health Authority. Koro Social Health Authority en e doho mang'iyo weche mag pesnigi kata kaka ipogogi ni ma dhi ka, ma dhi ka, to jok kaka ithiedho ji bende. Koro ei Social Health Authority wan gi funds adek. Achiel iluongo ni Primary Health Care Fund. Primary Health Care Fund ni en emong'iyo thieth mar jopiny duto kochakre ei community kineno nyamreche kata community health promoters mane waseketo nyaka e level 3 ma en health center. Koro kidhi e dispensary, e health center, iyudo thieth ma onge chudo nikech sirikal osechule. Mana kimaki kanyo mondo mi ang' idhi nyime mondo mi ler machielo bende mantiere ka. Kar Primary Health Care Fund ka, tiende ni ng'at ma nigi card, kata kapo ni card obobedo kata ka ng'ato osendikore, kopogore gi NHIF, onyalo wuotho e osuptal moro amora kata kok ondikore e osuptal mondo mi odhi othiedhe, to odhi yudo thieth kanyo. Koso mae e gima chiel madhi bedo machalo ka pogruok maduong' ahinya e kind NHIF gi masani? Mano penjo maber. King'iyo our system, primary health care chakre e community, e gweng', e anyuola, e village kacha, kodhi nyaka e dispensary, bas odhi nyaka e level 3. To primary health care fund ok en fund ma in gi an wagolo kata ing'adowa. En fund mane sirikal oseloso, oseketo tenge omenda moromo mondo ochiw thiedhno ma onge chudo moro amora. Ok en fund mwagolo ne pesa. Ma en fund ma sirikal emochulo. Kaluwore gi budget mane osetimre gi tax mwagolo pile pile. To ka in gi gima onego itim en gimoro achiel kende, ni nyaka i-register. Koro kise register inyalo wuotho e osiptal moro amora mantie level 2, level 3 kata within your community miyud thieth ma onge chudo moro amora. Thieth ma onge chudo ni tiende ni idonjo, nitie weche mitimo mag consultation, nitie test mag labs, nitie yedhe mantiere kar ka. Mago te tiende ni kidonjo e wuotho e osiptal moro amora, to isendikori e chenro ni mar SHA. In gi thuolo mar yudo thieth maonge chudo mag lab, mag buk nikech wacho sani inyiewo buk siling 50 e kinde machon. Pod wadhi neno kinyiewo buk siling 50 kata lab kichulo gik mamoko mantiere kar ka ochal nade? Maa koro en gimoting'o registration. Kidhi e osiptal kacha kirwaki, kipimoni pressure gi kilo gang'ogo, nyaka consultation, nyaka laboratory test midhi timni e level 1 gi level 2 ma kata en dispensary gi health center mantie e gwenge ma wawuoke. Koro mano en gim, kanyo onge chudo midhi chulo. Gimidwaro en ni nyaka ibed a member, nyaka i-register gi SHA. To en ok ichule gi insurance gi contribution mari, en ichule gi exchequer. Manyiso ni the government nose, kata sirikal noseketo tenge pesa moromo mondo iyud thieth ei community gi CHP, ei dispensary gi clinical officers gi doctors mantie kuondego nyaka e health center. Kanyo onge chudo moro amora. Yeah, manyiso ni inyalo wuotho e osiptal moro amora mantie within that, mantie e level 1 kata dispensary nyaka health center ei Kenya mangima. Yeah. To mano yudo chenro mag thieth. Iyudo chenro mag thieth. Ma odimbore. Ing'e ni ichung' ne rang'iny mag jotich bende mago mantiere kacha e migawo ni mar thieth. To jotich ema chano chenro gi achiel kachiel nikech iwacho ni joma nigi jotuo kata jok matuo kodhi e osiptal mag sirkal, jok mosebedo ka thiro wechegi mag thieth kok gin lakteche, gin jogo makonyogi kata jogo matiyo e osiptal kacha. Ineno gi e yo machal nade chenro manyien ni obede kod lokruok moro ma katero ng'ato osiptal tanya wacho ni adieri en e lwet ng'at moro ma jalony to ok dhi bedo ka weche mag mibadhi nitie ka. Ere kaka chenro ni ikore mag geng'o gigi duto kendo mondo omiu kido moro makare ka untiere oko e tich? Ba, mano penjo maber. To nitie abo duoki chien matin. Nitie chike mane wakadho mondo waket system maber ma okumbawa mar thieth ni dhi wuotho e wiye. Chik mokwongo ne en Primary Health Care Act. Chik mar ariyo ne en Social Health Insurance Act. Chik mar adek ne en Facility Improvement Fund. Koro wawuoye Facility Improvement Fund. Gimoro, gimomiyo iyudo kidhi e osiptal to gik moko ok mori. Inyalo bedo ni daktari nitie madwa thiedhi to ionge gi yeth onge kata reagents miterigo e lab onge. Gimomiyo nwakoni gima osebedo ga katimore kata osebedo ga kathoro timore en ni ka osiptal ochoko omenda mowuok kuom social health insurance kata chien kucho manowuok kuom NHIF, pesa ni nichoke bas itere e county revenue kitty. Koro county botere malo ku to kochako duogo ne county tiyudo ka en gima itiyogo e yore mopogore opogore. Inyalo bedo ni pesa nogol e osiptal tiloso go boda boda sheds. Ok awach ni boda boda sheds rach, to nonego bed ni iduoke e osiptal mondo oting' rang'iny mar thieth malo. Iyudo ka seche moko pesa nochok e osiptal to dhi oger go cho kamoro ma seche moko be ji ok tigo. Koro nwadwa ni pesa mochok e osiptal ni iloro ne osiptal kanyo mondo o improve kata mondo oting' malo rang'iny mar thieth e osiptal kanyo. Manyiso ni ka jotich tin tinyalo med jotich moko. Gimomiyo iyudo ka seche moko jotich ok ti maber, iyudo nikech ng'at achiel tiyo tij ji 4 kata tiyo tij ji 5. Koro kowuoyo kodi to oseneno ji 40, in mana ng'at mar 45. Oyudo ka to mano en saa 3 okinyi. Koneno kuma odhiambo pod nitie, to oneno ka ng'ur moro bet e iye. Koro in seche moko kineno to ng'ani ok dwa nena, to en mana ng'at mosebedo overworked. Tiche mang'eny to en ng'at achiel. Koro nyaka obed ka, nyaka okasre mondo oyud kaka oneno ji te. Tineno, an to kowinja maber nikech natemo pimone to kasa mana piyo. To kong'iyo line to line ya ka nyaka kucho. Koro waneno ni kapo ni nitie gi Facility Improvement Fund ni, inyalo medo go jotich ka jotich ni piny. Inyalo nyiewo go yeth ka yeth odok piny. Inyalo nyiewo go reagents ka reagents gi mag lab odok piny. Manyiso ni jatich koneno ko order lab to lab no duogo, en be more nikech koro ong'eyo gimothiedho. Kata kondiko yath to ok nonyiso jatuo ni dhi nyiew yath oko kacha kata e chemist mantie bathe kacha, nikech oneno ni gigi nitie iye ka, nikech Facility Improvement Fund. Koro o improve facility. Kata ka nitie space matin tinyalo mede bath ward moro mondo accommodate ji mang'eny. Koro waneno ni maa dhi miyo rang'iny mar thieth at the facility level ting're malo matin. Mar ariyo en ni en jatuo boyiero kuma berne. Koro kiyiero private, kiyiero government, tiyiero kuma berni miyude thieth maber. Manyiso ni jok man piny botemo mondo gipiem maber, giting'e rang'iny mar thieth gi malo, mondo gimbe gipieme kata gi jo private ka. Mondo koro kata ka koro idhi kuno, to gimbe ginyalo yudo pesa. Nikech gima ging'iyo ni gimbe giyude pesa mondo giting'go ngima jogi malo, giting'go thieth malo, giting'go uchumi mar counties ma giwuok go bende malo. Koro mondo gitima nyaka gi improve quality of care, kata rang'iny mar thieth e osiptende gi mondo gipiem gi private, gipiem gi faith based kaka osiptende moger gi kanisa kaka mantie kor piny kaka Tenwek, Kijabe gini, nikech koro ichulo marom to jatuo ema yiero. Koro iyiero mana kuma berni. Kar yiero ka madani mondo michaka ilernwa. Yiero nwaneno ka nitimo kinde mag NHIF, kane iyiero osiptal, mana kama iyiero no ema inyalo konyie kama entiere. Kapo ni iyiero kama bor kata machiegni kodi kaluwore kod tich ma itimo, obedo e yo machal nade kapod intiere primary health care kae? En gima inyalo konyi osiptal moro amora koso mana kama niyiero cha ema pod kanyo ema pod ichunie kata tweyi mondo mi kanyo ema idhi doge? Mano terowa e chik mar ariyo mwaluongo ni Digital Health Act. Digital Health Act ni keto ndara moro ma mwaluongo ni Digital Superhighway. Ndara kiseneno Thika Superhighway, nitie mtokni mang'eny sana maringo, mabiro gi madhi, madonjo be pod nitiere. Koro e Digital Superhighway ni manyiso ni nitie information exchange. Thieth mano thiedhi Kanyamedha. Tich po kiyudri Bondo. Ei Bondo kanyo, iyudo ka information mane nitie e system ka osechopo Bondo nikech en digital system. Koro ok ochuno ni nyaka iting' gigi mane iwuok go koni kidhi kucho. Koro gima watemo timo ni yes, in gi facility mantie gima waluongo ni primary care network ma iwuoke. To pod inyalo dhi kaluwore gi kuma intie. En mani koro nikech wang'eyo ni primary care network ni en Kanyamedha. Tipo kiyudri ong'ielo ei Asembo mothiedhi kuno. Koro pesa ni king'ade, ting'ade ewi primary care network ni kuma ni wuoke. Ok ni koro ing'ade e mong'ielo ka nikech ka a to ok ne gi register gi. Koro igole kuma primary healthcare network mane wuoke. To informations ni te. Kaluwore gi thieth mosethiedhi, kaluwore gi test misetimo, kaluwore gi yedhe misemuonyo. Ok ochuno ni nyaka koro iting' buk mong'adi kaka nwating'o chon. Kidhi e osiptal mondo koro iyud gigi, mondo eka daktari ong'e gima ne bedo kithiedhi. To gigi te nitie e system ma koyaw kompyuta ne ni to neno ni ng'ani osethiedh didek, osepimne test ni, osetimne ma, kik anuo gima osetim, we apim machielo dipo ka ayudo gima osebedo ka chande. Koro ok tweye osiptal achiel. En mani kwang'eyo primary care network ma intie digital system cha, to wang'eyo kuma koro kwadwa golo pesa ni to wadhi golo, nikech wadhi gole ewi primary care network cha. Erokamano. Ang'e nang'e ler machielo mantiere ewi primary health care fund bende mantiere kar ka. To mana mapiyo bo dakika achiel madongo kaka kapok kaka oyweyo. E digital superhighway ma koro nitiere kar ka, mondo mi une ni chenro mag thieth gi ochopo e yo makare. Itime e yo machal nade mondo mi une ni adier ni umedo lony kata tiyo mag jopiny? Miwacho ni kaka japiny nyalo bedo ka neno records mage e yo makare. Sama iyudo iwacho ni gin achiedh nade ma be nikondowa kar kae gi jowa mosebedo ka watwak godo juma mangima, donjo e mbui bedo matek. Kata logging in cha kende matek. OTP cha ok orni. Ka oorni ge ponono biro molewo kose expire on your end. Kata jok matiyo gi simu moro ma ok en mar mula mos, iwacho ni mula mos ok en touch. Ikete e yo machal nade mondo mi jogi duto oyude thuolo mar rango kaka gindikore? Mano be penjo maber nikech ji osebedo ka penjo ni to kwadwa timo registration, twatimo nang'o, twatime seche mage, nikech ji gi sani koro mwantie ni en rush hour. Manyiso ni jok mane onego bed ni ji te koro tiyo gi system at the same time. Emomiyo iyudo ka nitie delay ma mano iseneno ka timre kata e network seche moko ka ji tiyogo mang'eny, within that period tiyudo ka koro network be dok piny. To gima watimo en ni ei digital system ka En gima obedo interlinked. Iyudo ni ei system ka otude gi KMPDC ma regulate dakteche. To otude gi Nursing Council ma regulate nurses. To ei digital system ka be otude gi otude gi systems ma timo nyaka registration, registrar of persons. Manyiso ni kiketo nyingi, kiketo ID ni, to ogolo data ni kucho. Koro system ni dhi mapiyo nikech kiketo ID number to ok ibi chuno ni iketo kata seche moko chieng' ma onyuolie nikech system cha nyalo pick nikech gin interlinked. Koro gimosetimre en ni ji osebedo ka time ji nochake chon en mana koro gi sani en rush hour. Kioro star 147 iyudo ni sechegi sechegi ji kata 100 oore dichiel. Koro miyo delay bete. To an natime to ka natime naonge gi shida moro amora nikech an to natime e computer. To gima wasetimo en ni community health promoters ka 107,000 mantie kor gwenge ka. Gimbe watiyo kodgi, waorogi mondo gibi gikonyi ndiko gini. Koro ko seche ma nitie dhodi to orni OTP cha to onyalo ndike piyo piyo to donjo kata okonyi e registration. Erokamano. Adani mak paro ne kanyo nikech penjo pod thoth. Iwinjo penjo madonjo kar kae ni an NHIF koro oselor. Pok afaulu ndikora e SHIF. Adhi osuptal kawuono e klinik mar tuo sukari. Atimre yo machal nade? Ma penjo madonjo no kwa wuok e county ma Kisumu e alwora ma Seme. Ka ang' wayudo thuolo ma bang'e wadhi yudo jopiny bende duogo ka mondo mi watwag godo achiel kachiel nyakwar Magajwang'. Kete kar ka sa osekalo dakika 32 tok sa 3 mar okinyi wakawo yweyo mokwongo ka waduogo penjo te ma intiere godo orgi ka jofwambo magwa oke kama intiere mondo mi wakaw pachi kaachiel koda ka gigo ma gikonwa mana bang' yweyo ma wakawo sani. Kik idhi mabor. So far, umefikiria kenye utafanya ido? I'll clear my school fee and then the other part of it, I'll invest on something. Confirm that that amount is what I told you you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. One bunch of spinach 35 down to 18, one bunch of sukuma wiki 29 down to 18, 1 kg of tomatoes 69 down to 49, 1 kg of onions 89 down to 69, 1 kg of white potatoes 119 down to 99, 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndo enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. Min shabiki My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyokoro mag jwang' machiegni mantiere kar ka chenro mar mbaka oromo dhi nyime dakika osekalo 37 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Akoni ni chenro maduogo sani wadong' gi rango kidienje mamoko mantiere ei Shaka. Koro ka wadong' gi SHIF to chak wada rango weche mag emergency fund ma bende nitiere kar ka laktar rang kuno mathoth mantiere iye kanyo bende ka wadhi nyime kod twak. To sani nyakoro mag jwang' akoni ni wawinjo pach jopiny kuonde ma gikeye kuonde mopogore opogore. We wachak ane gi kaunti ma Siaya kama jafwambo marwa George Amolo ne otwak kod jopiny motelo ne chenro okinyi ma kawuono, kendo koro sani wadwa ni wawinj ane kaka jo Siaya nene kotenore kod ndikruok e SHIF. Ang'e ni gidhi bedo ka gimiyowa paro maliw kaka gin bende gineno chenro ma kama achiel kachiel. Wawinj ane kaka ne giloso kod Ramogi TV motelo ne chenro. Seche mochako tiyo ayanga no ka japiny pod ok obedo gi ng'eyo, obiro kelo tich matek nikech jopiny nikod paro mopogore opogore, kendo jopiny moko wacho no kaber to nyodo okaw jo list mane ni NHIF to giloko bedo jo SHIF nikech ibiro nwang'o ka kendo kose ol kendo NHIF piny members mane ni NHIF ka seche moko moko ok bi duogo kendo register e SHIF to jopiny ok ong'eyo maana mar SHIF to jopiny ok ong'eyo to ere kaka gini biro tiyo mondo giler ni jopiny to okang' ma koro gidonje ni ng'eyo mane moromo ma japiny osebedogo to biro miyogi tich mayot. To ka gidhi adhiya blindly kamano to biro bedo abeda seche moko nitie kata NHIF te jomoko ma bende ochwe ma kong'ado to nikech ok neno ng'eyo ikruok kata konyruok mar NHIF. An kaka wuoyo kodi ni tayari an kod card no mar NHIF pok awile with reason. Number one, onego bed ka japiny idwa wil gimoro dhi kama chielo nyaka wabed kod gimiluongo kata public participation mondo penj japiny wach mondo japiny oduok ma wayiego kata wadag. Mar ariyo, en ranyisi makende kata ka ng'ato dwa kendo dhako matin to nyaka consult dhako maduong' gimomiyo odwa kendo dhako matin ni ema e momiyo an pok awile nyaka bed nyaka puonja maber gimomiyo awuok e NHIF adhi machielo no omiyo pod ating'e pok awile to abiro wile ka ayudo puonj maber ba yiego ni kanyo oromore koda kaachiel kod pesa ming'ada cha ma pod ibiro ng'ada ema chak kose pod en at the same amount. Okumba manyien ni ne en gi weche manyien mag digital e wiye. Kane ber sirikal ne dotemo matek mondo jogo moti, iyudo ni jok moti ok oregister sana nikech digital osebedo shida margi. A be wanyalo loso digital marwa bwane kaka jok moti bedo registered easily ne dwa konyogi. To akwayo ni sirikal koyie koka NHIF omiwa time. Haya, nyakoro mogi jwang'. Iwacho ni paro mathoth ahinya mantie kanyo mowuok e kaunti ma Siaya. Daktari, kapok irango kata kidienje ariyo modong' ka. Akwongo alere magi. Lere ma, lere miyudo kawuok e kaunti ma Siaya. Aneno penjo kendo aneno kaka jo Siaya wuoyo. Ing'e ni an be adoko wuod Siaya. Ok an ja Siaya, an wuod Siaya, onyuola kanyo. E gweng' moro miluongo ni Asembo Konyango. Tiwinjo ka jo Siaya koro kia. Awinjo ka jo dala kia. Koro ing'e ni mano nyaka watem lero negi maber kabisa. Mondo giwinj kaka gibed gi ng'eyo. Gima osebedo mokwongo iye ka en ni penjo kata penjo mokwongo en ng'eyo mar jopiny. To bedo ni osebedo onge ng'eyo ni emomiyo koro waseyudo ka nitie paro mopogre kata jok moko matemo njawo gima ber mondo onen kaka en gima gima ok ber ahinya. Koro ei ng'eyo ka wasetemo timo mondo wa expedite kata watem wadhir matek kabisa mondo jopiny obed gi ng'eyo ka watemo wuoyo kodgi e yore mopogre opogre, moko bede e yo wang' jowi kaka ma wantie sani, moko bedo e yo mar radio, kendo gini pod bodhi nyime. Gima wawacho ne watimo mana roll out kore kwachake achaka mbele ka wadwa wuotho e kor gweng' ka kwanyisogi, kwapimonegi, kwasumore paro kata kaka onego bed ni wamiye obedo gima ber moloyo kabisa. To penjo mar ariyo osebedo e wi wach mar SHIF gi NHIF kata mar Social Health Insurance gi NHIF. Ma ng'ato pime gi medo dhako. Timedo dhako kapok inyiso kata dhako mokwongo ni to shida mane gimomiyo ameto en ang'o. Ang'o masetimo marach momiyo koro ineno ni idwa gamo nyaka julu moro be imede iye ka. Koro mae gimomiyo akwayo ni miya sa matin kata dakika moro ariyo mondo atem lero pogruok mantie e kind NHIF gi Social Health Insurance. Nikech wachak gi NHIF. King'iyo NHIF kaka nolose ne jok ma ng'enygi ne gin jok man gi yuto mane chamo osara. Ma kane chamo osara to nwang'eyo ni kichamo 600 to onego bed ni ichulo pesa marom nade, to kichamo 1000 to onego bed ni ichulo pesa marom nade. Ma king'iyo maber ng'at mane chamo 100,000 ne chulo 1000 kata 1700, to ng'at mane chamo gimoro 6000 be ne chulo gimoro 300 ka kata 500 ka. To king'iyo iyudo ni ng'at mane chamo 600 ne chiwo atamalo mohewo 5, to ng'at mane chamo 100,000 ne chiwo atamalo ma en 1.7. To ng'at machamo 1,000,000 en ochiwo kendo atamalo mathin kabisa ma en 0.000017. That is 0.0017%. Koro king'iyo atamalo gi tiyudo ni ng'at machamo mang'eny kendo en ning'ade matin, to ng'at mane chamo matin to ning'ade mang'eny. To maa thoth jopiny gin mana jok machamo matin ne 40,000 kendo gin e the majority. To gi ok giyud thuolo kaka mwayudo mar bedo ka. Momiyo jok machamo mayudo mang'eny matin iyudo ka kendo gin giwuoyo mang'eny, momiyo kata jok machamo matin ma gini koro onego bed ni bernegi neno ni koro gini rach. Koro king'iyo ne en gima nong'iyo gi jok mane yudo mshahara. To jok mane ok yud mshahara ni iketo gi te kod ibed mana ni in gi jua kali miyudo 500,000 dwe ka dwe, nichiwo mana 500 kende tin gi NHIF. Kod bed mana mama mboga mayudo kata siling 3,000 e dwe tichiwo mana 500 kende. Koro gini ne ok ber. To gimomiyo ne ok berne ne tin en nikech koro ne NHIF ema ne hinyore mokadho, gini en gi gope kata osiptende moko ne ok ginyal chulo. Nikech iyudo ka ng'ato koro ka tuo ka neno ni onego bed ni dhi yang' na chonga lit, to koro abokoni chulna NHIF dweche 6. Kichulo dweche 6 mano en mar siling 300,000 kende. To kiseche midhi yang' tichiwo 300,000. Koro iyudo ka kendo ng'at mane modhi asara en ng'at mochulo cha, nikech ng'ane oneno mane onego bed ni yang'o ne tiende, ochulo NHIF mar dweche 6 to oyang' ne tiende to chul 300,000 ne sirikal. Manyiso ni odonje kong'eno tuo, kong'eyo gimodwaro, to NHIF insurance en ga on the balance of probability. Inyalo bet matuo kata ok inyal bet matuo. Koro ng'enyne ne NHIF thoro yudo asara nikech ok ne ginyal chulo gik moko te nikech jok matuo ema donjo e iye. King'iyo kendo ne nitie ji mathoth kabisa mane pod ok obedo ok ne ogeng' go kumbane moloyo jok mane onge yuto. Emomiyo king'iyo social health insurance, gima watemo timo en niya, ng'at ma yuto ne ni malo cha onyalo konye ng'at ma yuto ne onge kata tin. Ng'at ma tuo inyalo kony gi ng'at mok tuo, manyiso ni jok ma ojende mok thor bedo matuo ka gigolo margi cha to konyo jok ma kendo koro dongo ma thoro bedo matuo nikech gin gichulo to seche moko gibet matuo, to kapo ni gibet matuo to pod ithiedhogi. Manyiso ni gima waluongo gi dho ngere ni cross subsidization. Iyudo ka the rich subsidize the poor, the young subsidize the old. But gimar ariyo en ni nitie solidarity, ji te chulo marom, manyiso ni bas kendo yuto mwayudo in terms of services be ji te yudo marom. Kaka president kodhi e osiptal, thieth mimiye rom gi thieth mimiya ng'at ma yuto ne ni piny matin. Daktari, ka ng'adi mana mondo mi apenji kar ka, ma en gombo ma migawo nitiere godo, kaeto nitiere gima nitiere ground, gima opogore kar ka. Osuru osebed ka ichoko kuom jopiny kendo ing'ado gi mathoth ahinya, mano kokalo ka KRA, ywak osebedo kanyo kata magi timo ok wane ndara manyien miloso, gik mathoth mantiere kar ka. Ka koro ing'ado en osara e atamalo 2.75 madhi bedo kanyo ka ing'ado osach ng'ato ka ng'ato, mago jok mondiki kaachiel koda ka jok ma yuto gi te bende osenywang' kumoro achiel kama dhi bedo ka igolo. Gigi duto kotim, ka sani wachako wuoth manyien mano mantiere e bwo telo mano mar Social Health Authority, ka wadhi bedo gi thuolo mar neno lokruok e services ma idhi bedo ka ichiwo e rang'iny mag thieth midhi bed ka ichiwo, nikech onge tiende ng'ama yudo milion achiel cha ing'ade pesa mathoth ka mondo mi ikony ng'ama ni piny, to ng'ama ni piny kodhi e osiptal onge yath, onge yath, onge pi minya chuoyego kacha, onge kar nindo malong'o, idwa nochul omenda mamoko kata kopogore gi yedhe mantiere e osiptal ka. Odhi bedo yo machal nade? Nikech ka ema bende wadhi neno ka ywak wuok e county ni yedhe onge, pok ochwalgi, KEMSA gini ni kar ka, ywak ni supplies gi pod onge kar ka. Gik matindo tindo mantie ka gi itimo gi e yo machal nade mondo one ni adieri ng'ato oyudo value for money, kata pesa mogolo cha adier oneno ka timo tich madwarore? Erokamano. Kineno nyoro nwa flag off yeth mondo mowuok e KEMSA madhi e kor counties mondo wane ni sa asaya ma ng'ato ondikne yath, gigi nitiere machiegni. Seche moko ok ginyal bet te nikech kata kidhi e osiptal maber mogik ei Kenya ka, pod iyudo ka nitie yath achiel ariyo ma be onge iye ma nyaka idhi nyiew oko, nikech ng'eny seche moko ng'eny gi ok gin gik midwaro pile pile. To ok anyal wuoyo ewi wach osuru, anto ok ati gi treasury kendo ok ati gi KRA, anyalo wuoyo mana kar thieth ka. Ewi omenda ming'ado. Ewi omenda ming'ado ni. Seche moko be luoro ineno jok moko wacho ni ane mudha lae ot, luoro ni gini ok dhi timre nyalo moni timo gima ber monego bed ni konyi. To king'iyo gi sani, Cleophas, nyaka sani iyudo ni kata kapo ni ok wakete kuma ne entie cha, to e WhatsApp group gin ng'at ma koro wang'eyo waneno pile pile wang' jowi, kata ka wuok ka to nitie dana tuo kor gweng' kacha med yie iye kanyo ni dana ne tuo kata notho ei Jaramogi omake nikech koro aonge pesa machulo go bill mondo ikonya goyo arambe. To gi social health insurance fund iyudo ni kendo koro mago onge nikech nitie nyaka end of life care, manyiso ni kidonjo e iye kanyo to yeth gik moko te, yeth ka intie e sirikal e osiptal moloyo mar sirikal, iyudo ka gino dhi meet the pesa midhi chiw dhi chulo bill ma in go te nyaka sama koro iwuok, kata kapo ni ng'ato otho nyaka owuog e mochari kuom ndalo 5. The first 5 days ma entie go e mochari iyudo ka social health insurance pod nyalo chulo. Koro king'iyo en ni bas mar ariyo nasega nyisi mbele kacha ni ji ng'iyo ni lokruok mane monego bed ni bete kapo ni achulo ne ng'at ma yuto ne ni piny kacha kodhi e osiptal be oneno ka nitie pogruok. E gimomiyo nwang'iyo ni nyaka wabed gi act moro ma improve quality kata mating'o malo rang'iny mar thieth ei osiptal ma wantiere go kata mag piny owacho. King'iyo facility improvement fund nyiso ni pesa michoko ng'enyne iyudo ni ne itimo surgery. NHIF osechuli to pesa ni kendo gavana dhi kawo to dhi timogo gimoro mopogre gi ting'o rang'iny mar thieth e osiptal kaa. Bedo ni koro medical superintendent kata CEO nigi pesa moro kaa monyalo jipangago. Ka yath tin to omedo kapod orito mar county cha. Ka jotich ni piny to onyalo keto jok moko kata e locum kapod orito mar county cha. Pesa ni, agulu mwaketo mar facility improvement fund ni, ema dhi konyo gini. Koro kapo ni yeth obet matin ni county pok onyiewo, to en gi mare moro ka ma pod nyalo mapod nyalo tere matin korito macha mondo obi. To ma nyocha onge, manyiso ni kane pesa kane yath onge to oonge timbe pesa be ionge go nikech michoko be ok oyieni tiyogo. E gimomiyo watemo kelo facility improvement fund mondo improve the facility and quality of care, especially e osiptende mantie mag ma wan go mag piny owacho. Mar private nikech mano e gima osekelo lokruok e osiptende mag ji giwegi ma kata ma waluongo ni private facilities nikech gin gi pesa gi gichoko gi giting'o go standards mag thieth kanyo ka tile moro owuok to onyalo loso go ka stima onge to onyalo chulo bill to macha ne pod ni nyaka chief officer finance mantie e county approve eka inyalo chulo kata stima ka stima olal eka inyalo loso kata tile ka tile omukore e piny kuma e theatre kuma itiye eka inyalo nyiewo kata reagent ka reagents orumo to gi sani wawacho ni in gaguchi moro matin akiba ni moro matin minyalo dole go adundo kiloso gigi gi kanyo kapod irito mondo kar mondo county omiyi pesa moko. Koro kapo ni nitiere pogruok e thieth to nyaka koro watim gimoro gimoro adek ma en ni nyaka wa hold our leaders accountable. In gi allocation, in gi claims from NHIF, ang'o ma koro dang' bed ni moni tiyo kam kopogore gi mibadhi. Koro it is also our responsibility to hold our leaders accountable. Wan be waketgi, waket sianda gi tago ni nyaka koro tim mana kaka wadwaro. Erokamano. Ang'e ni thuolo modong' ka bende kapok ochopo saa 4 ka ilere ariyo manodong' kar kacha kama nitie kod SHIF kod mano mar emergency. Gidhi bedo ka gikonyo ngima japiny e yo machal nade kapok achopo e yore mag choko omenda machalo kamagi ni kata jogo ma ok yud yuto madhi kawo e tielo mar 3 machiegni. Erokamano. Nwa, mbele kacha nwasewuoyo e gima waluongo ni primary health care fund. Primary health care fund katemo poro matin nwawacho ni en gima ng'iyo ngima japiny ka entie kor gweng' kata ka entie community nyamrerwa mabiro pimo pressure ni cha mabiro ng'iyo sukachi cha mamiyo gigi koro iyudo gi chon ok ni wang'eyo ni ne in gi pressure seche miyudo stroke koro ok inyal wuotho kata idwaro surgery. To ka koro chopo ni koro gigi osetimre ma isebedo admitted e ward, koro intie osiptal level 4 nyaka level 6, gima waluongo ni Social Health Insurance Fund kicks in. Maa ema koro agulu ma jopiny chokoe to donjoe. To kapo ni isebet kama othiedhi, inyalo seche mithiedhi nitie gik moko manyalo timre. Achiel en ni inyalo yudo chango mamiyi discharge midog e kor gweng', idog dala. Mar ariyo en ni inyalo po kileng'o lewi, koro kendo ok ichango. To mar adek en ni inyalo po ka tuoni odhi e aming'a kata bed ni ne in gi kidney failure to osethiedhi koro in gi chronic kidney disease. Eh? Koro maa ema koro chronic emergency chronic and critical illness fund cha agulu mane wachoko mar tuoche manyalo miyo ng'ato dhi kata osiptal ding'eny nikech en gi kidney failure kata kidney ne okethore, nyarogno okethore, koro dwaro ni odhi titimone dialysis kata iluoko remo mondo okonye obed mangima kuom ndalo mathoth. Mar ariyo iyudo ni ng'ato kata nigi tuo moko kaka kansa manyiso ni thieth cha nosetiyogo mo exhaust, koro onego bed ni koro emergency chronic and critical illness fund cha donjo e iye kanyo. En pesa mar tuoche mabiro moko pangi. Kata ajali manyalo bedo kotimre kata tuoche madhi alanda kaka mag kansa mathoro yudowa nikech magi be ema iyudo ka ng'enygi gin e gik ma miyo jopiny wito yuto margi. To mar adek en ni seche moko iyudo ka koro orwaki e ICU. Koro kanyo ema mane koro in critically ill. Mane ma critical illness fund cha koro donje to konyi chulo bill kata garama mar ICU. Nitie jopiny mang'eny ma osebedo ka gin gi jotuo gi e ICU mopogore opogore to chopo kuma koro jatuo ni koro kata bed mane ochango to ngima to make e osiptal ni nyaka koro giter title deed kata gius dhiang' kata gius lo eka gidhi giware. Kata seche moko jatuo otho e iye kanyo to ni nyaka koro mak body ni koro gidhi gichul bill mane giweyo e ICU cha eka gi, eka giyud ng'atgi mondo gidhi yik jaheragi. To mae e gima watemo geng'o mondo koro ei emergency ei critical illness fund cha kodonjo e ICU to koro konyi mondo ochulni ICU bills te mok iyudo thagruok moro amora. Mok idhi medo gimoro e wiye. Mok idhi medo gimoro e wiye. Ka intie e osiptende mag piny owacho. Ing'e ni seche moko iyudo ka thieth minyalo yudo Kenyatta gi minyalo yudo Nairobi Hospital gin thieth machal. En mana ni koro ei Nairobi Hospital ka nitie TV moro oketni kanyo to nitie mafua moro migamoni gokinyi to gigo perfume, air freshener ei room. Koro mago e gik manyalo miyo iyudo kichulo mang'eny moloyo ng'at mantie koni. To kintie osiptal mar piny owacho tibo chulni go te. To ka intie osiptal mar ma private kata mwaluongo mag ji achung' kenda mag ji giwegi tiyudo ka pod ochulo maximum monego bed ni ochulo kaponi ka depo ni idhi e Kenyatta kata idhi e Moi kata idhi Kenyatta University kata idhi Jaramogi kata idhi Coast General pod ochulo mana monego ochul cha to modong' e wiye matin no inyalo top up kapo ni in ema niyiero ni idwaro private hospital mondo idhiye. Ineno? Erokamano ahinya. Iwacho ni sani bende kama wantiere kar ka penjo gi medo mana nyuolore nimar iwacho ni ka ng'ati otho kata ka iwito ng'ati e osiptal penjo man ga kata ni kok itieko bill titere kama chal nade. Magi dhi bedo gik ma koro wawe gi NHIF kocha. Kindikori manyien ka ng'ati ok ne make e osiptal ka en e mar piny owacho. Kendo abo, abo, kik wawach ni ng'ati ok ne maki. Wawach ni kuom ndalo 5 mokwongo bang' tho. Donge osiptal bill nosechulni. To in gi ndalo, in gi ndalo 5 kata juma achiel ma intiego mar golo ng'ati mondo idhi iki. Koro kidwaro ni ng'ati dwa bedgo kuom dweche 6 ei mochari, dweche ndalo mokadho 5 go in ema koro ichulo. To ndalo 5 mokwongo sirikal chuloni mondo kik garama dhi malo. Nikech ng'ato nyalo decide ni an wuoda nodhi America, obo wuok juma manyien. Koro kowuok, kata obo wuok higa manyien. Koduogo eka wabo iko ng'atwa. Wadwa ni oik ng'ate. Mano koro ndalo momedre wiyego, mano koro en dwachu. To ndalo 5 mokwongo sirikal chulonu mondo kik ubed gi shida mar bedo ni jaherau ogeng'ne. Koro gi ndalo 5 mano ichulo gi emergency chronic and critical illness fund kata gi end of life cover bende mantie iye kanyo. Aya, erokamano ahinya. Nyakwar Mojwang' sana ang'e ni penjo pod thoth ma omedo oro kar ka, moko kanyalo kale kar ka ang'e daktari e thuolo ma dakika 2 mantiere kar ka duoka ne penja ni pesa ma wasechulo mar NHIF kochako Januari nyaka Septemba obedo carried to SHIF koso pesa ni odhi kamano? Kata ambe asechulo ne mamawa, aoko nyanumo nyaka Disemba. Koro embe kuma asechulo neno, ambe mano penjo ma kata ambe debed na akia dahero ng'eyo ni to pesa na cha odhi adhiya chumbo kamano koso nitie kaka ibo tim. To gima timore en ni pesa cha iloke odonje e agulu manyien mar Social Health Authority. E account mar ng'ato. Mar ng'at achiel mane ondikne no. Nikech ID number ni dhi golo nyaka datas ni moko mondo odonj ka. Koro gi ID number no iting'o nyaka pesa ni te mondo odonj ei agulu manyien. Koro ok ichul gimoro nyaka higa rum. Yeah. Aya, koro Mojwang' ageno ni iwinjo makare. Ka in gi penjo mamoko medoro gi kar kane mar kwaduogo bang' yweyo makawo sani koromo saa 4 mano mar okinyi ma kawuono kae. Nitie machielo mawacho ka niya, anto nadhi e osiptal ma joma ne luoko osiptal ema nochwoya pi. Ema ne chwoyo pi ne jotuo e ward. Nawuok e osiptal ka pi okuodo denda te. Owacho nadotho kapok adok nyaka sani e od thieth ma kamano. Thieth manyien ne awinjo ni idhi chul siling 900 to an aonge pesano. Idhi konye e yo machal nade? Ang'e ni ma kod mathoth waduog tang' ichak kode kata e bwo dakika achiel modong' kani. Duok mano kae to bang'e wakaw yueyo. Dakika achiel bobet matin. Bobedo matin. Wachak kode Wachak kode kod duogo nyakwaro Mojwang' medoro nwa ote gi achiel kachiel. Moko wadhi somo kar ka, moko bodhi keto e wang' jowi ka ma wayudo thuolo mar nenogi achiel kachiel. Kaachiel koda ka pach jopiny e counties waduogo kae. Pok wamulo matimore e county ma Kajiado, county ma Homa Bay nitiere kar ka, counties mamoko bende nitiere mwamedo luwo ni kae ma Samburu kod mamoko. Koro ikete mana kar ka mondo wawinj ane pach jopiny moke e kor piny Kenya mangima. Wakaw yweyo masani. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Mimi ni mkulima. Aha. Na ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Eh? Na hii hatuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange goodie bag. Naishukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Legends get messy. But Ushindi cleans legends. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal. Because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Kidonda miketona, kidonda miketona, niwecheragi. Hey! Rama nyagini rama, nyathina gini rama, jaber nyiri gini rama, weketa gi ting'oni. Ang'o moloko pachi minya gi hera, awuoro. Ang'o moloko pachi minya gi hera. To get Susumila as your Skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Citizen Duka, the home of discount. Wow, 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 wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2 pack 550 down to 399. Vaseline Coco Glow Lotion 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long 189 down to 169. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka utalipa only 1292, meaning utasave 542 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipie saizi saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza enda kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? Si ulipie saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Brother, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada eh? Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. En ok oyudre kata e simbe sani. Koro ka Madam Didi biro gochona to an abiro wacho ne ang'o? Mayie, an koro arumo. Hello? Rajvir ni kanye? Madam Didi. Ng'ani bende wiye ber adier? En osechung' e koth kanyo kuom seche marom nade? Dil mar puodho nokethore. An nanyiewo puodhono nikech nyaminwa ma Seher. Rabondo, nera machwe rabondo. Magi gin weche mage? Jatelo anatimo mos ahinya. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kaler te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang' kendo chenro mar Mbaka Oromo dhi nyime kar kae ka watemo nono kendo wakoni ane ni SHA kata SHIF to gichal nade mana kama wantiere kar ka. Daktari asomo ote moro kaka pok adhi e yueyo ye koro mondo mi iduokna penjo ma kamano. Osuptal ni miwacho ka ni nena joma ne luoko ema ne chwoyo ji pi, mane osuptal mag ji giwegi. Kata ojabedo ni mar private kama ne nitiere ka. Ang'e ni duoka duoka minyalo duoko sani. Erokamano. Ing'e ni nitie gimoro ma pok wamiyo jopiny ong'eyo. Ratiro margi ei thieth. Manyiso ni seche midhi e osiptal cha tineno kithiedhi gi ng'at miparo kata ei pachi ok ine ka en ng'at man gi nigi lony ei yore mag thieth. In gi ratiro mar tamri mondo ng'at ma onego bed ni thiedhi ema omi thuolo mar thiedhi. Koro kendo seche moko ing'e ni mae kende e gima miyo wa understand ni kata wang'eyo ni ok ochuno ni ka idhi e osiptal mag ji giwegi tidhi miyi thieth e rang'iny mohewo kidhi e osiptal mag piny owacho. Koro gima kamagi kotimre kineno kochul oneni gi ng'ato miparo ni ok othiedhi e yo makare kata odhaw kodi kata oyanyi kata otimo gik moko miparo ni ok onego bed ni timre gi ng'at ma osomo thieth machalo kamano. Onego bed ni i report kata igoyo report ne council ma kaka mwaluongo ni medical council mondo owuo kodgi kata oketgi to account. Medical council bo oro team mag investigators kata inspectors mabo dhi kuno ng'iyo ni ng'at mane manyalo bedo ni poni otimo kamano to kapo ni ing'eyo nyinge miwacho to wayudo ni oonge system mar nursing council to oonge system mar medical council to oonge system mar mar jok mar clinical officers council manyiso ni oonge gi lony mar timo gik machalo kamago. Koro osiptal no igoyo fine kata iketo gi mondo gi kata inyalo chung gi mondo kik gibed inyo jopiny kaka ne gidwa temo inyo jatuo ma nyalo bet ni oro ni message ma kamano. To atimo amor nikech ikoni kanodhi e public hospital to noyudo thieth makare kendo pok ochako odok kuno. Koro onego bed ni watemo konyo be osiptende magwa machiwo services maber, watemo kwachiwo sigana machal kamagi mondo ji ong'e ni thieth makare pod nyalo timre osiptendewa mag piny owacho. Kokalo e lai ma useketo kare kata magi bende ma utemo luwo kaachiel kachiel, bende untie gi chenro malong'o mar go report machalo kamagi ma ng'ato nyalo wacho ni gima kama otimore e osiptal mar sirkal, ago report ma kama mondo mi ayude konyruok kata lokruok moro e osiptal. Nitie chenro en mani kaka iwacho ng'eyo emosebedo ka ni piny. Nitie chenro mokwongo kata report no inyalo goyo ka chief, inyalo goyo ka police to nitie gima waluongo ni helpline kata line mar kony ma kiwuoyo go gi council kaka medical council kata clinical officers council kata nursing council to gikawo report ni bas gioro ni team matimo gimiluongo ni investigation. To seche moko nyalo bedo ni nitiere nitie koso romo mar paro ka daktari odhi kacha to nurse obiro ka mondo gi inspect to nitie pod nitie gimiluongo ni Kenya Health Professional Oversight Authority kata mwaluongo ni KHPOA monego bed ni gamogi mondo kel romo e winjruok margi mondo ging'i kaka ikonyo japiny kik yud thagruok machalo kama. To gima wachako watimo en ni wang'iyo ni mbele kacha wadwa keto pek mang'eny ahinya e gima waluongo ni quality of care. Ing'e ni seche moko idwaro mana care ni mondo obede. To koro kosebet, tichako ng'iyo gi the next step miluongo ni quality of care. Ok bed abeda ni thiedhni mwadwa ni obed ni kosebet wang'iyo rang'iny mar thieth kata ber mar thiedhno nyaka obed e rang'iny mamalo mowinjore gi jowa mag jokenya. Erokamano ahinya. Warang'ane pach jopiny okoro mojwang' e kaunti ma Homa Bay. Atuda ka kod Ali Abich achiel kachiel mondo mi okorane ni jo Homa Bay to wacho nade kotenore kod chenro ni mano mar SHIF. Iwacho ni en dar ka wuok NHIF to donjo e okumba manyien ma koro ochako tich ayanga odiochieng'ni ma kawuono. Ali Abich oyawre kendo machiegni Ramogi TV mbaka oromo wantiere kar ka. Jo Homa Bay wacho nade kotenore kod twak mabiro dhigo nyime kar kae mano mar okumba manyien mano mar thieth mar SHIF mantiere e bwo SHA. Ali Abich machiegni ibaga ne twak kodwa kaachiel kachiel kod jopiny mantiere e kaunti ma Homa Bay. Cleophas Ruoch, erokamano winji kwa biro achiel kachiel e chuny boma ma Homa Bay kaendi kama wabago twak kod moko kuom jopiny wach okumba manyien mar thieth ka wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono wach mar NHIF kata NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo ka giyudo chenro mag thieth e ute thieth mopogore mag piny owacho kaachiel kod moko mag piny owacho e pacho kaendi no orumo kendo ok chak tich ok chak tiyo ayanga e ute thieth mopogore e pacho kaendi kochakore odiochieng' ma kawuono kaluwore kod chako ayanga manyien mar okumba manyien mar thieth ma bende ong'ere ni Social Health Insurance Fund ma bende nitie bwo Social Health Authority kendo warago mbaka kod jopiny ka mondo wang'is ni to bende giseluwo chike ma ma sirikal dwaro mondo mi oluw mondo mi ng'ato ondikre e bwo okumba manyien mar thieth no endo kaluwore ni wach mar thieth kokalo kuom okumba mar thieth mar National Insurance Fund kata NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo chakre odiochieng' ma kawuono koro ok bi chako tiyo ka idwaro ni mondo mi oganda jo Kenya ondikre e bwo okumba manyien mar thieth mondo mi giyud chenro mag thieth mopogore e ute thieth mag piny owacho kaachiel kod mago mok ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono an morna mar bedo e twak kaachiel kod moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi mondo ginyiswa ni to bende giseketo kata gisendikore kaka jok ndikore mondo mi gichak thieth e okumba mar thieth manyien endo to gin pek mage ma gineno e bwo ndikruok e chenro ma kamano kopo ni gisendikore. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jopiny kata jodak ma Homa Bay kaendi wach mar tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF oserumo kendo odiochieng' ma kawuono ichako thieth kod okumba manyien okumba mar thieth manyien. Kaka achiel kuom jopiny be isendikori e okumba mar thieth ni to gin midhiero mage mineno ka samoro mako chenro mar ndikruok e okumba mar thieth mar Social Health Authority ma sani koro piny Kenya dwaro ni mondo mi ji ondikre e okumba manyien mar thieth niendi. Gi nyinga iluonga ni Jack Nyambega, an achiel kuom jodak ma e Homa Bay kendo jakom mar johala. Wach mar golo NHIF odiochieng' ma kawuono ni akwede e okang' mamalo nikech gimiluongo ni SHA ni pok otimne public participation. Wan kaka jomodak e Homa Bay ka pok waneno chieng' mar jogo ma iluongo ni team mowuok e ofis SHA no kobiro puonjo jowa kata nyiso jowa gimoro amora about SHA. To sani ginyisowa ni ugolo NHIF. To NHIF osebedo ka konyowa kaka jogo ma yuto gi tin nikech wachulo mana 500 to ka wadhi kacha cha to ithiedhowa gi NHIF. To koro ka ugole kawuono ka jo Kenya ma gin milion 55 jo Kenya only 1.9 ema awinjo kiwacho ni oseregister. Koro in short ma udwa keto jo Kenya e chandruok. We are against it and wadwa ni omiwa more time. We need more time kaka jodak ma Homa Bay and we need more time as Kenyans mondo wang'e more about SHA. As, gik sani to wakia what the SHA mean and we are not registered. Even myself, I'm not registered. Koro pek mane ma in go mondo mi en pek mane mineno ka nitiere e wach mar timo registration manyien okumba mar thieth manyien kiweyo wach mar kaka NHIF osebedo ka tiyo kaka in achiel kuom jopiny ere kama ineno ka pek nitiere e ndikruok mar okumba manyien mar thieth ni? Pek ma wan go en ni pod wakia gima SHA en. Ok inyal register e gima ikia. We want public participation to be done first. Wadwa ni otimnwa public participation mondi eka wa register e SHA. We don't know, wakia SHA. Koro kuong unyiswa ni SHA en ang'o eka wa register. Kapok adhi ir ng'ama chielo an gi penjo achiel manyalo penji. Wang'eyo ni sani NHIF ok dhi tiyo to iwacho ni pok register okumba mar thieth manyien ma sirikal dwaro ni mondo mi jo Kenya ochakre ndikore odiochieng' ma kawuono endi. En bende ka ma nyalo rocho chenro magi mar yudo thieth gi jogeni mosebedo ka yudo thieth e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF ma sani koro osewe tich e pacho ka dikoni okumba mar thieth mar SHA ma sani koro sirikal dwaro ni mondo ji ondikre go kipok indikori nikech iwacho ni pok ong'isu malong'o ni to gin okenge mage onego bed ni ikawo mondo mi ng'ato ondikre e okumba mar thieth manyien. Bineno ka ma nyalo rocho chenro mar yudo thieth magi mari kaachiel kod mar familia mari, nikech usebedo kutiyo gi NHIF to sani koro NHIF ok oyiene mondo ja Kenya moro amora otigo e ute thieth mag piny owacho kaachiel kod ute thieth mamoko ma bende ji osebedo ka yudo konyruok mag thieth. En adier ni sirikal dhi rocho ratichwa kaka jopiny ka gigolo wach NHIF ni. Ma kende e yo mane konyowa e yore thieth. Ka giwacho ni ging'ade sani, to wan kaka jopiny wadhi chandore. Wadhi bedo gi chandruok. And wawacho ni kik gigol NHIF mondi, nikech mane kama ne wase register to pok wa register SHA. Koro sani ka gimoro timore na sani kaka an ng'ama pok oregister ni, nyiso ni koro kadhi yudo thieth nikech oseng'ad NHIF. We are not happy about it. Wakwayo government ni mondo owe NHIF odhi omed otim dhi mbele mondi kapod wa register mos mos e SHA. Ka ginyisowa gabi wang'e mang'eny about SHA. Erokamano ahinya. In be achiel kuom jodak ma Homa Bay kae, chak ane gi nyingi ting'iswa ni bende isendikori e okumba mar thieth manyien ma sani koro sirkal dwaro ni mondo jo-Kenya ondikre ni, to bende ineno ka kisendikori ineno ka chenro ni yot machalo nade kata opek machalo nade manyalo tamo oganda jo-Kenya ndikore ka koro wach mar thieth kod NHIF norumo odiochieng' manyoro kendo kawuono wach mar thieth manyien mar SHA chakore ayanga e piny Kenya ka. Erokamano bwana Abich. Gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay. Adwa wacho ni an kaka an, I'm yet to register as a SHIF, Social Health Insurance Fund member. But actually, wagombo ni sirikal otem timo publicity mang'eny mondo jopiny ong'e gima SHIF en. And another thing, kwang'iyo pogruok to wayudo ka NHIF gi SHIF pogruok nitie, nikech en ibiro yudo ka pesa mare michulo en gima dhi cover jopiny nyaka ma dwaro nweng'o gi tin. Koro it's a good thing somehow. The problem is gi government wani be wanyalo trust sirikandwa, nikech king'iyo miradi te ma gisetimo onge madhi through. And wan kaka jopiny wa feel ni madhi bedo another crime scene. And ung'eyo ni ker marwa riambo to riambo pile to riambo kotit. Koro ng'eyo ni gimo enroll ni be gima dhi konyo jo Kenya gadieri. Koso en aena ma en gimoro ma koro en gimo midwa kotgo jo Kenya. So mano e gik worries machandowa kaka jopiny, kendo emomiyo joma ng'eny pok o register as a SHIF member. E kaka in achiel kuom jopiny, iwacho ni pok sirikal oketo puonj malong'o ne jopiny e wi okenge monego bed ni gikawo mar ndikruok kaka members mag SHIF miwacho niendi. To in kaka achiel kuom jopiny, ere pek mineno mondo mi indikri kaluwore kod okenge ma sirikal wacho ni onego bed ni iluwo e kokalo e yor simu kaachiel kod mbui mondo mi ng'ato ondikre kaka okumba manyien mar thieth ma sani ka osegol mar NHIF ni? Ing'e mokwongo, wapenjre sana gimomiyo ni inyalo gol NHIF. Actually, wa feel kaka jopiny, ang'o mono gi gima ber e SHIF ni, ne gikete NHIF mondo gi implement gik mabeyo gi duto rather than chako kendo manyien. Kwani sirikal ni dwa bedo ni ng'ato ka ng'ato kodonjo to ketho mano gik manoseyudo to oloso mare, ketho gik manoseloso manoselosi to oloso mare. So gik machandowa nyaka gitim publicity mondo jopiny ong'e gima SHIF ni en. Yeah, nikech otimo gik mabeyo according to kaka giwacho, otimo gik mabeyo. Our worry is ni sirikal marwa motelne gi William Ruto riambo to riambo pile kendo mano e kite. Koro ng'eyo ni gimokelo ni be gima ber manyalo konyo jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya Polycarp kuom paro machalo kamano. Chak ane gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi, bende isendikori e bwo okumba manyien mar thieth ma sani koro sirkal dwaro mondo mi jo-Kenya ondikre ka ogol kigolo mar NHIF ma bende osebedo ka konyo ji e weche mag thieth e ute mag thieth mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi e pacho kaendi. Erokamano, gi nyinga iluonga ni Isaiah Ogola, ajadak ma Homa Bay ka. Wach mar NHIF mane igolonwa kawuono ni iterwa e SHA ni, ok ane ka en gima an kaka an jadak ma Homa Bay ayiego. Gimomiyo ayie, ok ayie kode en ni sirikal mar Kenya kaka wasang'eye ni en sirikal marokni mana kaka paka ma weyo wang' dhoot maduong' to kalo gi dirisa. Koro magi gik mosebedo ka hinyowa ma kaka an ok ayie gi wachni. Kang'iyo wach mar NHIF cha, kata NHIF no itself, an ok ane kama okonyo ahinya. Nikech gimomiyo anyalo wacho kama, samoro kidhi mondo iyud thieth e osiptal kacha, tinyisi ni ma ok inyal timo nikech pok ichudo e pesa e tuoni. Koro ok ang'eyo ber mar NHIF ni kaachiel gi ber mar SHIF ma gidwaro ni. Koro gi an gi sani, adwaro nyiso government ni kapok gioro jok ma register jigo, gikuong gior jopuonje mabiro puonjowa e landi, giwuotho e landi ka landi, kata gibi landi wa kuma wadake Homa Bay ka. Gipuonjwa ni ang'o omiyo gidwa golowa NHIF to giketowa e SHA ma gidwaro mondo wabeden. Ka an kodi gi piny mogik kapok adhi ir ng'ama chielo motiyogo twak, kaka achiel kuom jopiny ma Homa Bay kaendi, thieth en ting' mari iwuon mondo ing'i kaka inyalo yudo weche mag thieth ka sirikal bende ng'iyo kaka ginyalo loso weche mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Kaka in, ere pek mar mineno e ndikruok e chenro mar thieth manyien ma sirikal kelo, nikech nitie kaka sirikal wacho ni onego bed ni itime e simi mar ong'we yamo ma in go kaendi kaachiel kod yore mag mbui. En pek mane mineno kaka achiel kuom jopiny mamiyo ok inyal ndikori e okumba mar thieth manyien ma sani koro sirikal dwaro mondo ji ondikre ni? Pek maneno onge mopogore gi mana gi miriambo nikech nyaka sani gini ok ang'e ni en ang'o. Ka gibiro ma gipuonja mang'e ni en gima chalo kama, to abiro donje mondo ang'e ni en gima en gima adieri. Gi sani to ok anyal donje nikech ok ang'eyo gima en. Erokamano Cleophas, kapok aduoki e studio we akawo pach achiel kuom jopiny kaendi chakre nigi nyingi tinyiswa ni bende isendikori okumba mar thieth manyien ni to pek mane mineno e wach ndikruok ma sani koro idwa ni mondo mi ji ondikre kawuok e NHIF kabiro e SHIF? Nyinga an Leonard Ojenge Ogola, ajadak ma Homa Bay County kendo aja ohala e Homa Bay ka. Adwa wacho ni pok a register e okumba mar thieth manyasani. Maduong' momiyo pok a register en ni ok a understand. Pok sirikal owuok oko motimo public participation mondo mi wang'e ni kuma walokore kwadhiye ni berne to ang'o kata richone ang'o. So wan reluctant donjo e gima ok wa understand. Yes. Erokamano ahinya. Cleophas Oluoch, mano mana paro mamoko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi ogolo e wi okumba manyien mar thieth machako tich ayanga e piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Kama duong' ahinya Cleophas, iwinjo ka jomoloso e twak ma wan go kaendi wacho ni sirkal pok ne ochiwo puonj malong'o ne jodak ne ne jopiny e piny Kenya kaendi e wi ber mar okumba mar thieth manyien endi to gi okenge monego bed ni japiny kawo mar ndikruok e okumba manyien mar thieth ni ka koro gol igolo NHIF ma oganda jo Kenya osebedo ka tiyogo. Ka winjo ka wacho ni dwaro margi en mondo mi sirkal odhi nyime kod chiwo puonj ne jopiny e tung Kenya mangima mondo gibed kolony e wi okumba mar thieth manyien endi kaachiel kod ng'eyo okenge ma ginyalo luwo mondo mi gidonje okumba mar thieth manyien endi. Cleophas, kaonge kod penjo to abiro duoki achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak okinyi ma kawuono Ramogi TV. Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya Ali Abich. Twak e yo makare kod jopiny kendo wawinjo pachgi daktari nigi dwoko kae modhi miyogi achiel kachiel mana bang' ka wasewuok e kaunti ma Homa Bay. Nyakoro mogi jwang'o go erokamano ahinya. Mondo adhi ane e kaunti ma Mombasa, ang'e daktari ndiko penjo go duto kama gintiere. Ang' waduok achiel kachiel mondo mi duokgi kaachiel koda ka paro mamoko mantiere kar kae. E kaunti ma Mombasa wantiere kanyo kod jafwambo marwa mayudore e kaunti no mano George Aoko. George Aoko ni e kaunti ma Mombasa. Okonwa ne odiochieng' ma kawuono ni to chenro mage matimore e kaunti ma Mombasa kawuono ka kawuono to twak ma wan godo en mag SHIF ka koro ji odar kawuok e NHIF koso NHIF. Machiegni George Aoko Mombasa, uchiew nade kawuono okinyi? Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Gie sani antiere e alap ma Tononoka kuma odiochieng' ma kawuono ni isidhe ayanga chenro manyien mar thieth no midendo ni SHIF, kuma wadwa ni wawinj ni to apisas ma kaegi ang'o gini ma giwache motenore gi mago, kato bende wawinj ane pach jopiny to jopiny to wacho ang'o motenore kod chenro ma kamae. Ayudo ane achiel kuom apisas mantiere e kaunti ma Mombasa kae mondo obi onyiswa ane ni to ang'o ma gichano kata ang'o gini ma gidwa wuoye e odiochieng' ma kawuono ni. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu mpango huu wa leo ni nini hasa unaofanyika? This is Ramogi TV, so can I switch to talk to in Dholuo? Asante sana Ramogi TV. Kwanza kwa majina okay, an nyinge iluongo ni Douglas Odhiambo Wino. Achung' ne Social Health Authority Coast te counties te mane Coast. An ema achung' ne Social Health Authority. Kawuono wantie ka wa timo gimiluongo ni ground activation. 1st of October kawuono Social Health Authority ochakore rasmi. Koro watimo gimiluongo ni ground activation and official launch. So by midnight yesterday we have wa officially wadhi e Social Health Authority, koro wawe NHIF. Koro gima timore kawuono, ji te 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 kuma untie, Joramogi te, ubed Mombasa, ubed Siaya, dala pacho, dala kababa, ubed Migori, ubed Nairobi, ji te, jo Kenya te mawinjowa gi tem kaber to gi bed gi card mar Social Health Authority. En oyot kabisa nikech idiyo *147# to obro nyisi kaka iluwe te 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 mi ndik ID number mari, miket data magi te te te, irwak details te kaeto ibedo gi namba mar Social Health Authority. Koro kidhi osiptal to onge shida mibedo godo. Nitiere ng'ur mosebedo, nitie jok makoni gisetemo mondo mi gidonjie kaka itemo wachono, to gikoni samoro network ok dhi maber, kata ywak maduong' en ni jomoko penjo ni kaka ne wantiere e NHIF ni kaduogo koni pesa na nasechulo kocha cha dhi bedo nade. Nitie jomoko ma bende koni nyaka sani pod ok giyud chenro mag thieth. Akia ni ang'o ma diher wacho e wi ma? Adwa nyiso jopiny ka neche chulo pesa moro mang'eny advance in advance, ok odhi lal, obo bedo reflected. e new system ok odhi lal. Kong'eny ibo timne gima iluongo ni extrapolation. Jomong'e kwano. Obedo extrapolated. Koro obedo spread of the period based on pesa monego tim ang'o? Onego ichul per month. Koro pesa ok dhi lal. Kopo ni system tagi ok inyal register, samoro en bundles magi. Onego ibed gi bundles data maber. To kopo ni imoko ahinya, tinyalo dhi Huduma Center. Nitie desk, former desk mar NHIF, koro en desk mabedo mar SHA desk. Dhi Huduma Center, gibiro konyi gima iluongo ni assisted registration. I register ka ng'ato teri mos mos nyaka itieki. Yes. Erokamano ahinya. Winj ane pach moko kuom jogo moyuoro e romo kamani. Chakna achaka gi nyingi to inyisa ni to wach chenro manyien mar thieth miluongo ni SHA ni, in iwuon be ise register to nitiere ng'ikruok moro amora ma samoro iseromogo kata misewinjo? An iluonga ni Maurice Ogutu Keno. An a member mar NHIF mane wantiere. To moro ba awinjo nochako okel miluongo ni SHA. To SHA ni ok wang'eye nikech pok onyiswago, nikech kane an a member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF. To koro sani ma ji chako register ni to an akiaye, pok opimnwago, be wakia kata kaka otiyo. Ma kata kaka otiyo pok wang'eyo. Jok mokava ok wang'eyo, to kane onyiswa ni koro kibiro dhi e osiptal to ok bi thiedhi. Koro an gima na expect ni mondo adhi ka Absa Bank Insurance mondo mi akaw cover, nikech mar NHIF ni, mar SHA ni koro otamo wang'a nikech ok ang'e gima en malong'o. Luoro mari en ang'o? Nikech koro sani kawuono aneno ka koro isidhe ayanga. Luoro mari en mane? Luoro mara en ni anyalo chiwo pesa to akia ni pesa ni dhi kanye, nikech akia ni othiedho ji adi, nikech ok onyisa ni to kidonje o cover ji adi as the family to koso cover individual. Koro luoro mara en ni samoro nyalo dhi to chalo mana kaka NHIF be chalo, ma samoro kopo idhi tinyisi ni operation to koro wan ok wachul, igolo pesa e ofukoni. Erokamano ahinya. Ayude jadak machielo. Karibu sana mama, tunazungumza na Ramogi TV. Labda nielezee huu mpango mpya wa uzinduzi wa afya wa SHA. Tunaona tumetoka NHIF tumerudi kwa SHA ama SHIF. Pengine hisia zako ni zipi? Anza kwa jina. Kwa jina naitwa Uba Muhammad Salim. Mimi naona hii SHA mi hata sielewi. Fadhali hiyo NHIF, kwa sababu mimi nilikata NHIF mwaka nzima. Jana mwanangu ameenda dialysis, naomba wafanywe Aga Khan. Akaambiwa Alhamisi ukija uja na 10,500. Na mimi mwanangu wafanywa dialysis kwa wiki mara 3. Sasa hiyo pesa yote nitaitoa wapi mimi? Naomba nilipe 31,000 kwa wiki, hata mwajiriwa mwenyewe hawezi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Kwa hivyo tunaomba serikali magonjwa sugu tuangalie sana. Hatuna hiyo pesa ya kulipa 31,500 na madawa hapo hapo hakuna. Maana jana tunaambiwa dialysis nini NHIF ni mwisho, imeisha. Sasa tunaomba serikali yetu ya Kenya kutoka ngazi za juu mpaka ngazi za chini waangalie wagonjwa sugu wale naomba wako wagonjwa chronic. Tuliona taarifa ilitolewa na serikali kwamba mtu hafai, especially kwa magonjwa kama hayo ya dialysis, hastahili kutozwa ada zozote. Inkuwaje nyinyi mkaombwa pesa? Mimi hata sielewi, kwani kwa sababu magonjwa kama hayo Kenya wengi maskini. Wengi sana maskini, hatuna uwezo huo. Tungeomba serikali pia kama dialysis yawezekana ikafanywa bure. Hofu yako ni nini iwapo itaendelea hivi? Hofu yangu mimi naona wagonjwa wengi hawajiwezi, naona wengi watakufa, sikufichi. Wengi sana watakufa. Hivi nikwambiavyo leo dialysis hawakuingia watu, waliingia wenye uwezo wao ndio waliofanywa dialysis. Wenye hana uwezo wa kwenda nyumbani. Tuomba serikali iangalie sana jambo hili. Asante. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mago mana moko kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa ma watemo losogo kotenore gi chenro manyien mar thieth mar SHA ni. Ka winjo ka moko kuom jodak koni pok giyange malong'o, ka achiel kuom gi bende wacho ni nodhi e kar thieth mondo mi otimne nyathine dialysis, kata kamano ni idwaro ni ogol pesa. Koro aparo ni magi gin gik moko ma onego bed ni wamedo nono kendo wadwa luwo wawinjo ni ndachgi ni to ler mane mantiere mondo mi japiny bende ong'e adieri kotenore gi chenro manyien mar thieth ni mar SHA. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Agoni erokamano ahinya George Aoko, ibago twak e yo makare. Penjogo duto ma gichiwo kanyo duoko nitiere kar kae studio ang' aduokgi kendo bang' ka isewuok to Nonoka Grounds ang' ikon gi mondo mi gikaw link mar Ramogi TV e Facebook gi watch giwinj ane duoko ma Daktari Hezron Omolo dhi bedo kachiwo ka e kinde machuok bang' sani. Sa oseromo dakika 30 tok sa 4 mar okinyi wakaw yueyo masani ka waduogo pach jopiny akoni counties ga duto wachano gi e laini kanyo ang' wawinjgi giduto to daktari tije kawuono en duoko penjo mag jopiny. Mano e gimomiyo wantie ka e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shabiki Aviator, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Aya, katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland. Haaland Kiptanui anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne Kipet, Kevin De Bruyne Kipet anakwenda, anamtafuta kule, huyo ni Foden, Foden Kipto, Foden Kipto anachenga moja, anamtafuta kule Rodri, Rodri Kipet, Rodri, Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland, Tani, Tani. Dial star 811 star 346 hash to get Man City as your skiza tune. Citizen Duka, home of discount. Aww, sweet little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes, 140 down to 112. Dove Baby Lotion, 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams, 225 down to 113. Packing bag, 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Citizen duka utalipa only 1691, meaning utasave 748 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipie saizi saizi, ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipie saizi ndio uenjoy discount yako, ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Jipange ushinde na Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu niko nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange Ushinde na Viusasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani, ndio wao pia wajipange. Na mamilioni, mamilioni. Nyakwara Makajwang' machiegni wantiere kar ka mbako romo en kama ichiwe duondi kendo sani wasewinjo paro mag jopiny e kaunti ma Mombasa, wasewinjo matimore Siaya, wasetimo matimore, wasewinjo mago matimore e kaunti ma Homa Bay. Bende koro sani Nyakwara Makajwang' yienwa mondo mi warang'ane matimore e kaunti ma Migori, kaeto bang'e ang' waduog kod mathoth e kor gwenge bende. Mbako romo ni e thuolo ma iyudo ma twak kodwa kachiel kachiel. Jojo makanie e kaunti ma Migori oyawore Migori ochiewo machal nade, paro ewi dar ka ji wuok e NHIF nyaka SHIF. Chal nade ne jodak ma Migori? Erokamano Cleophas, kaunti ma Migori wachiewo makare kendo kinyi ma kawuono wantiere e boma ma Migori kama bende wadwa yudo pach moko kuom jokanyo modak e kaunti ma Migori mang'eny ka sama wuoyeni bende gisedar gidhi e SHA koso pod gintie chien. Wawinjo ka nitie oganda mathoth ma bende nyaka sani ng'eny gi ywak ni dar osebedo matek. Chenro miluwo kata yore miluwo samoro moko kuom gi ywak ni ok osebedo nigi mayot. Moko bende wan kata mana midhi through e yor mbui bende osebedo nigi matek. Kachal ka gima nitie thoth oganda ma nyaka sani koro pok odar. E sama bende koro chenro ni bende koro ne oganda osebedo ka dar mondo gichak yudo thieth e bwo chenro ni manyien mar SHA. Okinyi ma kawuono antie kod jagoro mar riwruok mar jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori, Silvan Saraja, ma bende en owuon owacho ni osebedo koyudo kata simbe kowuok kuom jotich ma bende nyaka sani ng'eny gi pok ondikore e chenro machal kode ma. Adwaro ni mondo koro atwak wang'e to midhiero ni kanye, gino osebed kilando kuom kinde, ang'o ma nyaka sani samoro thothgi kata thoth jotich pok owuok oko mar ndikruok kata mondo koro gidar mondo gidhi e SHA kaka piny owacho nyaka sani koro dwaro. Jagoro mar jotije kaunti, adwaro ni king'iyo kacha kikwongo ichakona gi nyingi in owuon, awinjo kichako liekona ka jotije mang'eny pok ondikore, in owuon be isendikori e SHA? Erokamano, erokamano. An Silvan Saraja, jagoro mochung' ne weche mag jotich e Migori County. En adiera ni SHA wawinje awinja kaka iwache no, to nyaka an owuon pok andikora kode nikech onge kama osebi moketa monyisa ni SHA ni to en ang'o, to ere kaka odwa konyo jotich. An wawinje awinja to onge circular nyaka sani, koro pok andikora as a person. Jotijena be pok ondikore nikech pok giyudo report maber wach mar SHA ni. Gino osebed ka ilando, nene kilande ng'e in owuon report mane mirito to aneno kochiw nyaka SMS minyalo oro mondo iyudi. Ang'o gini udwa noa ir ng'a mondo eka uchak ndikoru? Erokamano, erokamano ahinya Juma. Gini mondo otime procedurally kaka wan wa jotich owinjo bed ni ikuongo itimo public participation. Public participation manotim Migori County ok nwaneno. Mar ariyo to wabedo piny gi management to gi jotich to wang'iyo ber mar SHA ni ni to eto onyalo bedo maber machal nade, to ere kaka inyalo donje, to jogewa manosetemo kata mana mondo odonje gini donje tek nyowuoyo kadhi e polo gi tielo. Kitemo to iwinjo ni chak idonj kama chiel kama, chak idonj kama chielo kama. Koro gini osetamowa ka gikni to iwinjo ka koro internet kendo chako weyi. Koro osethagowa nyowuoyo mopogore kaka mane itimo chon cha, mane inya ndika ndika tipo ka to osepiki. Koro mae emomiyo jotich pok odonje mang'eny kabisa, kendo jok mosetemo mondo mi odonje be nigi problem, donjo otamogi. Nyaka sani wach ni jotich mathoth pok odonjo. Ang'o ma in owuon ming'eyo about SHA minyalo wacho ni mae kaka nawinje to mae mok awinji, mondo ong'i ni to koro ere kama onego konyue mondo ubed kod kaka jokanyo modar odhi e SHA? Erokamano bwana Joe Juma. E SHA ni wan awinje awinja kaka nying no samoro iwacho ni SHA samoro be ni SHIF koro wakia pogruok mantie kind SHA to gi SHIF. E wadwaro ni kaber to romo moro owinjo keti mondo wabed piny mondo wang'e to SHA ni ochal nade. To ma nosekel nyaka circular ni with immediate effect from kawuono ni koro ji migrate from NHIF to SHA or SHIF. To sama itime kamani to pok tudruok obedo mwang'iyo kaka wanyalo konyo. Chien kocha jotich nyocha winjo mapek kabisa e wach mar NHIF. Nitiere sama jotich ne bedo ma kata jatich ka dwa dhi kata mana osiptal mondo ogolni kata mana laki iwacho ni pesa ni ok nyal nyalo operation ok nyal nyalore. Koro e wadwa ng'eyo pogruok mantiere e SHA ni to gi NHIF. To yo mane itime go nowinjo bed some procedural mondo mi oketi. To ilande alanda wanene ma e TV, wanene ma e video to pok omiwa circular ma employer kaka jotich. Koro nyaka sama wuoyo kodi ni gini pod bag nitiere, jotich gocho left, right and center, ji pok odonjo. Koro wakia kaka wadwa transit from left kapod onge procedure maber mar donje. Onego Nyakwar Mujong watimo mos pichano ma e kaunti ma Migori nigi ng'ikruok matin mantiere kar kanyo mamiyo walalo pichano achiel kachiel. Kata kamano ang' wayud paro ma kamago odiochieng' ma kawuono bende weche manyien ikete mana kar kae e Ramogi TV. Wadano wachok paro mamoko mantiere kar ka warang ane kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu Nyakwar Ramogi Jwang' sani nitie paro mane gichiwo motelo ne chenro ma kawuono kae. Jofwambo wa e kaunti no oikonwa chenro machalo kama e kaunti ma Kisumu kendo koro sani wawinj ane paro ma gintiere godo kotenore koda dar ma kama. Nyaka ne wach mar NHIF ni chakre. An pok a register e new system. Gimomiyo pok a register e new system en ni nitie gimoro ma sirikal wuondowa. Penjo anyalo penjora kaka ja Kenya ni NHIF ni en mar ng'a? To SHIF ma koro ikelo ni eto en mar ng'a? To wan Kenya achiel. Ang'o momonowa bedo abeda gi NHIF cha to charges mane nitie manyalo hingo jopiny ema mondo wa reduce to wadhi mbele gi chulo NHIF. Giwacho ni SHIF ni koro beche dhi bedo piny moloyo NHIF. Waseng'iyo gi chulo 500 500 5 kaka jojua kali. To ang'o mamono gi duoko bei mar NHIF cha obed kaka 300 ma gilande SHIF ni SHIF koro dhi bedo 300. Dak giduoknwa duoka to NHIF wacha obed abeda kamacha to kata mana jotich mane tiyo NHIF gito gidhi tiyo kure. To jo SHIF gi gito koro gikawo jomoko kendo. Ere kaka system mar Kenya ni dhi konyo japiny? Wahinyre kaka jopiny. Omiyo sirikal yie ikonywa kendo inyis jopiny adiera. Gimiluongo ni SHA ni akia gima en. Da ng'eyo to da register e. To kata ka pok a register e do akia gima en. Gini pod ibro mana kwalwa. Koro wa prefer iri wabed gi machon cha molo masani. Nikech gigo to chalre to kik ji obed gi masani, ji obed abeda gi machon cha. An kipacha naneno ni sirikal nikech gin gi system mar ji te mane ni NHIF nonego bed ni gi transfer wa direct to this new system mane gikelo. Mar ariyo akwayo jo government mantie system mondo gikony japiny nikech ji pod oluor nikech iyudo ni corruption ne ni malo ahinya e wach mar NHIF. Maka NHIF ne nitie to iyudo ni ji nok yud thieth e yo makare. Koro SAF manye gikelo ni be jopiny pod oluor giwacho ni samoro nyalo bedo kaka ne en cha. Koro sirikal onego come out mondo system mane nitie ema mondo gitigo mondo mi jal piny oyud kaka nyalo konyore e wach NHIF. To kanyalo chako wuoyo ewi SHA gi NHIF, aneno ka kuom aneno ka gino ok dhi konyo ahinya. Nikech mostly kata mane NHIF nitie tiyudo ka mostly ji dhi osiptal, ji koso matibabu maber, iyudo ka ng'ato dhi osiptal iyudo gi yore oko nodhi onyiew yath. Koro waneno ka gik sirikal gi ok apar ni gidhi bedo masawa. To ka danyalo chako wuoyo about bende Linda Mama, Linda Mama ne en gima ne konyo mon. Kane inyalo dhi osiptal inyuol maber, itimoni gimoro amora. Koro an akwayo sirikal oduoknwa wach Linda Mama mar mondo at least okony mine to okony nyaka nyithindo. Ne wanyuolo e yo moro mayot. Sani koro ok anyal decide mako ich. Because onge kaka abiro timo. Ok anyal dhi nyuol nikech Jodak e kaunti ma Kisumu golo pachne e Koromogi Jwang'. Daktari osendiko penjo mantiere kar ka mathoth ang' wakelo ni bende weche manyien. Warang'ane matimore e kaunti machielo, warang'ane matimore e kaunti ma Kajiado. Nyakoromogi Jwang' ni jopiny to wacho nade kotenore kod ng'urgi duto. Kaeto bang'e ang' warang'ane kaunti machielo ma osedonjo kar kachiel kachiel. Wadhi ane Kajiado. Koro naneno ni ka gilure gi gima pok obimo puonj jopiny gi gima iluongo gi dho diero ni public participation, koro ok nanyal ringe mondo adonje gi wiya nono. Nikech jomoko wacho ni nitie gik ma gino ok dhi cover kwa pime gi NHIF ma sani idhi golni. NHIF nichulo siling 500 ma inyiswa ni wanyalo chulo siling 300. To NHIF chien kacha nichulo siling 200 to gikele mobedo siling 500 kendo sani iduoke siling 300 ni. Koro akwa mana piny owacho kaachiel gi anyuola ni kapok wadonje gimoro to bi mondo puonjwa mwang'e tiende e yo matut. Ma kata ka koro idonje, tidonje king'e ni gini dhi thiedhi, odhi cover kanye to gik kanye. Nikech wachre ni kodok korka choke, gini ok dhi cover choke, lak, gini ok dhi cover lak. Koro gik ainagi to wan mage tuoche matuo kaka wan jo jua kali kata jo biashara. Pok aregister nyaka kawuono nikech gimomiyo igola e NHIF titera e SHIF pok ang'eyo. Ma emomiyo pok aregister mondo abed member mar SHIF nikech mano biro manyien ni obuoga. NHIF nyicha waseng'iyo godo kaka nyicha ichulowa. Koro mae opogore nwa emomiyo pod ok anyal register. Koro sirikal owe ketowa e mudho. Sirikal oketowa ler mondo mi wang'e. Aya, iwinjo en mana ywak mar ler Nyakoromogi Jwang' gik matimore e kaunti ma Kajiado. E kaunti ma Samburu Nyakoromogi Jwang' jafwambo marwa Baraza obago twak kod jopiny kendo kama kaka onego giwuoyo motelo ne chenro machalo kamae. Wawinj ane pach jodak e kaunti ma Samburu. Kamano ahinya ne in wabiro achiel ka achiel kowuok kaunti ma Samburu. Kathor mar wach en chenro manyien mag weche thieth mar SHA. Kawaloro chenro mar thieth machon mar NHIF osonyuolo paro mopogore opogore. Serikali imetangaza mwamko mpya wa bima mpya ya SHA ya afya. Hapo jana mida saa 6 usiku bima ya afya NHIF ilifunga kurasa kuashiria mwisho wake. Pengine mwanzo umejisajili na bima hii mpya ya SHA, na kama hujajisajili kwa nini? Sijajisajili juu ni kama nikiwa najaribu kujisajili kwa namba ile yenye walipeana, network ilikuwa inaleta issue. Inaleta issue kubwa sana. Sasa ningeomba hadi serikali itupee muda kidogo, ituongezee tu kidogo tupate kukamilisha hiyo process. Njoo hapa tuambie majina, pengine umejisajili na kama hujajisajili kwa nini, na ukilinganisha hii SHA na NHIF pengine ungetaka ipi? Mimi naitwa Wilson Echwa. Nimesikia hii maneno ya SHA na mimi hata by the way hata hiyo sijui hiyo ni nini sasa. Ni kitu sielewi, nasikia tu sijui star, sijui unafinya star wapi, na tena ukifinya hapo inakuambia ama upige simu inakuambia sijui nini haitumiki hivyo tu. Kwa hivyo hatujui hata hiyo ni nini, hata mimi sijaisikia kitu kama hiyo. Na unalenga kujisajili? Siwezi jisajili kitu sijui. Hiyo mpango sijajiasiri kwa sababu sijui maana ya SHA ni nini. Kwa sababu kitu nilikuwa nimezoea ni NHIF. Sasa hii NHIF kama wamama ndio tumezoea, turudisiwe hii NHIF tuendelee nayo. Hiyo mambo ya kusajili hatujui. Hasa kama wamama kuna wengi hawajasoma, hawajui hiyo mambo ya SHA ni nini. Wariwore gi jodak ma Samburu mar winjo pach ji. Ano e paro mar jodak ma Samburu nyinga en Boniface Barasa. Erokamano ahinya Boniface Baraza e pange yo makare. Nitie machielo Nyakoromogi Jwang', Daniel Korir ka nie kaunti ma Nandi e boma ma Kapsabet omiwa pach jopiny bende kotenore koda dar ka jiwuok NHIF ka jidonjo e SHIF. Wawinjane. Asante sana mwenzangu studioni Cleophas Oluo. Tuko hapa mji wa Kapsabet ili kuweza kutangamana ama kupata maoni kutoka wakazi wa mji wa Kapsabet kuhusiana na bima mpya ya afya maarufu SHA. Wacha tuweze kusikiliza iwapo wamejisajili au la. Kwa majina ni Pauline Bushiene kutoka upande wa Kapkangani. Nauliza hii kurejesti hii SHA sijajua maana yake ni nini. Sasa kutoka siku yenye walikuwa na hii NHIF, kweli NHIF ikunisaidia wakati nilikuwa mgonjwa. Wakati madaktari walifanya mgomo, singeongea hata kama saa hii, lakini SHA nimesikia leo itatusaidia. Kama mimi hasa kama mimi, kumbe ninaweza kufanya hiyo kazi mpaka hata nijisaidie kidogo, wakati wa pesa kidogo itanisaidia wakati nikikuwa mgonjwa. Sijajisajili bado, kwa hivyo sitaki kusema yoyote, kwa sababu watu wengi wanalia kwa wale ambao walikuwa mwanzo wamesajiliwa kwa ile NHIF ya kwanza, kwa sababu wengi walikuwa wakienda kwa matibabu, pengine wanaweza pata dawa. Lakini mimi ni mkaaji wa Kaptel na nimerejesta kwa hiyo SHA na saa hii nimetoka katika huduma ya Mother Francisca. Vile tumesikia ni ya bure, tukakuja kujisaidia, lakini vile mmekubali tujirejesta hii SHA, tunataka itusaidie, kwa maana nilikuwa na NHIF yangu mwaka jana, nikaenda district na sikufanikiwa kujitibu naye. Sasa nikarudi nyumbani mpaka hata nikawacha kulipa. Sasa vile SHA imeingia, tunaomba sana sisi watu ya chini tuweze kujitibu kwa magonjwa makubwa makubwa. Kama mimi niko na koita sasa, inatakana niwe na itolewe, na kama SHA itatusaidia tutashukuru sana serikali yetu ya Kenya. Basi kama ulivyosikiliza kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa ni kwamba wengi wao hawajapata kujisajili na bima mpya ya afya maarufu SHA, na wametoa wito kwa serikali kuweza kuimarisha ama kuweza kutoa uhamasisho zaidi, kwani wengi wao hata wana maelezo kuhusu bima mpya ya SHA. Kutoka hapa kaunti ya Nandi, sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir. Erokamano ahinya Daniel Korir. Obago twak gi jopiny e yo makare kaunti ma Nandi nyakoro Jwang'. Kendo nyaka sani wasewinjo counties mopogore opogore. Ote bende wuoro ka mathoth ahinya. Ka ng'eni okwayo mondo mi kata ka daktari nyalo thuolo mondo mi oduoki penjo mamoko mantiere kar kae. Nitiere ote nyaka mag SMS mane nitiere kar ka. Ang'eni ka moyud thuolo mana manok mana mar penjo machal kamago makalo SMS. Ayudo ote ariyo mag SMS. Kaeto bang'e daktari omiwa mana wach mogik kod paro duoko penjo mantiere ka madongo madito. Ang'e ni ginuore moko moko ang' wayud thuolo mantiere kar ka. Akawo ne ote ariyo adek kende kaeto bang'e ang' wadhi nyime kod twak kama wantiere kar kae. Mano ote mag SMS kod ote modonjo e Facebook. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni anto wach SHIF ni pok owinjore na maber. Penj na ni pogruok maduong' mantie kind SHIF gi NHIF en mane? Mano oseduoki e yo makare. Owacho ni kose en ukora ni ile ile nyinge moloki. To bende odhi cover life threatening diseases kaka cancer. Erokamano ahinya kuom ote mari. Tang'o momiyo changing the process is taking too long? Mano mantie kanyo. To jok ma pok owilo to ngimagi ni kama nade? Mogik to wach Linda Mama ni to giwache ang'o? Nikech mae nikech mine on depend kuom nyuol ma free dhi hinyore. Aluwo twak an Umoja Inako. Erokamano ahinya kuom ote mari. Felix owacho ni allow me to ask this in English. Owacho ni thuolo dholuo ero chande. Owacho ni why can't NHIF transfer all the monthly deductions since we are told that SHIF will work under NHIF. Mano gima okonu. Aya, owacho ni there is something not adding up there. Owacho ni I'm also disappointed that now all my deductions are dished into deep ocean. Ma bende ok adieri kaluwore gi ma daktari osewacho kar ka. Erokamano ahinya kuom ote mari. Wakawa ne ote machielo. Vincent Ochieng' wan kaka jopiny kendo joma onge nyalo inego wa nang'o? NHIF udwa kwalo jomodhier nang'o? Aya. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni ero paro mabiro kod SHIF kod SHA to ber ndi, lakini implementers kod piny madhi implement ema koro kelo millions of questions. Wadhi e machielo mano kowuok e mar Engineer Lazaro Kanyambok. Nitiere ote machielo mantie ka mar Morino Kal wacho ni penjo en kama: Kie to fall under which households? Mano mantiere kar ka. Why should employed couples both make payments? Nikech according to Sirkal, every servant individually and automatically gets his or her money deducted. Is this not double payment and oppressive to the affected households? Mano penjo mantiere kar kanyo koromo gi jwang' daktari. Penjo thoth ahinya, moko nuore, moko ni selero. Ka wachiwe achiel kachiel, wach mari mogik kod ote mari mantiere godo bed mane? Erokamano Cleophas. Penjo osebiro mang'eny kendo penjo mabeyo monego bed ni ilero ne jopiny mondo jopiny owinje e yo makare. Ging'eny akia ni wadong' gi sa marom nade to abo chako gi ma oya Homa Bay mane Abich Ali otelone kane openjo Jack Nyambega ni to ma Jack okwayo ni gidwaro sa mang'eny omedgi e sa mondo giyud kaka ging'eyo gini mokadho kaka giseng'eyo. And I will abo temo respond ne ma. King'iyo weche mag sa, nwatimo nwakadho chik miluongo ni Social Health Insurance Act. E Social Health Insurance Act ni ne ochake tarik 21 dwe mar 11 higa mar 2023. Kane ei act no nochiw higa achiel ma nyiso ni e higa achiel ni NHIF boweyo bedo kendo SHA bochako bedo. To e iye ka wachako mana gima waluongo ni roll out. Kwarito go tarik 21 ma NHIF bro weyo bedo. To ma osetim gi chik mane wan wawegi mwakadhe. Koro onge kaka inyalo med sa to chik nosewacho. Mano iboterwa e court nikech koro ne chik owacho ni gini kochopo tarik 21 NHIF bo weyo bedo to Social Health Authority chako bedo. Ma gi sani gima NHIF obedo katimo en ni otemo loro duka ineno nikech osebet osetiyo tije en gima gi dho ngere waluongo ni sani en functus officio osetiyo tije kendo tije orumo koro loro duka. Koro mondo mondo Social Health Authority ochak gi kanyo kadhi nyime. Gik ma koro timo o hand over ka nitie gope moko ochiwo koni ka nitie dwaro machie ka nitie gik moko to ochiwo koni. Koro mar ariyo en penjo mar Polycarp. Mana kapo ni in gi penjo e wach mar Jack Nyambega makwayo ni mondo wamede sata inyalo penjo. Polycarp koni en pok o register to gimomiyo pok o register en gimo ne en nikech pok ong'eyo gima NHIF en osebedo mana kowinje. Ma en gima wase kane wagero chikni ne wadhi mwatimo public participation nyaka ei county ka county kwa winjo dwach jopiny pach jopiny emwabedogo kane watero chikni kata ei parliament watero kwachiwo nyaka evidence kata exhibit ni nwadhi mwawuoyo gi jopiny ma mae gima jopiny owacho to mae kaka wase timo dwach jopiny ei chikni mondo koro obed handed over. Koro ma Erokamano. Mana kama ikete kar kanyo, wachopo kama koro watieko, to tiekna gi penjo ni kar kae. Wach mar double payment gi mag anyuola machudo kuonde mopogore opogore mantiere kar kae. Ka ng'imede kanyo gi wach mogik kona ni kinde ma omiwa kae, wabiro tiyo gi thuolo matin modong' kar ka mana mondo mi koro watieki. Erokamano. Koro wabo dhi e penjo mogik mane openj gi Maureen Okal. Kopenjo ni to koro nitie ji ariyo ma gi yuto ma ing'ado sachgi. Achiel en jaot, achiel en wuon ot. Koro ang'o miyo ing'ado gi diriyo? Kane watimo gimoro iluongo ni social health insurance, there is one principle iluongo ni solidarity. Solidarity manyiso ni ji te nyaka gol. To jok man go konyo jok maonge go, jok maonge go jok ma tuo ikonyo gi jok mangima. To i solidarity ma wawuoye wiye ni emomiyo kata bed mana ni wantie e ot achiel pod king'iyo gi kichiko because gimomiyo en ni contribution en mar household ok en mar individual. Koro ka in household to un gi double income manyiso ni iyudo mari jaodi yudo mare pod en household wabo koda wachoko gi kamoro achiel to wagol 2.75 kata kong'adi 2.75 individually pod en mana mar household contribution timre e household mondo wayud kaka wakonyo. Kamano. Agoni erokamano daktari. Ma ok en giko mar twak. Ang'e ni penjo ni thoth ahinya mane inyalo duoko. Walos chenro machielo kendo, kata ka en juma manyien, mondo mi wamed loso kod oganda, wamed puonjogi kendo gibed ane kod ng'eyo ni en ang'o matimore kar ka. Erokamano kuom yudo thuolo ma twak kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang', mano ema kelowa e giko mar chenro. Sa osekalo dakika 58 tok sa 4 mar okinyi. Odong' dakika 2 kende to romo sa 5 mar onyango. Oriti masani. Wakwayo mondo ibed odiochieng' makare ka imedo ndikori kendo imedo bedo e buge makare ka intiere e register mar neno ni iyudo thieth makare mantiere pacho kae. Natayo chenro ma kawuono ka chenro mokwongo otel kanyo kod Joyce Oduor, abiro ka kod mbaka oromo, agoni erokamano ahinya. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo Nyakach Sango, oriti masani. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujish